mar keto e tim chenro ma kamano. This government has undertaken to bring legislative and policy proposals to the Houses of Parliament to do a number of things. One, to amend the law and be able to have structures or units below this sublocation which can assist us in managing our security better. Kindiki bende olero ni migawo mare dhi chwalo paro mar chik ma kamano e buch tend migepe e dwe mabiro motelo ne chwale e nyim jood bura. I asked some officers in my office to prepare a position paper which will end up in a cabinet memo, and I'm hoping that that process will be taken to cabinet by next month. Paro ma kamano dhi yango tij jodong gwenge, chenro mar gwelogi, chudo margi, kaka inyalo gologi e apisi, kaachiel kod kawonegi okang' poni gidhi ataro kod pend chik. We will need a policy on terms of engagement, the functions of village elders, criteria for recruitment, how they will be recruited, how they will be compensated, and how they will be terminated, because where there is employment, there must be a termination procedure. Kata kamano, Kindiki osingo ni piny owacho dhi miyo jodong gwenge kod jodong nyumba kumi masani chudo margi ka girito mondo od bura olos chik mar nywandogi e telo mar loch nanga. I had decided I will perhaps recommend, subject to cabinet approval, a modest way of appreciating the current cadre of village elders and nyumba kumi, even as we wait the regularization. Kindiki kata kamano orem yango kwan mar omenda ma gichano chulo jotend gwenge bang' moko kuom jokanyo mag komitino dwaro ng'eyo adiera ewi weche mosebedo ka fwong'ore e pacho kae ni piny owacho chano chulo gi siling 7,000 dwe ka dwe. We are alive to the fact that the wage bill is getting unsustainable, but we are looking at very innovative ways of accommodating with very minimal disruption of the wage bill, including a part-time arrangement, an allowance arrangement, and so forth and so on. Thank you, all of us. We now adjourn. Kuom thuolo malach jodongo mag gwenge osebedo ka konyo piny owacho mamalo e nyayo weche mag arita kwe kor gwenge kata odoko ni ok gisebedo ka giyudo chudo margi. Kata kamano, jodongo mag gwenge koro nyalo bedo kod mor bang' jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki yango chenro mar loso chik madhi nywando jotelo mag gwenge e loch nanga kendo miyogi chudo margi. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Sirkal koro ochako nonro ewi chenro mano mar ndikruok mar Worldcoin ma imenye tong wang' ji gi singo mar chulo gi omenda. E ote ma ochiw gi migawo mar arita kod mar tudruok e lony manyasani, oyangore ni chenro mar Worldcoin ne odonjo e pacho ka kendo ne orak mare ne omi kambi moro motelne gi jokenya moko ariyo mani kod tudruok gi joket mwandu mawuok e pinje maoko. Jokenya moful nyingegi ni nitiere chenro makamano oriwo Emmanuel Otieno kod Rael Mwende. Sirkal koro ochako nonro mar menyo matut ka bende chenrono ne oluwo chik kod ka omenda kata mana bende ne en kod midhiero ne nonro mar oganda kod ngimagi. E ote margi, migepego ofwenyo ni chenrono ne onge kod lesen mar tayo chenrono. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne osingo ne od bura ni nonrono biro fwenyo adiera mar wach. Kapod odhi nyime gi weche manyien, jatend piny William Ruto opuodho mbalariany mokwongo mar piny owacho ma isome e yor mbui. Mbalariany ni moyang nyinge kaka Open University biro chiwo kit somo 4 e kidienje mopogore opogore kendo jopuonjre chako donjo dwe mar 9 higani. Judith Omondi kod ler mathoth. E alap mar Konza Technopolis okinyi ma kawuono, jatend piny Kenya ne ochopo mar chuo koke kendo puodho mbalariany mar piny owacho ma okwongo bedie piny Kenya mabiro tayo chenro mage mag somo duto kokalo e mbui. Mbalariany ma oyang kaka Open University of Kenya Chano tiego jopuonjre e lony mag certificate, diploma kaachiel kod degree chakre dwe mar ochiko higani. Ochano chakore kod skunde 4 mabiro puonjo somo ma opogore opogore. Skul ma okwongo en mar Science and Technology, School of Education mabiro tiego lony manyasani, Business and Economics kaachiel kod skul mar Agriculture ma bende biro tiego lony manyasani e pur. Today, Kenya makes history by flinching open the door of the university for everyone who wishes to receive higher education, from the convenience of their home, office, kiosk, farm, or other hustles. Those who do not wish or cannot afford to abandon their other interests in order to pursue university education can now enroll on more convenient terms. We are therefore collaborating with the private sector and other partners to build 100,000 kilometers of fiber optic cable network to connect every part of Kenya to high bandwidth digital networks. Paro mar biro kod Open University ne ochakore mohewo higni 10 ma okalo, kendo ne en paro mane ogol mondo mi oyar somo nyaka ne jogo ma ok nyalo chopo e klas aching'. Mbalariany ni japuonjre nyalo somo kumoro amora ma entie kotiyo kod simu man kod mbui. Jatend piny Kenya William Ruto okoni winjruok ma giseketo sani en ni mondo omenda ma ichulo ne Open Universities obed nus mar ma ichulie mbalariany mapile gi, mak mana ni pod otwak kod jotelo. The Open University of Kenya is one such that is going to expand access and is going to make education at the higher level affordable. The Vice Chancellor told me it's going to cost half what it would cost ordinarily in a normal university. But we have agreed with James that we don't want it to cost half. We want it to cost a quarter. Japuonjre ma ibiro puodhi kod duol machwalo jopuonjre e mbalariany e pacho kae KUCCPS biro yudo sir mar chulo omenda mar somo kaluwore kod paro manyien mar chudo e mbalariany manyicha oyangi. Kama ok bi puodhi to pod nyalo somo mak mana ni gibiro chulo omenda mar somo kowuok e ofukgi. Chancellor ma owal mar mbalariany no en James Mwangi, ma bende en jata tije mar bengi mar Equity. Ladies and gentlemen, gikone to piny Kenya obedo kod historia mokwongo mar bedo kod mbalariany mibiro bedo kichanie chenro mage kokalo kuom yor mbui. Jatend piny Kenya William Ruto mane obedo wendo maduong'ie nyasini osingo mar siro mbalariany ni kod omenda e kinde duto ma gidwarie. Judith Omondi, Ramogi TV. Bad migawo mochung' ne koro chal mar kor lwasi e pacho ka koni, ranyisi mamalo nitiere ni kodh El Nino nyalo chwe e kind dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 mar higani. Kaka George Bati leronwa, jolonygo onyiso jopiny mondo obed motang' e kindeni ma kodhno mapek igeno e pinje mag Afrika ma ugwe kod milambo mar piny Amerka e kind gwenge mamoko. Mag nonro moyango kaka kor lwasi dhi bedo chakre dwe mar 6 higani nyaka chak higa 2024. Jolony e koro chal kor lwasi okone idho malo mar liet mosechakore e alwora mag Nam Ataro ong'ere kod kelo koth mapek e alwora mag pinje Afrika ma ugwe e dweche 3 mogik mag higa. Jolony kata kamano koni kata obedo ni 90% mag duoko mag nonro yango ni koth nyalo bedo mapek, ma dhi luwore kod kaka yamo biro bedo ni ringo e gwenge ma thurka. Jolony koni liet mamedore e alwora mar Nam Ataro dhi miyo pi bedo mayot kendo iting'o kod yamo ka itere kor lwasi mondo olos boche ma gikone duogo chwe kendo kelo koth mapek. El Nino ma iparo e pacho ka ne ochwe higa mar 1997, kata kamano higa mar 2015 kod 2019 ne ok obedo kod koth mathoth kata obedo ni liet e alwora mar Nam Ataro ne oidho kendo kelo ranyisi mag koth mar El Nino. Jokor chal kor lwasi bende okoni nonro mamoko ma osetim yango ni ranyisi mar koth dhi bedo manok e kind dwe mar 8 kod dwe mar 9 mar higani. Mana kaka jokor chal kor lwasi ma pacho ka, riwruok mochung' ne koro chal kor lwasi e piny mangima World Meteorological Organization bende oyango ni 90% mag nonro margi yango ni idho mar liet e alwora mar Nam Ataro en ranyisi mar koth mar El Nino. Giyango ni ranyisi nitie ni koth mapek nyalo bedo e dweche 3 mogik mag higa 2023. Kaluwore ni liet mar alwora mar Nam Ataro makelo El Nino ong'ere kod kelo koth mathoth e alwora mar pinje Afrika ma ugwe koting'o Kenya. Nonro mogol kod jolony e koro chal kor lwasi miyo jopiny bedo kod ng'eyo mondo gibed motang' kaachiel kod ikruok ne lokruok e kor lwasi. E kindeni ma lokruok chal kor lwasi medo kelo midhiero, koth mar El Nino nyalo kelo midhiero koting'o oula mapek manyalo yweyo udi kod puothe, sienyruok mag lowo e kuonde mag gode, yamo mapek manyalo waro udi kendo goyo yien piny, mukruok mag olalo, kethruok mar apeyni, muoch mar polo, medruok pi e nam kod pong' mar aore manyalo daro joma odak machiegni e kind midhiero mamoko. Kata obedo ni piny mangima medo keto okenge mag duoko piny liet makoro medore, jolony e koro chal kor lwasi koni liet e alwora mar nam ataro nyalo kalo digri 1.5. Gino makoro kelo luoro ni po ni kodh El Nino biro chwe, onyalo bedo mapek moloyo moro amora mosetimore e kinde mokalo. George Bati, Ramogi TV. Kwadhi nyime gi weche manyien atiri nyaka e kaunti mano ma Migori. Jodak mar Rongo kod gwenge mamoko e alworano owuok oko mano kar rombgi mar kwanyo kite ma itiyo godo e gedo mar apaya e gwenge mag Rongo ma giwacho ni oting'o mula. Kitegi oseywayo oganda nyaka mawuok e sub counties mamoko ma bende biro manyo mula ma humbe medo landore kono. Kaka jafwambo marwa George Jumalero, joger ndara koro chuno ni owe thuolo ne jopiny okwany kitego kapok gidhi nyime gi tiyo. Jodak ma Rongo kwano gweth ariyo ma obironegi nyadichiel. Gin gweth ma oting'o gedo mar apaya, ka gweth machielo en yudo mula e kite ma itiyo godo e gedo mar gero apayano e chuny bomano ma Rongo. Jowadwa bi une gima timore. Nyasaye ogwedhowa. Adier goldi to nika. Ji ok nyal biro mang'eny ka goldi onge. Goldi ka kendo nitie joma noseluoke manosenwang'o nyaka pesa. Kuom kinde ma ndalo adek, thoth jodak mag Rongo koro jot mane kanyono ma ilose apaya ka gima duong' ma omiyo koro gijot kanyo en mondo gikwany kite ma iolo kod lose maloso apaya, kite ma giwacho ni oting'o mula. Mali owuok e gweng'wa ka, koro wakwa polise no miwa kwe. Gitemo bwogowa matin matin, lakini wadwaro mana kwe nikech kaluwore gi kaka piny tekni to dhako yudo kama onyalo yude konyruok. Wakuo kwani miwauru kwe, watimuru chamo gini, gini ema konyowa. Koro ame kana winjo nyoro ni gold ni iyudo ka, aringo matek mabiro ka mondo mi abi ane ni to gold mowuok gweng'wa ni ter gold machal nade, to kana biro ka nayudo mara moro matin adhi akano ot kendo kawuono achako aduogo mondo achak ayud mara moro matin. E kar gedono mar apaya, koro gigwenyore mana kod tingni maloso apaya mondo giyud thuolo mar kwanyo kitegi. Sinani ma giketo e kwanyo kitegi ma giwacho ni oting'o mula koro osemiyo kata jokanyo mag kambino ma bende koro gero apaya mondo koro migi thuolo mar kwanyo kitego. To wagone Nyasaye erokamano nikech gini wasagombe to okelonwago kama chiegni. Koro wasechoke ma dhano biro mana gi loche, waomo mana gi tukutuku ga pikni, to wan gi geno ni kawuono idhi luoke. Nyaka wamigi thuolo nikech gibe gimanyo. Okinyi imiyogi thuolo giywero ma gidwarogo to gichung'. Sama gireda tiyo, ginene excavator kunyo to giwuok mondo okunynegi. Kosekunyo to gikawo gold no to wan wadong' gi material mwakelo ka. Midusa Inosodum wach ni kaluwore kod dwaro mar oganda, gisebedo kod winjruok makare mondo koro oganda oyud thuolo mar kwanyo kitego ka kambi bende oyud thuolo mar dhi nyime kod gedo mar apaya. And it is gold. Yes, we have seen it, it is gold. We have sampled it, it is gold. Kidi wenauru because wan wadich gi kidi. To muneno ni gold tunyalo kawo. Sama ukawo to umiya time. Amiyou sama ukawo to gi sama koro atimo adhi mbele mondo mi kik wachung ndarani nikech ndarani onego los piyo piyo orum. Moko kuom dagwego mag Rongo wach ni giseyudo mula kuom kite ma bende gisekwanye kama igere apayani ka mulago giseuso. En ndoo achiel 10 lita nogolo 7,200 ema ne omiyo ambi atemo matek mondo achak aduogi. Bang' yango ni kite ma itiyo godo e loso apayagi ma giwacho ni koro oting'o mula wuok e got e gwenge mag Komire e sub county ma Wendo, kweth maduong' mag oganda bende koro ogoyo tach e godni. Nabiro ka kanayudo wach ni gold yudore e dala mar Komire ka. Dala mar Komire ka no jo-China kunye lo katero kaloso go ndara dala mar Rongo. Jo sirikal koyie to we ji oyude mwandu ka ma ginyalo konyore go. Kane waneno ka ji biro ka nyaka gotieno, to ne waneno ni ngima jopiny to gi machines manitie kagi nyaka wahakikisha ni kare. Koro kane watudore gi OCS Mawendo to nokel security kae mana mar ng'iyo ni jopiny obedo kare. Osechuno mondo koro kel kwan mathoth mag obila e kama koro ikunyo mulani mar neno ni kwe koro bedo e kinde duto kaachiel kod neno ni kambi mag apayano bende obedo kod yot e kunyo kite mag apaya. Oganda gi wacho ni gombo margi en ni mondo koro wegi thuolo mondo gidhi nyime kod kwanyo kite kaachiel kod kunyo kitego ma oting'o mula ka gisingo ne gidhi timo e yor kwe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwar Mgajuangi ripot mar George Juma kotenre kod manyo mula e gwenge mag Rongo e kaunti mano ma Migori bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono chenro pod e lach. Gi sani aneno dakika en 31 tok saa 12 mar okinyi. Yiena mar mondo mi akaw yo matin nikech aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore mar keloni nonro mar gazet. Kik dhi mabor. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hudhowa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne an. gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Gima niloyo. Oyawore nyaka romo gi jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro mar ru piny kod mano mar mbaka romo kaka wan wantiere ka gi nonro mar gazet gin gik mage momi pek kuonde mopogore opogore mondo mi irang ane gazet mari ni mane manya bedo kata kamori gazet ni siling 60 iwacho ni kata ka osuru medre ka gi ka gazet ero pod oweni kacha gi siling 60 kanyo iyude ka in e piny Uganda ti gi siling 2700 ka in e Tanzania ti gi siling 1700 mondo mi irange ane mae koro kama gintie ka Kenya ka wanya mana siling 60 ngima mit nyakwara moge jwang' some gazet ibed kod ng'eyo sama wasomo in bende kata walidho ne lidha ka isesome ibed kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere kar kacha machiegni anyika Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango sani koro akelni ane wechegi kaka gibiro ne achiel kachiel okinyi ma kawuono ma en tarik 4 dwe mar 8 watieko watieko juma ma e dwe mochakore achaka ni to wadonjo mana weekend chaka chaka to budho mana matin to jodonjo e weekend mokwongo to kawuono antiere gi nyaronagi ma bende jafwambo ma bende wadwa twak gokinyi ma kawuono konwa ni ento kaka onya bedo jandiko bende onya bedo jasomo to othoro mana ndiko to olendo bende e wang' jowi no mano mar Citizen TV wantie kaka kod Safin Achieng' Ouma oyawore Safin. Oyawore ahinya Cleophas. Achiewo nade? Achiewo maber mana in. Wambo achiewo yo makare. Amba chiewo. Amba chiewo. Awacho awacha un be uchiewo maber. Aneno kinya uso gazet maber kabisa. Ituo ni wasom gazet. En mana siling 60. Alafu nitie moro michiwo ga nono. Takia ka samoro nitie ji ariyo. Nitie jogo mawuotho gi jogo mane nyamburko. Ema yudo ga manono cha. Koro jo nyamburko ema yudo. Kiwuotho to kiyud manono. Mano gazet mar People Daily. Are juma manyien wadhi bedo gi thuolo mar none be mondo mi jok ma ok yud thuolo mar neno gik mane kacha oyude yo makare. Koro kawuono wantie ka kod gazet ariyo, mano mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Awakwayo mondo mwachak kanyo kod gazet mano mar The Standard mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni gin weche mage ma omi pek kar kanyo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Kae ka warango gazet ma kawuono, gazet mar The Standard kawuono ni kod gazet ma iye mano mar The Pulse, inya nene kanyo, ondike kacho ero Hip Hop at 50 mano nitiere kar kanyo, ang' iranga ne ni ento iye kanyo gin gik magi manitiere kanyo achiel kachiel. Aya, kaeto bende weche ma maling' ling' iwacho ni jatend piny Kenya ero koro chomo masawa mar piny Kenya kata Central e kinde ma koro bende nitiere liet e wechego mag twak omiye pek e ite mar 6 kaachiel koda ka odiochieng' ma kawuono mano kapod mana malo kae weche mag Felix Kosgei owacho mano Chief of Staff bende koro siemo achudhe moko matiyo kod nyinge e yo ma ok ni kare ite mar 7 nitiere kar kacha. Thor wach manorango ka Safin odiochieng' ma kawuono bende nitiere maka weche mag mbalariany iwacho ni nitiere jok ma oyudo courses manoluongie e mbalariany kata courses mane giyiero ema giyudo. Mano iluongo ni dream come true. Career. Idwaro bedo jafwambo to luongi ni dhi som course mar jafwambo. Kama idwa bedo daktari. Idwa bedo daktari oluongi ni dhi som course mane idwaro no. Lakini nitiere jomoko Cleophas kata ka ma nitie celebration kae. Nitiere thousands of students ma gin Gima ne giyudo e KCSE ok en e gima oluongi ni gidhi gitim. Ng'ato no qualify odhi e university, oluonge e TVET kata yeah, this technical colleges. No. Koro en it's 50-50. Kaka niwinjo mano mar japuonjre manoyudo grade mar A minus e skul ma Pangani, ma bende oluong ni dhi timo diploma kumoro, to en ok opar ka noketo diploma kumoro amora. Diploma mar nutrition. Nutrition. Wach Otek. malich ahinya. Gi A minus neno bende itieko kar kanyo. Nyakoromo ga jwang' nitiere kama chielo ka. To jomoko bende ne seyo jopuonjre ma kawacho ni ikia mich ma iyudo mar dhi timo diploma no. Jogo konyi kabisa. Ero, nitie weche moko mantiere ka. Koro ka odiochieng' achiel mokalo, mano ne chieng' tich adek. Kanyo nwayudo ote ni jatend piny Kenya nitiere kod twak. Twak modhi bedo go kacha, notwak kod jotend migepe. Jotend migepe ne gigo kokgi, kata ne giketo kokgi e ogirimiti moro, kata orak mar tich manyien. Wacho ni kacha ne en performance contract. Gigo mopogore opogore mantiere kar kanyo, kawuono wadwa rango gi ane ka. Koro okonwa maling' ling' mantiere kacha. Jatend migawo ka jatend migawo nowacho ang'o? Ang'e ni mano mi pek e ite mar 2 kod ite mar 3 kama gintiere kar kacha, nyaka ite mar 4 mano kama gintiere ka okinyi ma kawuono. To mano e ite mokwongo kae bende, ka wanyalo rango, ka warango ite ma iye bende, Safin, nitiere ting' momi migawo mar somo, migawo mar omenda, migawo mar thieth, mar wuoth, kod mano mar teko, kod mago bende mag weche mag sitima. Tineno gi kanyo achiel kachiel kama gintiere bende ite mar 2. Gima mora gi gima notimore between jotend migepe gi jatend piny Kenya William Ruto en gima opogore. Ang'e ni en gi wach chuo kogno e orak mar tich ni gi jotend migepe en gima ok en gima nyien matimore e Kenya sani. En gima osebedo ka timore. Gima opogore wang' ni en ni obedo kaka gima koro oket ayanga ma waneno mwang'eyo ni gima chal kamano nyocha otimore. Chon notimore ga atima silently, koro nok wanyal ng'eyo what happens. Lakini one thing ma gini dhi konyogo en ni koro Kenyans ong'eyo ni joma nyocha jatend piny Kenya wa appoint mondo obed jotend migepe mag ministries mopogore opogore opogore. Koro nigi anya wacho ni target ma gidwa ni by the end of the first term mar jatend piny Kenya William Ruto, machalo kaka koro jeshi ne, nikech ne en gi manifesto ma nodwaro ni mondo fulfill. Nitiere promises mang'eny manowacho ni kaka jatend piny Kenya kuyiera, mae e gima dhi timo. Ne giluongo ni bottom up, Bottom up. manifesto. To koro mae machalo koro jolwedo, waluonge gi kamano, madhi konye mondo mi otim ang'o, gima nong'iso Kenyans nodwa timo negi, o make sure notimo. Koro bedo kodgi piny mondo winjre kodgi ni in kaka jatend migawo mar somo, in kaka jatend migawo mar ministry mar pesa, in kaka jatend migawo mar thieth, transport gi kama, adwa ni itim magi, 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 ma. Nikech kaka ng'at achiel, kaka jatend piny Kenya, en ok onyal wuotho e all these 22 ministries motim gigo te kende. Koro sani ochalo ng'ama koro ging'e koro ni gitimo ang'o, pogo gi tich. Gima koro an concerned about en ni kata obed ni omiwa maling'ling' mar contract ni, mae ne en ng'ato modhi a step, ok wang'e adieri mar ni mae gima ne nitiere e orak mar tich no. Nikech kulingana gi kaka an ang'eye, the agreement ne en between jatend piny Kenya to gi jotend migepe. Gin ji ariyo ema ging'eyo ka en jatend migawo mar somo, Ezekiel Machogu gi President William Ruto ema ong'eyo ni gin ang'o mane giwinjore, to Machogu nochiwo koke ang'o. Ka ma Ok bende wang'e ranyisi. details. Ka koro mae milieko kar ka Safin, iwacho ni mokwongo kar ka weche mag capitation kata omenda ka Ma- omenda ma monego bed ni okwalnwa ichiwo. mana siri. Iwacho ni ma achiel kuom gigo mantiere kar kacha. To ma bende ng'ur mosebedo kacha kantie. Nyalo bedo Adier. jatend piny Kenya owinjo ng'ur mag jopuonj, jotend sikunde mawacho ni omenda mawacho ni ichwaloga e kinde mathoth chopo molewo ka nyaka sani ong'e maber ni omenda mosebed kacha ka ichiwo tam mar ariyo rumo to omenda manomigi en mano bed ni itieko negi kanye e tam mokwongo. Mano to adier. Tiende nang'o ka koro mae ma wacho ni achiel kuom gigo momiye pek kata koketo koke nyaka bed ni orango ma mawacho kanyo onego bed ni omenda ni ma iwi nyathi ka nyathi mane sikul ma sani bende nigi nying mopogore. Ero nitie junior school, nitiere mano ma Senior senior school. school kama gintie, kaachiel koda ka tertiary graduates mago koro oting'o weche ma colleges kod mago mag mbalariany mbalariany. mopogore opogore kama gintiere. Owacho omigi ndalo adi? Ndalo 7 bang' ka omenda ni osegol kacha mano mineno kacha exchequer release ni kama entiere, tiende ni skunde bende dhi yudo fungruok mopogore opogore. Jatend migawo mag weche mag omenda ma e ng'ama uchumi nie wiye ka. Kendo koro wach mantiere kuome kanyo ema omiye thuolo mondo mi otim tich mondo mi one ni pek mar ngima odok piny. Kosedok piny to koro en kare. Ka ngima ok odok piny kata ka pek mar ngima ni ok odok piny, nengo mar ngima ok odok piny, inyalo chunge tich. Mano kaka omiye pek bende e ite mar 4 e gazet mar The Standard kar kae. Magi nyalo bedo ni gin moko mantiere kar kae. Ineno mar jatend migawo mar thieth ni, mano Susan Nakhumicha. Mar Susan Nakhumicha kanyo en koro sani onego bed ni odhi ng'iyane niya ni pesa mwayudo kuom joma konyowa miluongo ni donors moa international donors makonyowa e projects mang'eny ma wan go Kenya kae, pesa gi otigo maber, nikech challenge mosebedo kanyo higni mokalo en niya wayudo pesa mang'eny kabisa, kendo wanya wacho ni Kenya ogwedhwa ni wan gosiepe mang'eny, kendo issues ma wan go kata e sectors mopogore opogore wasebedo gi that support ma oa kuom our international friends. But challenge ma wan go niya ni kata pesa mwayudo mondo mi wa implement go these projects, onge that ok tigo e yo madwarore, mosemiyo koro joma konyowa, joma support wa, donor funding osedhi ka decline over the years. Koro one of the issues ma sani jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha oket koro ting' kuome ni sani gimonego koro nodhi otim, o make sure ni pesa mwayudo from the international donors otigo maber, otigo e yo makare mondo mi o improve the status mar health mar jo Kenya. En gima geno ni she's going to manage, nikech ok oti kende. Ministry mar health no en gi ji mang'eny mabe otiyogo. Koro it is upon her now to put in place those measures mondo ensure ni mano timore. Gimachielo kendo ma omora en ni ok en contracts ni kata orak mar Orak tich ma kamagi. Ok en ng'ama ondiki tich kaka the appointing authority, kaka jatend piny Kenya William Ruto emo dictate ni adwa ni tim kama. An gi geno niya kata gin kaka jotend migepe ne gin gi input e gima that contract entails. Koro ok iketo gima ok inyal timo, iketo gima ing'e maber niya this is a promise mimiyo Kenyans minyalo timo at the end of the day. To ka nitiere kamoro mineno pek moro, to I'm sure ni ne nitiere some sort of discussion and adjustments. Koro wan kaka jo Kenya gima wa wategemea en mana niya at the end of the day, whatever it is mane gi agree between the piny Kenya President William Ruto to gi gin gi wegi, gibiro fulfill to Kenyans. The only thing is we don't know what that is. Aya, mano e gima ntiere kar kanyo. Koro Mogeji wacho ni e gima ntiere ni ji nowinjore to gima ne ji owinjore ni ema koro bende ji kia ni en ang'o kama intiere kar kanyo iyude e yo machalo nade. Mae chal mar wach kama intiere. Warang ane tend migawo no mano mar apeyni kod mago bende mag wuoth. Ka koro iwacho kanyo ting' momi Kipchumba Murkomen en mane? Ikone ka ni mondo mi o absorb allocated budget mano ka entiere kar kanyo, ti gi budget momiyeno kaachiel koda karango ni onge gope ma odong', mano pending bills mantiere kar kanyo, jogo ma otimo orak mopogore opogore pok ochul, weche ma kamago. Jatend piny Kenya wacho ni ok odwa winjo e orak, to mano jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth ogoyo koke mowacho ni ayie ma nyaka chop kare. Ka ikone kanyo bende ni nitiere omenda maromo bilion 7.6 ma nyaka oti godo e ongoing projects kaachiel koda kamoko madhi bedo kacha ka imiye omenda mamoko mapod nitiere wiye. Ongoing projects wang'e maber chan chenro mar sirkal nitiere godo mar Mau Summit, nitiere apaya monego bed ni iloso kanyo. Mano pok kata kapok ochake en moro madhi bedo kacha, location manyien mano aneno kacha e budget manosom dweche 2 mokalo, mano dwe mar 6 kar kacha. Mano nitie kanyo kaka achiel kuom jogo ma bende nigi ting' mapek mantiere kar kacha kaachiel koda kama mar 5 e migawo ni mano mar teko kod mano bende manyacho mag sitima kod teko mopogore opogore. Jatend migawo mano Chirchir bende koro omi gik mopogore opogore ka owacho kacha ni en bende koro nyaka ochiwe gik mopogore opogore mano kaka ogeto tiyo kod omenda momiye e migawo. To en bende owacho kanyo ni oyo nitiere kama iwacho ni pipeline maromo nade kilomita 824 monego bed ni iketo, kaachiel koda ka units maromo 150 mago mag biogas, kaachiel koda ka machielo miwacho ni 300 mago kuonde mopogore opogore, kembe mopogore opogore manyalo bedo kacha ni oganda puonjore kaka itiyo kacha kod wechegi mago mag clean cooking gas facilities in learning centers. Mago ine ni kuonde ma ji tiegore te nitiere kaka itiyo kod teko maler mano mantie kar kacha. To ahinya mano bende mar wechego mag tiyo mag bero aluora. Ang'e ni magi okenge ma bende sirkal mar Kenya Kwanza obedo kacha karango. Ministry mar Agriculture kacha be aneno ka ing'e ni jatend piny Kenya William Ruto ne en very passionate about jopur gi kaka odwa support farmers and ang'iyo ka page 3 wacho ni sani some of the things ma koro ministry ni onego bed ni timo under this contract en ni jopur maromo 450,000 sani koro gidhi keto gimoro miluongo ni crop insurance mondo bed ni kata ka sani wan gi weche machalo kaka koro climate change, nyicha waneno weche mag drought, mano o affect a lot of farmers. Gidhi bedo catered for under this. Gi weche mag koro sani counties maromo 36, one of the targets en ni gidhi keto plants ma kano chak mondo mi farmers mani areas go can be able to benefit, which is going to be a very big relief. Dhi golo negi pek ma gisebedo go ka gidhi hasara nikech gionge gi kuonde ma ginyalo kano chak before giyud ng'ama nyalo ng'iewo. Aya, ka bende mana ma Safin bende lose kanyo ka irango wechego mantiere migawo no mano mar pur, ka nitie gik mopogore opogore, jopur ma bende osebedo kata karango wechego mag okumba, iwacho ni crop insurance bende ineno kata maromo nade, 450,000, mano wach mantiere kar kanyo ka irango weche mamoko mopogore. Ma jatend migawo mochung' ne wechego mago mag pur onego bed ni rango e yo makare. Nitie wach ma Mudavadi bende wacho kar ka. Owacho ni oganda kata jotije sirkal, civil servants, bende oti kanyachiel. Iwacho ni koro sani mondo mi gichop kare, mano kama gintiere kar ka, mondo mi ting' margi ochop e yo moro maber. Iwacho ni teamwork. Teamwork, ok e gima nawacho kacha cha, nikech kata ka ing'iso jatend migawo no ni mondo mi otim, iketo ne gine target ni mondo tim kama, ok onyal tiyo kende. Ministries go nitiere gi ji mang'eny, to be ministries go be konyore. Inya yudo ni Ministry of Agriculture nyaka samoro nyaka dhi oti gi Ministry of Transport mondo mi kaka jopur tero gik ma gigolo e puodho from the point of the farm to the market, that will require collaboration. Koro ka Mudavadi wacho ni teamwork is very important mondo mi orak mar tich mane gi sign one day ago at State House obed successful, they will have to work as a team, as a team. Mano wacho ni kutiyo kanyachiel nyaka romo gi jwang' mondo uchop lek mar iluonge ka ni better. Kata sani budget cha duto gimoro amora mantie migawo ka migawo ne en mano mar bottom up economic transformation agenda, mano motis kanyo ni better, mar neno ni gigi duto ochopo e yo moro makare. Nyaka romo gi jwang' e ite mar 4 ka nitiere sigana machielo madani mondo mi warangane. Iwacho kanyo ni Njuguna Ndung'u koro nigi ting' mar neno ni otiyo e yo makare kendo pek mar ngima odok piny. Nyaka romo gi jwang' ne walieke alieka kata ka wachako to sani yayudo thuolo mondo mi ne ane e ite mar 4 mano kama nitiere kar ka. Ikoni kanyo ni Treasury CS to lose job if cost of living stays high. Mayo wach mantiere kar ka. Manyiso ni ma bende weche mopogore opogore ma twak e kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza gisebedo ka gidhir ahinya mondo mi twak obed e wi pek mar ngima. Jo Kenya Kwanza osekonogi ni ooyo. Pek mar ngima en wachwa. Wan ema wadarange kaka wadalose. Mano e gima nitie kar ka. Nyalo bedo ni machiel kuomgi pek koro nitiere kuome kendo miye ting' maduong' ahinya. Koro ma nyisowa ni ero samoro koro ging'e kaka ginyalo lose nikech mae e jatend migawo mochung' ne weche omenda e piny kae. Part of his responsibility en making sure ni ong'e ni en ng'e ni en en expert at that. Koro Ruto otaske ni in ng'i ane ni ere kaka wanyalo duoko pek mar piny ni piny mondo Kenyans oyud relief. Gima mor go gi jatend piny Kenya en ni nyocho wacho ni ok obi hesitate ka ikia tiji kong'e more than you know ministry mari. Ok tiende bed kanyo. Kikia tich tibet kanyo nang'o? Ang'o momiyo koro in jatend migawo tikia kata you don't even understand the ministry that you run. To nodhi public mowacho ni an kikia tiji, an ki you are not taking your job seriously. It is as good as being dismissed. Koro ing'e ni ma en koro tek kod gima ne gima nyalo wacho. To one of the things ma nang'iyo list mar agenda ma jo Kenya Kwanza to gi jo Azimio keto kaka part of the agenda ma gidwa ni mondo bed ni gi discuss e twak ma gi plan have probably next week ok ang'e ni gibiro time karang'o, but Azimio se lando ni gin gidwaro ni mondo Gidwaro twagno timo ochak wuok on tich. Monday. Koro ing'e ni king'iyo the list of the agenda, I'm concerned nikech opogore. Kaka Kenya Kwanza dwaro gi kaka Azimio dwaro opogore. To Azimio Koro- wacho ni wan wamiyo kudhi e luor tu- paro mar eh, jo Kenya Kwanza. Kudhi e twak to gimudwa wuoye opogore. Awoni kanyo koro- Udhi chako nang'o? Nikech Jathek koro donjo. Eh, nikech ok ang'iyo list mar Kenya Kwanza cha to ok aneno wach pek mar maisha kanyo ka en one of the agendas ma Kenya Kwanza dwaro ni mondo obed discussed, but Azimio has it as one of the Number most important issues ma gidwaro ni mondo oket e mesa. Koro akia, it's just a matter of waiting mondo wang'e, but already asebedo concerned because they are, seems like gidwa ni mondo gibed e mesa gitwagi, but seems like the issues that they want to discuss opogore. Ere kaka gidhi chako twagno? At the end of the day giwuoye ang'o, giloso ang'o? Nikech Iwacho ni ok kinde aneno kama girome already. e kinde ma jathek bochopo koro kawo list mar Kenya Kwanza, Koro list mane mar mwatiyogo? Azimio, tinywando gi tiwacho ni koro ka waranga ni gik mwanyalo lose mondo wachan ane twak e yo makare. Wageno ni mano bende biro biro nyakwara Ramogi Jwang'. Kamachielo en okacho weche mar Murkomen mano waselero ting' mane ma intiere godo maneno ni gigi duto chopo e yo makare. Mago bende nitie kar kanyo ite mar 4, gazet en mar The Standard, kaachiel koda ka weche mamoko mag tenda monego bed ni irango. Nyakwara Ramogi Jwang', ang' wane ane piny kanyo weche mag tenda mantiere ka. Mano migawo mar energy kata mano mar teko wacho kanyo ni koro gidhi keto mohewo milion 900 ne tenders ne kembe mantiere pacho ka, miwacho ni magi achiel kuom lokruoge ma gidarango ni omenda gi duto kata ka gichiwe mana e uchumi marwa ma pacho ka. Ma nyaka sani gintiere kod target mano maromo kacha milion 943, mano mar neno ni gigi duto ochopo e yo makare, mano kochopo e giko mar hik omenda ma wantiere sani. Magi moting'o wechego mag tenda madhi ne kembe mantiere iye ka, to ahinya 30% mag procurement e budget gi duto iwacho kacha onego dhi ne jok ma ojende, mine kod jogo mantiere kod ng'ol. En mana gima iwacho ni wariti kendo wane kama ma bende biro chopo. Manyalo bedo okang' moro makare Safen mar neno ni gigi bende Mano adier ochopo nikech kare migepe. Nitiere kaka wasebedo gi challenge in terms of competition. Iyudo ni kembe manie piny kae ok yud that friendly environment sama gidhi bid for some of these contracts gi ministries. Koro ing'e ni kokete ni en gima koro en kaka requirement ni government, serikal koro ose commit ni nitiere percentage mar contracts ma gibiro keto kando mondo mi gimi local firms, dhi miyo kembe manie piny kae that advantage, I would call it competitive advantage, e sama gi bid for these tenders, and dhi loso nafas mar tich first of all ne vijende manitiere Kenya ka, kendo dhi keto dhi konyowa e bero uchumi mar Kenya, nikech pesa koro dhi revolve within the country. Kendo dhi also miyowa that challenge mar improving, nikech komiyi contract to miyi pesa, ing'e ni next time komiyi will be better. One of the things ma apa ni serikal osebedo go kaka challenge en ni kimiyo the local kembe ma local kae that contract, do they have the capacity to deliver? Do they Can they give you value for your money? Because mano e gima important at the end of the day. But ka koro sani gi commit ni gidhi support kembe manie piny kae, kaka jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni en odwaro, one of the things modwa notim kapok otieko term ne en ni o support manufacturing to create jobs, also to support local manufacturers e weche mar yudo tich kendo yudo income. I think if watime progressively, after some time, ok en gima wadhi realize immediately the benefits, but after some time, in terms of the economy, wadhi chako neno pogruok moro matin. In terms of yore tije madhi bedo created, wadhi neno pogruok moro matin. In terms of improving even our expertise mar deliver some of these projects, we will see some change progressively over time. But kaka nisewacho, it's a matter of we warit mondo Wane. wane, nikech ing'e ni contracts bi seche moko bedo ga compromise kendo bedo ga influenced gi weche. Nitiere meetings moko matimorega behind closed doors. Koro inya neno ni serikal ero wacho kamano, lakini joma ni in charge of these ministries ema koro wa expect ni gibiro bedo people of integrity to ensure ni this promise is delivered. Ochopo kare. Koro mogi jogo mane rango kacha e ite no mano mar 4. Kaeto bende e ite mar 5, ang'e ni kanyo to nitiere milome mopogore opogore ahinya mantiere kar ka. To ang'e ni ang' warange ane e ite mar 5. Aya, e ite mar 5 kar kanyo ka wanyalo mana nene en mar KRA, en mana bathe kama tin. Iwacho ka ni en collection mana ma mae madwaro kar ka en mana iwacho ni kata obed milome to en mano mara, en mano mar interest kodwa ahinya. Mano wanyalo range ka achiel kachiel. Collection of affordable housing levy. by KRA. Owacho ni tulipe ushuru tujitegemee. Osekete kar ka. Osewach kanyo ni koro chako tarik adi? Tarik 1 dwe mar 7 higa en mar 2023. Jomondiko ji e tich te mago employers nyaka chwal maggi. Ting'e ni gichwale di? 15% mari, 1.5 mari kod 1.5 mar ng'ama indiko kaachiel koda ka jogo duto kama gintie. Wacho mano kor dweche adi? Dweche 2. Dweche 2. Koro dwe mar 8 ni odhi bedo backdated nikech ochako tarik 1 dwe mar 7. Koro nyiso ni ka po ni nok gi for July nok ong'adi pesa. Nyiso ni koro sani kaka wadhi end month. Nyaka iikri ni 1.5 mar July gi 1.5 mar August. Mano koro 3%. Ok ang'e ni wachomo kanye. Daily Nation ondike niya, it's the month of double pain. Wacho ni sani jok ma ida ng'ad kar ka. 35% ne jogo mayudo omenda mohewo 800,000 nitiere wiye kanyo. Nitiere 3% mano turnover tax. Ma koro dhi bedo kacha ne ohala ka ohala maloso omenda maromo nade kind 1 million nyaka 25 million nyaka gichul 3% cha ma bende nitie gi kinde monego bed ni ichule. Mano wacho kacha ni mano mar anyuol ma bende dhi neno kanyo ni itime e yo machalo nade. Housing levy nitiere kar kanyo 1.5% kaachiel koda ka jogo mayudo omenda mokalo 500,000 mano nitiere kar kacha miwacho ni ma bende obedo backdated nyaka July tarik 1 mano dhi yudo kata 32.5%. Madhi bedo yo machalo nade? Jogi an ma manya bedo gi penjo ni jok mayudo mohewo osara 500,000 koro dwe ni gidhi bedo kata king'adogi, ing'adogi ma dwe mokalo gi ma dwe ni koso dhi bedo mana achiel, to joma moko ma bende mekgi nok omul. Nyaka to koro ing'e ni law ni nyaka koro chak take effect. Ang'e ni case samoro nyalo lokore mbele kucho wan gi geno, but ok ing'eyo. Kopo ni case ni odhi adhiya kaka ni there is nothing that the court will determine mondo mi okony kata mondo mi o change the direction this is taking. Nyiso ni koro kaka wachake dwe mar 7 ni kama e kaka odhi bedo. Lakini ing'e ni ng'ur osebedo ne joma yudo that salary mar over 500,000. Cleophas, ing'e ni kiyudo 500,000 and above, majukumu meki be, kuonde michieme be opogore, joma ng'iyi be ni in gi pesa opogore, kuonde miluongie ni dhi i support be opogore. Koro kik ine ni ng'ani ni oyudo pesa mang'eny. The more you earn, the more society expects of you. The more you are also your lifestyle adjusts. Ing'e ni sani inya neno ni ng'ano yudo pesa mang'eny, but sama the moment mi pesa, yani to who much is given much is expected. Yeah, koro it is just the same. The pain will be felt across board. Nyakoro mogi jwang' en malo koni kata king'ado joma ni malo, joma piny koni bende ochopo kendo iwinje mana idhi winje kaka entie. Iwacho koro kiluongi arambe dala. Ok inyal chiwo kaka ng'at machielo kaka nichiwo e kinde machon. Mano nyiso ni kata hall moro ma ogere kanisa kacha ok nyal chopo e yo makare, sikul moro ma isiro kumoro. Wabo mana neno Nyasaye mondo ogwedhwa waduto gi duto ma watimo. Nyakoro mogi jwang' warange ane okang' machielo, walor ane ite mar 5 ni kae, warange ane kama chielo modarange ni koro liet mane mantiere masawa mar piny Kenya. Wendo kang' ochopo kar kae, ang' wa bana piendewa ka gi Safin kendo wadhi kama chielo kama ang' warango kanyo nwaikore ni chenro mamoko e yo machalo nade. E ite mar 5 ka iwacho ni koro nitiere liet e masawa mar piny Kenya. Mano ka otenore kod twak e kind jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga mar Azimio la Umoja. Wach mantiere kar ka gin mage? Iwacho ni Kimani Ichung'wa nigi mare mawacho ka ma bende chal gi mar Rigathi Gachagua wacho. Wacho ni jatend piny Kenya ok en ng'ama wacho mano ite mar 6. Mano kama gintiere kar kanyo. Iwacho ni Ruto heads to Central amid jitters over proposed dialogue with Raila. Iwacho kanyo Kimani Ichung'wa gima owacho kar kanyo en kanyo ni ero ng'ato ang'ata maparo ni jatend piny Kenya dabedo kod handshake iwacho ni gin mana ng'ama overthink. Jok mani kanyo ino bende wach ma Gachagua wacho e wiye ka. Mano adier. List mar Kenya Kwanza mar agenda ma gidwaro ni mondo obed weche ma gidhi keto e mesa e twak ma gipango bedo go gi jo Azimio. One of the issues mane gi raise apani piny kwe no, no ken like a main agenda, but they were just trying to be categorical ni handshake is not on offer. Koro one of the things ma koro wachore malingling ma koro wachore ni tour mar jatend piny Kenya William Ruto mar the Central Kenya ni, part of it en mar dismiss those fears ni samoro nitiere kaka jatend piny Kenya William Ruto chano bedo gi handshake gi jatend Azimio Raila Odinga. Koro odhi loso gi jotelo ma awinjo ni osebedo ka complain ni despite the fact ni negi campaign ne jatend piny Kenya William Ruto in 2022, handshake ni kotimore to samoro inyawegi, inya witgi oko, inya thichgi oko. Koro odhi temo, it's sort of like a crisis management tour ema lingling ma koro wachore kae ni odhi discuss gi leaders ma Central Kenya mondo o dismiss ni that is not part of the plans ma en go kaka jatend piny Kenya. Wach moro ni odhi bedo gi handshake gi Raila Odinga is not on offer, among other issues ma revolve around just cementing Kenya Kwanza gi gima gidwa timo kaka serikal gi joma support jatend piny Kenya William Ruto. Mano ka nitie kar kanyo koro mogi winjo kanyo gimirango kanyo ni nitiere weche moko mopogore opogore monego bed ni rango twak mag jo kanise mago mag jo jogo maketo sirkal tesre kaachiel koda ka weche mamoko kotenore kod ngima jo Kenya, to ahinya mago winjo kacha ni ero nitiere endemic poverty kod gik mamoko mapod nitiere kar kae. Nitie oganda mamoko be nyaka Ramogi Jwang' kama nitiere kar kae sa osekalo dakika 7 tok sa 1 mar okinyi. Nitie jogo makoro nitiere kar kacha ni twagni biro chako kosoyo mano ka wantiere wiye kae e ite mar 7 ang' wanene kar kanyo mondo wane achiel kachiel mano kama wantiere wiye ka iwacho ni kae moro kata ka twak pok ochako nitiere jogi iyudo kacha iluongo gi ni jonjore ma iwacho ni Koskei koro wacho nade nitiere magi achudhe koso magi jonjore iluongo kata ni criminals mano kama nitiere kar ka ang' wanegi ane kar ka. Safin, mang'e ok en thuolo mokwongo maneno ka jotelo moko nitie jok ma impersonate gi kata jogo ma timore ni gin jotelo go to ok gin mana mondo mi giyude omenda moko kata gitim yore moko mopogore opogore mag njore. Mara Kosgei nyalo bedo ni ok en achiel, kata ok en mokwongo mantiere, to achudhe ma kamagi onego bed ni rakore go e yo moro makare. Mano adier, kendo joma chal kamagi onego bed ni puonjo lesson, nikech ng'ama chalo kaka chief of staff en ng'ama nie rang'iny mamalo ma kopo ni nitiere kata anything, kata any contract, kata any discussion ma nubedo go kode, kopo ni in ja Kenya tikia, inyalo end up ni out of trust ilalo kata pesa mang'eny, kata ka ok pesa, nitiere weche mang'eny minyalo manyalo timore. Inyalo kata chiwo information moro ma very sensitive without knowing ni ng'ano miwuoyogo. Koro onego bed ni kopo ni gima chal kama otimore, onego action okaw action mondo mi jogi o learn from such kind of incidences. Waseneno weche mang'eny nikech sani people are desperate to get opportunities, to get chances to do things. Maisha osetero Kenyans in a very tight corner. Ma the government should do all it can mondo mi otim ang'o, o safeguard welfare and interest margi. Akia ni ma adhi digress matin, lakini iseneno gima trend mar World Coin ma. To mano. Ma koro sani serikal osechungo. Mani menya menya to wang'e tir tikawo nonro magi. Ikawo, eh. Yani ji osebiro gi weche mang'eny. I would call them jo, criminals, joma njore gi. Gise develop different technologies. Of course, mano is a matter which is still under investigation. Ok anyal wacho ni wang'eyo matut mar the intention of what was happening in different parts of the country gi wach World Coin, no? But I'm just trying to use that as an example to show how Kenyans gin vulnerable. Gin joma koko konygi, koko bedo supported, koko bedo protected, kok serikal ok otimo measures mar protect Kenyans, then we would be caught at a place where we may lose a lot as a country without knowing. Ai, koro mo joga ngera kar kacha. Weche mag twak mano loso motelo kacha bende gi Safin mano manitiere e ite ni mar 7, kanyo be kinene kar kanyo gin wechego motenore kod gigo. Mano ka gintiere kar ka Azimio and Kenya Kwanza talks to start next week. Mano ka luwore kod wach mane ero Aaron Cheruiyot bende owacho mare kar kanyo, jo Azimio bende osewacho magi. En gima warito, next week nodhi bedo karang'o, chieng' wuok tich koso dhi bedo chieng' mane? Mano e kinde ma gintiere kar ka. Ang'e ni Sharon Ong'aw chiegni donjo kod twak ma kawuono bende dhi bedo go kar ka achiel kachiel. To Safin, weche moko nitiere e gazede gi mopogore opogore ma oganda onego bed ni bedo kod ng'eyo. Dong wan okinyi ma kawuono walidho alidha thor weche ma bende nitiere kar kae mano kotenore kod wechego mag somo kod mano mar Open University ema dani waranga ne mogik e ite mar 10. Kaeto bende ang' watieki kanyo ni mar gazet mar Daily Nation waonge kode kae mondo mi ang' wanene. Wadhi ane ite mar 10. Iwacho kanyo ni dream come true for top students. Ero koro nitie kar ka sirkal bende koro winjo kwayo margi ni courses mage mane gida beto mane gida yudo. Mokwongo nitie japuonjre mawuok kacha e sikul mano mar Baringo High. Noyudo A plane mar 82 points. En bende ne nitiere kar kanyo gi lek mare mar dhi timo wechego mag mechanical engineering. Owacho ni ero mae bende en lek moro mochopo kare. Nodwa time mbalariany no mano ma Nairobi. Iwacho ni mopogore opogore nitiere kar ka. Ka moko mane nitiere kacha Kisii, oluong kacha Kisii University, nitiere moluong iwacho ni e mbalariany mopogore opogore mana mane gindiko ni gidwa timo. To ahinya gin courses moko miwacho ni courses moko madito mano kama gintiere kar ka. Mano en for them it's a good thing. Jomoko kobedo that lucky mondo mi oyud courses mane gindiko. But gima morgo ni at least for them they are going to achieve their dream careers. But gima samoro onego bed ni timore, we should look at the bigger picture mar gima CBC temo timo. Nikech ok anyal wacho ni ji te mayudo A kata A minus kata B minus go nyalo yudo bedo accommodated in those co. Nitiere mentality moro mwasebedo go kaka society mar keto ni nitiere certain courses ma waneno ni mage course ma dhano onego bed ni timo. Mage gik ma waparo ni mage samoro e course ma ka nyathi otimo to nyalo yudo tich at the end of the day. To koro iyudo ni demand mar those courses bedo high. Iyudo ni the population mar students madwaro dhi timo courses go bedo high. At the end of the day ka gitimo penj ma gikalo, iyudo ni the nafas manitiere e mbalariany mopogore opogore manyalo offer those courses to that population of students, which keeps increasing because most of them dwaro kalo, bedo matin. Koro onego bed ni wa change our mentality. Course moro amora nyalo tero nyathi kamoro. But it depends ni approach ma wadhi bedo go kaka country dhi bedo mane. Kata obed mana course ma require ni ti gi lweti mondo itim gimoro. En as important as that other course ma samoro nong'isi. Wan ing'e ni chon kane wadongo ning'isowa ni kia law, medicine, kia. Ne gin adek. Ok anyal paro mar adek cha ne en ang'o. Ne gin agina adek. Koro idwa ng'isa ni nyithindo te e Kenya nyalo bedo accommodated mondo otim these three courses. It is not possible. What we need to do en ni how are we going to invest courses mamoko go mondo nyithindo be one ni these courses can also even take us somewhere. Aya, nyakoro moge jogi wacho kanyo ere mor mag jopuonjre, mor mag jonyuol e kinde ma gintiere kar kanyo ka iwinjo ka iwacho nade. Aya, an wuon daktari, an wuon engineer. En mor japuonjre samoro thagore kabisa. Pok watieko. Ino wach mogik kar kanyo weche mag courses gi. Koro nitie machielo miluongo ka ni ma Open University of Kenya. Koro no yange odiochieng' manyoro. Mano kama nitiere kacha, mano Konza Technopolis, kama nitie kar kata nitie courses ma bende koro wach ni magi dhi bedo pioneer courses madhi bedo kar ka. Kiwacho ni undergraduate degree programs dhi bedo kacha kod gik machalo nade. Nitiere mano mwacho kanyo ni en cyber security. Iwacho kanyo ni en cyber security and digital forensics. Kachiel koda kamachielo, Bachelor of Data Science, machielo nitiere Bachelor of Technology Education, nitie Bachelor of Science in Business and Entrepreneurship, machielo nitie kar kae mar Bachelor of Economics and Statistics, machielo bende nitie ka mawacho ni en Bachelor of Science in Agriculture and Food Security. Magi en moko mawacho ni dami pek e weche mag Open University. Safin, madhi biro ka oganda moko penjore ni aya, an nagombo dhi e mbalariany to koro kinde mabede tich to adhi e mbalariany to amedra atim gik mopogore opogore bedo matek. Ma en okang' makare ma bende osebed kata ka itime ka idwa lekri mondo ochop kare higni 10 mokalo. Sani koro ochopo kare kendo wanene kata ka entiere Konza kano yawo odiochieng' manyoro. Mano en a very big milestone nikech sani wasebedo piny oselokore. Weche technology sani gin gik ma kawaida. It is just a step of the country proving ni koro wase accept reality. Nikech ndalo COVID, wach mar Open University ni ema ne en the way mane learning was happening in institutions of higher learning. Through technology, nikech classes were being delivered online. Gik moko nitimo online. The only challenge ni nokobedo recognized as a way of, like, en ena like sort of like no support the already existing mechanism mar classroom and the physical class. But nokobedo recognized ni nyathi nyalo dhi e university from the first year to the fifth year without having that physical sit down to obed recognized kaka ng'ama osomo kendo en gi that skill. Koro sani it's sort of like we are making it official ni technology osebiro, this is the new reality and we can actually do things. Odhi konyo jomoko modich mok nyal bedo available for physical classes, odhi konyo joma samoro nosedhi e tich to ok oyudo that opportunity mar dhi e school. Sani they can balance their work and going back to school. Kendo odhi konyo jomoko ma samoro ondik kae gi ministry temo wacho ni 23,000 candidates mano qualify for university to noko choose courses in any degree or diploma. Sani koro nigi that chance mar yiero course in this open university. En gima chako samoro dhi take time mondo mi obed motegno, mondo mi o peak maber, but at least sani finally odhi wa launch. Koro sani en a journey ma we have already started as a country. Madhi chopo kare. Erokamano Nyasaye kuom thuolo mar bedo kodwa e Ramogi TV. Okinyi ma kawuono we walore gi kar ka. Gazet ma kawuono mae giko nyaka Ramogi Jwang' an nakelo ni chenro ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumbu ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango. En mor mara mara an ka kod Safina Chieng' Ouma. Erokamano ahinya kuom bedo kod okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwar Ramogi Jwang' koro walore gi kae. Wanere e chenro mabiro. Sharon kelo ni chenro mabiro are saa 1 saa 1:15. Oriti. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera man nigi chuny motegno. Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gi biro tony nyaka giko? Choti Sardani, saa 2:15 otieno e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, Ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. Kujeni. chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Aye, wuod dhano biro hudhwa. Aye, aye, wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne an. gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Gima niloyo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Nyakwar Jwang' dakika en 25 tok saa 1 mar okinyi. Gi sani koro warwaki ni machiegni e twak e chenro mano mar Rupinya. Nyakwar Mgajwang' chakre higa mar 1992 piny mangima osebedo ka hingo juma mano mar dhodho nyithindo. Manyiso ni dwe mar aboro higa ka higa e juma mokwongo chakre chieng' tarik 1 nyaka chieng' tarik 7. Piny mangima jahingo odiochieng' dhodho nyithindo. Omiyo kaka TV mar Ramogi bende odiochieng' ma kawuono kaluwore kod mise ma wantiere godo mar puonjo oganda ahinya ahinya kaluwore kod weche machiegni kodgi. Okinyi ma kawuono mane puonj ma bende wadwaro mar puonji. Kaka ineno thor wach kanyo, okinyi ma kawuono wadhi twak kotenore kod dhodho nyithindo. Ber mane ma bende biro gi dhodho nyithindo? Par ni theme kata mana thor wach ma higani bende iparo ne kata mana joma mine kaka ginyalo dhodho nyithindo kata mana ka gintiere e kembe mopogore opogore. Bende kembe mantiere oko ka bende gintiere kata mana gi joot ma mine nyalo dhi to dhodhe nyithindo kata mana express chak mano mar thuno. Duto te odwaro bedo kwa twake. Omiyo kintiere gi thor wach moro amora ioronwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar YouTube, Facebook kaka pile iyudo Ramogi TV. Tudri koda fan page mara e mbui mar Facebook iyuda at Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono antiere gi jalonya mong'ere kaka Esther Akinyi ma en nyango mare mar biro e TV mar Ramogi. Esther, arwaki ni machiegni. Erokamano. Esther Akinyi en ng'a? Nyinge iluongo ni an Esther Akinyi Opana, Nyaramogi Kodongo. Gi sani alony e weche mek dhodho nyithindo gi kaka onego gichiemo, kaka chiemo nya miyo geng'o tuoche. Atiyo e kambi moro ne Kibira kuchocho. Machiegni kendo machiegni ahinya nyakwar Mgajwang'. Bende wantiere gi Doli kanyo. Samoro nyakwar Mgajwang' nyalo paro ni to Doli no to timo ang'o e mesa. Doli no ibiro godo nikech ang'o? Kawuono higa ka higa kaka nisewache higa ka higa piny ngima loso weche mek kaka idhodho nyithindo. Nikech king'eyo kaka wan Kenya wan gi odiochieng' chakre tarik 1 nyaka tarik 7 dwe mar 8 nyaka wapuonj ji kaka onego nyithindo odhodhi. Koro dolini ema abo tiyo godo mondo nyiso kaka nyathi onego odhodhi, kaka onego kete, kisetieko dhodhe kaka onego itim. Koro e gino ating'o ma mondo akony godo mine kaka onego gitigo. Esther okinyi ma kawuono wabiro bedo kwapuonjo nagi. Nitiere basic knowledge ahinya ahinya mar kaka nyithindo onego bed ni idhodho. Bende nitiere maling' ling' ma samoro wan kaka mine, samoro kaka wuone, nikech wuone bende nyaka riw e paro ma kama. Donge? Nyisa gimomiyo ni wuone bende wariw e paro ma kama, ma bende samoro nyalo we ni ma en thor wach samoro mar mine kende. Wuone nyaka riw nikech ing'e ni kama miyo konyre, nitiere nyaka wuon nyathi konye. Nikech king'iyo kaka Kenya, wan owuon imiyo ga ng'ama dichuo ndalo 14 mondo okony godo miyo, iluongo ni paternity leave. Okony godo miyo kosekonyore. Koro ko ndalo 14 momiyego en mar konyo, onya tero ne min ot gimoro, onya konye like massaging, nikech ing'e ni ka miyo osekonyore, nitie miyo mabedo ga gi depression. Koro ka en gi ng'ama konye, ng'ama wuoyo kode, miyo koro ok obed gi paro mang'eny. Gino koro nyaka, alafu machielo be, ng'ama dichuo konyo mama nikech onya nyathi, iluongo ni bonding. Nyathi en margi, koro nitie kaka wapuonjogi kaka onego gitim kaachiel mondo gibed gi nyathi maber. Duto te Esther okinyi ma kawuono adwaro mar mondo mi wariw wuone kanyakla kod mine kanyakla kaka wuona gi min nyathi. Mano e twak mar okinyi ma kawuono. Wachako anena gi thor wach mano ma higani gi dho liech en let's make breastfeeding and work work. Wang'e ni kuonde ma bende ji tiye nitiere moko kuomgi ma bende nitiere gi joot moket tenge ma samoro miyo nyalo dhi to express chathuno. Nitiere moko ma bende onge go. Nyiso kotenore kod thor wach ma kama kaka tije nego bed ni bero lwasi makare ne joma mine. Ahinya ahinya madhodho. Erokamano. Koluwore gi kaka theme wa ma higani, enabling breastfeeding at workplace, wacho ni mine nyaka kony, nyaka joma tiyo kembe nyaka bed gi kamoro, ginya manyo kamoro ma gilose, wacho ni lactation room. Ma miyo nya biro golo chak, o express chak mare. Alafu nitie kaka onego obed kaka ka en gi fridge, oketo ne room no. Obed kaka bet ni o relax, onya kawo kikombene ogolo godo chakne kaka onego ogol. Kosetieko to okano to odhi olebo chagno kaka ogole to okete kamoro. Koro kotieko tichne motimo kodhi ot oting'e odhi kode mondo nyathi matin cha odhi oyud chagno. Koro mane wach machielo ma nyaka kembe be kony ji. Machielo be wase kembe be gitim iluongo ni flexi time ma miyo kobiro tich nitie sama nyaka iweye odhi. Koro ko samoro kotiyo nikech onego oti for 8 hours. Koro inya kembe nya wacho ni wa reduce for 6 hours mondo obed gi time modhi dok ot mondo odhodh godo nyathi. Yeah. To ang'e ni kuom mago duto te bende ler bende onego bed ni ichwalo okang' makare donge kinde ma bende samoro miyo nyalo bedo kata mana ni golo cha thuno ahinya ahinya ka intiere tich. Nyiswa kaka mine onego bed ni timo. Koro ka miyo kaka onego gol chak to odhi omanyo kom obed kaka betni to ok onego orire, okuongo oluoko lwete, oketo gike motiyogo. Koro wan gi miluongo ni hand expressing, jomoko be tiyo gi masin. Koro ka ionge gi masin to itimo hand expressing, okawo oluoko lwete maber, gike manoketo e wiye kaka samoro okawo kikombe otiyogo, kosele to oluoko dho thunde tomako tokawo kikombe cha to odhiye kodhi circle kamae, odhi kama kama, kosetieko to oumo kikombe neno, ochako odhi e thuno machielo, ochako odiye maber kaka onego odiye. Kosetieko motieko, odhi manyo gima iluongo ni breast milk bag. Odhi ondiko. Mago duto te igolo kata mana kanye nikech ang'e ni bende nitiere ga mfuko moket tenge ne mago. Koro odhi manyo mfuko cha, koonge mfuko cha, ka en gi kama iluongo chupa, onya ndiko kanyo. Koro okawo kata ka karatas, kata tape, oketo omuono, kosemuono to ondiko saa, tarik mogole. Koro kodhi e ot, onya miyo kodhi okano mondo nyathi oti godo kaka onego oyudre. Ang'o ni ndiko tarik samoro kata mana gi saa ochuno to cha thuno ni ma bende igolo e thuno samoro koro osekete e mfuko mana kaka iwacho ni. Onego bed ni imiyo nyathi e yo machalo nade kuom how long ginyalo bedo kanyo kata mana kuom how long yor kano gi. Yore karo, sorry, yo mikano go koro luwore ka nitie mon maonge wachni kaka fridge. Samoro en onge fridge nikech yudo mare. Koro ka koonge go to chak onego bed kochung' for gimoro ka 6 hours ama 6 hours. Koro bang' seche auchiel kokotiyo godo tipuko chagno. Bang' seche auchiel. Yeah. Mano koonge fridge. Koonge fridge. Koro ka koonge fridge to nogole, ogole gokinyi kodhi tich. Ng'ama owene nyathi cha nyaka opuonji nikech ing'e ni chak kiweyo okuongo ochwako pi. Kosechwako pi e sufuria maber mopopni tokete piny, pi mopopni cha oketo piny todhi okawo chag cha tokete to pod oume mondo omorre. Aeto omiyo nyathi. Ma kik bed ni igolo chak samoro kata mana kano kano e fridge tikete e sufuria tichwako kamano. Mano ok owinjore Mano donge? ok owinjore. Nikech chag cha en gi nutrients. To monego obed nutrients ka onego odhi ne nyathi matin cha. Koro e gino igole ikete piny koka iketo chagno ei pig cha. Mondo koro omi nyathi. Mano joma timo maonge gimoro kaka onego kama gikane chak. Jomoko be ka nigi kama okane chak kaka nipenjo, wandiko tarik nikech samoro nagolo chak nyoro. Tachako agolo kendo kawuono. Ok ane chak gi ma kawuono, onego ichak gi Manyoro. manyoro cha. Igol mane mimi nyathi. Kaka imedo golo chak cha, e kaka chak be medo bire e thuno. Ing'e ni Esther, mine nitiere mopogore opogore. Nitiere mine ma kokonyore odiochieng' ma kawuono gin gi chege mang'eny. Nitiere gi cha thuno mathoth. To nitiere mine moko ma kokonyore pod gionge chege. Waloso ane kotenore kod kategori mag mine ma samoro nigi chak mathoth. Waloso ane bende kotenore gi mine ma bende samoro tiyo. Dweche osekadho, entiere e ofis. Owe chak. Samoro walose nikech iseloso gi mine ma samoro onge fridge e ot. Chak nego bed ni kinde thuolo mar seche auchiel osemi nyathi donge. Koro moko ajaneno ga kikane fridge kata mana freezer chak lokore kidi. Mag freezer go inyalo kan kata mana for how long chak ma kamano? Ma freezer nyaka bet from dweche ka adek kadhi mbele. Dweche adek. Chak mar mama nya bet kiketo freezer kama ka, kama kani ok isik kiyawo. Koro wach ni ka freezer nyaka bed kaka kaka ipoge. Koro nitie kama kitiyo kode ok isik kiyawe iyawe. Nikech eh, iluongo ni temperature mar fridge cha. Fri, e, e fridge owuon owuon onya bet gimoro chakre 0 to 3 months. Freezer onya bet kata dweche auchiel. Koro in inya bet mana ki kin gi chak mang'eny kata kisemiyo nyathi inya golo. Nikech ing'e ni chak ka ng'eny e de- ka ng'eny e thuno miyo bedo ga gi pek. Kosebedo gi pek ok ok an oti kaka onego oti. Mano pek mar lit mar chak donge? Eh, koro kosebedo gi pek tinya yudo ka thunde gi kuot. Ng'ama okia to nyalo wacho ni mama ni wuondre. Koro iyudo ka thunde kuot madongo koro ok onya tiyo. Moko chako golo tutu. Eh, e Mano thuno. kok obi. Kok obi. Eh, koro ema nyiso mon kata ka in gi chak mang'eny tisemiyo nyathi tem kigolo i express mondo ikan nikech nya hinyi. Waloso ne kotenre kod midekre mano mar thieth kotenre kod cha thuno nikech nitiere kata mana mine moko ing'e ni tinde wantiere e piny molony nitiere mine moko ma bende wacho ni an an digital woman samoro ok adwa ni mar mondo mi nyathina dho dhodh cha thuno waseneno kata mana mine moko mamuonyo kata mana yedhe matuoyo chak effects mage manyalo bedo godo Achiel, nyathi onego chak en ma nyathi. To koro kis kinyuolo nyathi nitie ga chak mokwongo iluongo ni colostrum. Chag cha odhi en gi en gi nutrients madhi konyo nyathi mondo immune, miye immunity. Koro kisemiye to wacho ni brain tiyo ni nyathi ka nyathi osechako dhoth the suckling reflex miyo o, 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 to odhi e brain koro chak cha chako biro koro ka miyo wacho ni ok obi dhodho achiel kuomgi obo chako bedo gi engorged breast koro thunde kuot to chako rame koro kosechako rame tiyudo ka deye ng'eye kama ok onya chung' maber osiko mana koywak moko onya bedo kosebet kamano to go chako golo tutu moko be seche moko be inya yudo ka thuno muoch nikech chak koro ng'eny to sa asaya ma imiyo nyathi chak chak te wuok ga koro kikete koni koni be wuok koro giwacho ni onyiso ga mine ni kimiyo nyathi chak kikwongo gi korachich otiek te gimoro dakika 35 kosetieko tigole titing'e kaka nyathinani ikete kama timiye kosetieko tigole titing'e tikete ka ti Oba, ibap koso Ibap. bapping gi dholuo cha to en mane igolo- Haso, nyathi onego bed ni Eh, haso, eh. donge? Kosehaso tikete piny kopo ni pok oyieng' eka iketo koni to kopo ni ikete ka tiwinjo ka koni ineno ka chak chwer ikawo law maler tiketo timake kama koro onego nitie kaka be onego imak nyathi koro macha idiyo godo kama kech mokwongo cha chak mar miyo mokwongo en ga gi pi e gino wacho ni kuom dweche auchiel ok onego imi nyathi gimoro amora chak mar min gi kende Eh. Mago duto te wadwaro mar mondo mi wapuonjre to gimomiyo ni nakelo kata mana thor wach ahinya ahinya gimomiyo ni miyo onego bed ni dhodho nyathi ahinya ahinya ne mine masani ma samoro neno ni dhoth go is so old fashion to nyathi to nika ma pod tin manego bed ni idhodho akia ni e line mari mar tich biserado gi mine maket kod magi en gi chak owuon owuon to ok odwa dhodho nyathi nikech samoro nitie ga hearsays moko modhuro in kaka jalony e weche mag thieth ibiro bedo kinyisowa Erokamano. Nitie mine abiro nyisi ni an ok adwa dhodho nyathi. To kipenje ni ang'o momiyo obiro nyisi ni samoro otuo. Otuo tuo mane? Eh, maybe samoro en gayaki. To koro oluor nikech nonyise ni komiyo kodhodho nyathi to dhi miyo transmission mar nyathi. To sani wanyisogi ni aa mano gin myths and misconception. Kine yath, nyathi be nie yath. Idhodho nyathi kaka onego dwarre. Onge kaka nyathi biro kutego nya make koki koki ne yath. Koro ka en e yath nyathi be nie yath onya dhodho nyathi mabed nyaka higni 2. Nikech wang'e ni mine mantiere gi kute mag ayaki bende ka gidhi e clinics bende nitiere kaka jolony nyisogi Wapuonjogi. Ka gibiro clinic nitie kaka wapuonjogi. Ma ibo yudo kata kosetieko higni 2 ka kitimone test nyathi ni ngima en, en maber. Eh, nitie mon moko be mabiro nyisi ni ok odwa ni mondo thudne obi piny sagging. Olwar. Olwar. Koro gin mine miyo mapod tindo, young mothers. Koro inyise ni kisebet thuno kati kata kok idhodho nyathi, nyaka chieng' moro biro lwar. Koro Kisebedo miyo. Kisebedo miyo. Koro nyaka idhodh adhodha nyathi. Nikech kok idhodho nyathi, nyathi ne nyabet kata kichako miye gik moko. Nikech ing'e ni chak ok en expensive. To kidhi miye gik moko kaka chak moko machielo mok en chak mar mama cha, dhi miyi cost pesa mang'eny. Koro afadhali koro omiye nyaka wapuonje gi nyaka mago. Koro odhi ng'eyo ni onego bas onega adhodhe. Nikech kok idhodhe be ichako miye chiemo moko, odhi bet gi gimoro iluongo ni dho ngere wacho ni malnutrition. To nyathi ma 0 to 6 months ka en malnourished, en nyaka odhi mana e ward. Wawacho ne kata mana effects ajawinjo kata mana ni akia ni ka en myth kata mana misconception ma bende nitiere samoro ka miyo ok dhodh nyathi to entiere gi chak e thuno nyalo kelo ne kata mana breast cancer. Ben adier? Most of the time nitie gima iluongo ni mastitis. Koro ka ama engorged breast. Koro kose pasture kose form to miyo ni nitie yath mimiye. Kok otiyo gi yath cha, most of the time oyudo ni nyakan konye ama iyudo ka thunde kamoro kosekuot kabisa, kobiro e osiptal bochuno ni ubar kamoro mondo ugol chak cha. Koro dhi kawo ndalo mang'eny mondo ochang kama nong'ad cha ochangi. Koro lakini ok nyal cause breast cancer. Ok nyal. Mago gin mana paro. Mago mana paro. Machielo be ing'e ni ka miyo mi nyathine thuno cha mama breast milk okonyo mondo o prevent breast cancer and ovarian cancer. Kech kok omiye ka tutuch osebet mang'eny nyakelo gik mang'eny. Koro nyalo timo kata gigni breast cancer gini nyabiro but ok mang'eny cha. Koro miyo obed gi shida mang'eny kaka moloyo monego odhodh mana nyathi mondo kik obed gi kabilago. Erokamano ahinya kuom jiwo puonj ma kamano. Nyakwar Mgajwang' pod aparoni ni po nono ni intiere gi ote moro amora. Kawuono pap en mari, po nono ni in miyo, in wuoro oko kacha, ma bende intiere gi nyathi matin, samoro ma bende miyo, ma bende dwach ni mapek gi sani. Magi gin puonj manono ma bende TV mar Ramogi miyo okinyi ma kawuono. Nikech ang'e ni kinde kinde ka bende gibiro nenou oko kacha to gichulo omenda, donge? Okinyi ma kawuono thor wach ma bende inyalo oronwa penjo moro amora mintiere godo. Antiere ka gi Esther Akinyi, miyo ma bende olony e weche mag dhodho nyithindo kanyakla kod chiwo chiemo makare, nikech ang'e ni nutrition dhi kanyakla gi dhodho nyithindo. Koro ote ioro lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital. Wantiere achiel kachiel, inyalo somonwa paro, abiro bedo kasomogi kadhi nyime gi chenro ma kama. Esther, gimwalose, nikech wang'e ni nitiere ga first time mothers. Ang'e ni uluongo gi ni premise, koso? Kaka an. Kaka in, in be in first time mother. Congratulations. Koro, nitiere ga first time mothers. To first time mothers bende lokruoge mopogore opogore biro. Ang'o ma miyo mayach sani nyalo expect ahinya ahinya kotenore kod dhodho nyithindo? Lokruoge mage manego bed ni onene kinde thuolo mabiro? Po nono ni kata mana kodhi konyore kata mana kapok okonyore. Kapok okonyre, mon ma kapok okonyore, kobi wapuonjogi kaka onego odhodh nyathi. Nikech sama oyach cha kodhi kobiro e clinic, nyaka ipuonje nyathi onego odhodh kama, kama eka oketo nyathi. Koro kodhi nyuol, chieng' modhi konyore, nyaka okonyre e osiptal. Tinde ok odwa ni mon konyre kanyamrerwa. Dhi e osiptal nikech onge pesa ma miyo dhi chulo, en nono. Koro kosedhi e osiptal kacha, sama odhi konyore cha, koka nyathi osewuok, luwore nikech nitie joma timo normal delivery, to nitie joma dhi C-section. Koro sama osekonyore cha, okawo nyathi gi sechego tikete thuno. Mana sechego sechego. Mana sechego sechego. Nang'o ni mano ochuno? Nikech the first 1 hour nitie gima iluongo ni colostrum. En ga very yellow. Koro kokete, odhi konyo placenta moro mano mako nyathi cha, nikech ikete kapod en gi placenta ne kuomi mondo ichak dhodhe kapok ogole. Koro odhi konyo golo placenta cha oko. Mar ariyo be dhi miyo chwer mar remo mang'eny ok dhi bedo. Alafu colostrum cha be odhi konyo nitie miluongo ni meconium. Oko ma green. Nikech nyathi konyuol ogolo ga oko ma green kuom ndalo jomoko, nyithindo moko golo ndalo 3, nyithindo moko ndalo 4. Koro odhi konyo gole. To gole gi chak to donjo nade iye kanyo? Koro ko o, dong' okete e thuno mondo odhodhi, kosedhodho colostrum cha, odhi oko mare. Koro colostrum en gi gimiluongo ni immunoglobin, anti-immune be okonyogo. Alafu be en gi en e chak mokwongo first immunization mwamiyo nyathi e dend nyathi. Koro nitie kaka odhi komi- odhi e bund nyathi cha, nitie gimiluongo ni lining. Koro odhi konyo nyathi to wuok oko. Eh, kich- Aparo ni aneno kaka mano biro nikech nyathi kana nitiere ei min-gi Nomuonyo chiemo pig cha. mana nomuonyo chiemo Eh, mana chiemo- min gi chamo. yes. Sani koro nyathi owuok Yeah. en gi bund iye en mondo ochak chiemo donge? Eh, gini joka konyuol anyuola ni eh, gino nyiso miyo kata ka en e bund ich iwuoyo kode imako iyi iwuoyo kode inyiso ni to nya idhi nade kichiewo nade mm. seche moko miyo nya biro ka miyo e osiptal nyise ni nyathina pok owuoyo pok otugo chakre gokinyi onyiso ni wuoyo ane gi nyathi koro kinyiso miyo ni wuo gi nyathi miyo nyiero winjo ni koro onya winjo Nyise To ni, onyalo "Eh, winjo adier?" owinjo kech kotugo mang'eny tiwinjo malit kinyise ni toto asayi we tugo kama mama winjo rem ibo neno ka nyathi oling' Eh, e gino ka miyo konyre to miyo choke ni hey, my baby hey, nyathina tiwinjo ka nyathi ywak kech oseng'eyo kowinjo ga duondni Eh. Ma duol mong'iyo ma duol mong'iyo To role godo. mane ma wuone be play e iye ka? wuone be onego giwuo ka miyo yach obiro wuoyo kod nyathi owinjo kaka nyathi ne dhi kaka omake seche moko otug kode to nyithindo be ong'eyo obo chako tugo otug kode wuo wuo koro iyudo ni nyathi sama inyuolo cha jomoko wacho ni nyathi ok nen kiting'e dong osenyuole mose oselose maber onya ng'iyo onya neno chakre ka kabiro nyaka ka Eh. Nikech awinjo ni gineno white grey Eh. ok gine kala kala. Eh. Donge? Eh, koro konyuole to neno ma distance marom kama koro e gino choke ni kata wuone be nyaka wuo gi nyithindo ka gine ka mine yach Eh. Nikech thor wach man waluose en kotenre kod dhodho nyathi. Bende ang'e ni ka mine osekonyore e kind thuolo mar juma achiel ni nikech ma awach kotenre kod first time mothers nikech ma wendo kuome. Nitiere lokruoge mopogore opogore ma bende biro e thuno. Nitiere moko kuom ji oganda kata mana mine manitiere gi nip, ing'e ni nipple, bende walose kotenre kod nipples. Kik wapand wach ka nitie nikech nitiere nipples, nipples mopogore. Nitiere modonjo iye, Mowuok nitiere mowuok oko. oko. Mago duto te bende inyiso nitie nikech aseneno kata mana e osiptal mine moko mantiere gi nipples modonjo iye chuno mar mondo oywa tiywaye gi syringe. Akia ni mano konyo nade to bende okang' mokwongo ka miyo dhodho nyathi bende nitiere kaka thuno litga. Ang'o matimore? Koro miyo kokonyore especially first time mothers iyudo ni nitie joma nigi inverted nipple Iluongo ni manie iye, inverted. inverted nipple koro kotemo ni mondo ogol pod nie iye ting'e nyathi be onego odhodhi koro kodhi ga clinic koro ipuonje nyaka wang'i Eh, Ung'iyo kapo nono ni nyaka wang'i ok ni koro idhi puonjori ni odhi ng'iyo nyaka wang'i nikech samoro king'iyo thune iyudo ka en flat to nitiere gimiluongo ni areola man gi oko nipple ma kama koro nyathi onego mak part ma black cha koro kionge go dhi miyo ichako bed gi nya bedo gi cracked nipple machielo kaka wacho ni ka miyo onge gi ang'o ema nyalo bedo gi cracked nipple. wach gini en ga ka thuno ni kama nitiere ga gima nipple mawuok kama dong koro ka onge en flat to onego dhodh nyathi koro nya miyo miyo bed gi pek kichudi jomoko ng'adre Eh, Nikech nyathi temo mar dhoth to onge gima biro. Koro mano ema kelo nipples obarre. nitie koro nitie joma koro ipuonji inyisi kaka inya kaw syringe ikete inyisi ni ikaw kata gimoro kaka mo itemo godo gole irab godo thundi kama mondo ka nyathi chieng' ma nyathi bobiro e piny to yudo ka thuno cha nitie machielo nitie joma bet ga gi kaka rem mar thuno mano rem mar thuno biro kaka iketo nyathi e gino nawacho ni kiketo nyathi e thundi ka ma nyathi wati wabo tiyo gi doli nani ikawo nyathi tikete bundi e gi bundi ikete nyathi bedo e bundi to koro bunde gi mari kosebet ting'iyo wi lweti makoni kaka onego bedi koro ma lweti ni bedo e siandane kama ma golo e siandane koro kisekete kama to ok onego ibed kama kech ka miyo Kik ikulri. kik ikulri kokulore ahinya to bo winjo lit e ding'e obed kama ochung' maber to ka ogolo ne kaka miyo ogolo omako gi piny to omiyo nyathi maber. Koro ma biro konyo nikech ok obi winjo rem e thunde. Machielo be ka nyathi odhodho nyaka oyaw dhoge maber. Wacho ga ni onego oyaw dhoge kaka rech. Mano nyathi. Eh. To kok oyawo. Nikech Nikech nyithindo kok ing'e ni oyaw bet kaka tindo rech, samoro. dhoge ma oko ni onego dhoge mapiny onego wuok gi oko. Koro bet kama. Koro kosemako thuno cha, nitie kama nitiere ga part marateng'. Marateng' no te onego bed e dho nyathi. Nikech kok oketo bed e dho nyathi, tibiro winjo kogolo ogolo sound kaka abila mago go. Koro kogolo mago nyiso ni nyathino ok omako chak maber. Nikech komako maber, tibiro neno ka dhoge ma dhi ka iye wuok iye wuok kama. Koro mano nyiso nyathi oket maber, dhoth maber. Koro kata ka miyo ok bi winjo rem, kikete ko ikete e nipple, mano ibiro winjo rem. Koro mondo kik iwinj rem, onego ikete kaka awacho kamano. Dibed ni nyathi kok olach gi dho ngere kata mana kok odhodhe e yo makare miyo kok oketo ne chak mano mar thuno e yo makare e dhoge. Dibed ni onyalo bedo ni osak air mang'eny dibed ni makelo kata mana nyithindo moko niga gi ich kach. Dibed ni mano nyalo kelo achiel kuomgi. Achiel kuomgi nyalo kelo. Eh, koro nyaka olach. Machielo be, nitie nyithindo ma konyuolgi, iyudo iye bund iye muore. Nyathi sik ywak aywaka. Koro ok nyathi ka ywak, nitie gima iluongo ni colic pain. Koro ka en gi colic pain, mano nyiso ni samoro en gi gas e iye. Koro onego kaka nitie kaka onego giting' nyathi. Achiel kuomgi inya kete kama, imako bund iye no tirab kama. Machielo inya keto ikawo lweti ma tiketo e bamne, ikete e bwo bamne kamae. To koro itimo irabne die ng'eye. Machielo be inya kete kamae e wi shoulder ni tirabne nikech ok onego imiye gimoro amora. Eh, koro giminya miye en mana samoro ka laktar owacho ni imiye yath, lakini kok onyisi ni imiye yath, kik imiye gimoro amora nikech mano en ga for some days ama some months to rumo kende. Nikech ajaneno kata mana mine moko samoro kawo ice nikete ei nyathi, asewinjo nyanya nikete e pend nyathi, mago konyo nang'o? Onge gima konyo nikech mago miyo cause harm. Eh. Ma koro kik gikaw gimoro amora ni Gimoro nyathi amora, ka iye muro. ni nyathi ka jomoko wacho nyathi na oir, o jo ng'ato nong'iya gi wang' marach ka dhodho nyathi. O a nitie nyithindo ma konyuol igi muorogi. Ah, to ang'o makelo ich kach? Nikech ang'e nitie nyithindo moko ma konyuol to igi ok muorgi, moko igi muoro. Ang'o makelo colic gi? Colic en ga wach ni en ga pain mabiro e bund ich. Nikech ing'e ni ombich. Ombich ma nyathi ma nyathi matin cha pod tin. Eh, alafu in miyo be kaka ichiemo kaka wachiemo cha koro iyudo ka nyathi chak osedhi kuom nyathi cha especially ginyisoga ni kwasekonyore ok onego wacham chiemo miluongo ni gas man gi gases mang'eny nikech ing'e ni gimoro amora michamo chag cha dhi wuok kimiyo nyathi dhi wuok dhi kuom nyathi. Koro e gino onyiso ji ni kiyach ok onego icham a lot of gases foods. Kaka mage, Acidic chiemo mage food. motimo gas? Gimoro kaka iluongo nang'o? Oganda. Konego icham oganda, nitie kaka onego ilosi. To karibu wayudo vitamins kanye? Nikech oganda ka dong bed ni mana gi vitamin. Ichame yes, to ok ni ichame kila pile ka pile. Eh. Alafu machielo be Mano kapod iyach, kata mana kapok ikonyore. Ah, kisekonyori. Oh, kisekonyore. Eh. Oh. Eh. Alafu be Dengu gini mawinjo. Mago ichamo. Dengu nikech nitie ga chiemo makelo chak. Koro miyo be nyaka ng'e ni chiemo mane makelo ne chak owuon. Wachak ane gimotimo gas ni mar mondo mi kik gwagweny gi chiemo ma bende kik githor chamo ahinya ka gintiere kata mana ka gidhodho nyathi. To chiemo ma kamagi onego bed ni ikoso chamo gi kuom thuolo maromo nade? Chamo tichamo to ok ni chame pile. Okay. Eh, mano e gima temo wacho. Inya chame kawuono, ichamo oganda. Kiny ichamo kata alode. Odiochieng' machielo ichak ichamo kata sup mar ring'o, ichamo ring'o owuon, rech gini makelo chak e del. Koro miyo be nyaka ng'e ni chiemo mane ma kachamo to miyo abet gi chak mang'eny. Nikech miyo moko biro nyisi ni kachamo chiemo ma kama ok abet gi chak. Koro kwadok e colic, colic en gima rumo. Ok idhi ni idhi kawo yath moro ni iketo ne nyathi, aa, ooyo. Obiro ru- obiro bet maybe samoro dwe achiel, nyithindo moko dweche ariyo, dweche adek oserumo. Koro ajiwo mon mine ni sa asaya miwinjo ka nyathi bundi e rame, kik iring ni idhi kata ni mon moko dhi ga e chemist. Ting'e ni maka joma uso yedhe gi. Onyise nyathina iye muoro kama kama. To odhi miye gimoro nodhi oti godo mondo omi nyathi mondo kik bed gi gas cha. Koro e gino wapuonjogi kaka onego oket nyathi mondo ogol gas mane iye cha. Alafu machielo be e gino be kosedhodho nyathi okete malo mondo ojier. Nikech kok ojier to gas ka dok e iye. Koro kosedok e iye, bund iye chak rame kendo. Mane haso nyathi nyaka hasi donge nyakwar Mgajwang' ang'e ni wachiegni kawo yueyo matin kata kamano meda meda oro ote abiro bedo kaka oyueyo kanyo koromo kanyo sa ariyo e wang'e bang'e wabiro bedo kwadonjo e okang' mar ariyo mar twak ma kama nitiere wach moro ma bende niwacho ahinya ahinya kaluwore kod chak nitiere mine moko ma bende samoro kokonyore to gionge chak ang'o mane mano timore Erokamano. Nitie mine mano osetimore kendo timore ga. Nitie mine obiro konyore to kite kiwuoyo kata kosekonyore mitem mupuonje kata wan owuon wakonye timo expressing tiyudo ka chak ok wuogi. Samoro kano kano pek miyoni no undergo stress. Nok pek mare nokobed for the 9 months nokobed e yo ma kare. Koro miyo paro kodhi nyuol oneno ka nyathi monyuolo cha paro cha biro mang'eny. Koro kata iwuo kode kata item miye chiemo kata item miyo timone massage go te iyudo ka ok chak ok wuogi nikech en mentally disturbed. Koro gino wacho ni ka miyo pek onego kik obed gi stress mang'eny. Mano kata mana kosekonyore kata mana ka en gi chak nyiso ni ka en gi paro matut ka en gi stress chak pod nyalo lal. To depend Kendo ok wuogi. Ok wuogi. Nikech en samoro gini wacho ga nitie gimiluongo ni postnatal depression. Osekonyo nitie pre depression post, gi post. Koro osekonyore to koparo kaka no kaka nosandre koyach kendo koro ochako nyuolo nyathi to oneno samoro nyathi manoyudo ni nokoyudo e yo mano ochano nobiro e yo mopogore koro iyudo ka miyo ni chak ok wuogi koro wamedo mana wuoyo kode watimone psychological counseling watemo wuoyo kode wanyise kaka onego otim koro ibiro yudo ni bang' ndalo manok kata maybe ndalo ariyo adek chak chako biro kaka kaka ibedo wuoyo kode cha e kaka be osudo chak chako biro machiegni Bende iwacho ga ni ka mine dhoth bende riyo jahingo gi akia ka mano en adier to po nono ni en adier samoro ka miyo dhoth onego bed ni otimo ang'o nikech iwacho ga ni bende ing'e ni cha thuno en pi to pi bende ber kimodho koro relationship mar cha thuno gi modho kata mana ka en chai kata mana ka en pi en ang'o koro ege, ka ng'ato dhodho onego take a lot of fluids kaka jomoko madho pi pi maliet jomoko inya yudo ka madho nyuka jomoko inya yudo ka en wate wahero chai to koro awombo ni kar mondo iti gi majan inya tiyo gimoro kaka koko kech nang'o meni kik oti gi majan koko majan en gi caffeine alafu kodhi kuom nyathi ni gimoro ni e iye koro dhi ok dhi ok dhi konyore kuom nyathi koro obet kotiyo gi koko koko en anti iluongo ni anti inflammatory koro be dhi konyo kata drinking chocolate drinking chocolate gini konyo koro otiyo gi mago alafu mago be kelo ga chak nikech kiketo a lot of fluid ibedo gi chak mang'eny iwacho ni chak nigi pi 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 ma chak mar mama en gi pi mar 87% water koro gino nyiso ga miyo ni chak mokwongo sama ichako miyo nyathi cha en ga pi kata kong'iye en pi madhi ng'ado ne riyo mare koro chak owuon biro bang'e man gi nutrients ka te koro ginyiso miyo ni kichako dhodho nyathi obed for 35 minutes Kodhoth. 35 40 minutes kodhodho thuno achiel cha mana thuno achiel e dakika 30 mondo oyud nutrients ga te kech kigole ka ochako dhoth dong koni bochako chwer ikawe ikete kwa ichok iduoge mondo omodh pi kech mokwongo cha en pi mokwongo en pi ko mar ariyo koro en ang'o mokwongo kaka ochako dhodho thuno cha mokwongo mawuok cha en ga pi baadaye after gimoro 2 3 minutes 5 minutes chak chako biro mos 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 koro Miyo sama idhodho nyathi cha onego iwuo gi nyathini imule. Koro lwete machielo ni omulo nyathi, ong'iyo kaka nyathine dhi, owuoyo gi nyathine. Koro miyo chak chako wuok mang'eny kabiro kuom nyathi. Koro obed gi chak mang'eny. Kata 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 kowacho ni en gi chak matin. Lakini wira nikech odhodho nyathi sama obedo kode cha, owinjo kata en owuon obo winjo ka chak biro. Kata an owuon kaka miyo mo primi, iluongowa ni primi. Kaka na ka nachako, iyudo ka chag cha iwinjo. Koro chieng' mokwongo nawacho ni eh mano ang'o? Koro ema aparo ni eh mano chak ema biro. Koro iwinjo in be iwinjo kaka obiro. Gite koni biro be koni winjo kaka biro. Eh koro onego kotieko motieko kabisa, en owuon nyathi ogolo ga dhoge. Eh kik miyo ogol dhoge. Nyathi owuon golo ga dhoge. Koseyieng', Owinjo harufu kata mana ng'we chak. Kosewinjo ni oyieng', odhi golo, ogolo neno kogolo dhoge kama. Koro mano nyiso ni oyieng'. Kik duoke. Kik duoke. To ni igolo to iwinjo idhi neno ka moko mako. Kidhi timo kama to mako iye. Nikech podi nyise ni mama pok atieko. Duoka. Koro nyaka otieki. Aparo Nyasaye nochiwowa e yo makende. Nyakwar Mgejwang'a sa ariyo osechopo kanyo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo matin, aduogo gi mathoth bang' chenro kata mana bang' yueyo matin ma kama. Ote magi ma bende isebedo kioro abiro bedo kasomogi. Kete mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the entertainer. Kaka pile Nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday Nyakwar Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome home and away. Aroji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng'. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Mgajwang' dakika en adek tok sa ariyo mar okinyi. Ma en okang' mar ariyo ma bende wadhi nyime gi chenro ma kama. Wadong' mana gi dakika matin, matin ne 30 kende. Koro Nyakwar Mgajwang' ma e thuolo mari mar oro ote moro amora mintiere godo okinyi ma kawuono ahinya ahinya Kaluwore kod thor wachwa mano mar dhodho nyithindo. Kaparo ni chakre chieng' tarik 1 nyaka chieng' tarik 7 juma ka juma, juma mokwongo e dwe mar 8 piny ngima jahingo juma mar dhodho nyithindo. Kaka TV mar Ramogi, wan bende watimonu ber mar puonjou ber mar dhoth. To en ang'o? Ioronwa ote, adwaro somogi sani. Kinyalo ketna moko kuom ote ma osedonjo. Okinyi ma kawuono Esther Akinyi biro bedo ka duoko. Esther olony e weche mag dhodho nyithindo kanyakla kod chiemo makare. Wendy Sandra, aneno ote ni kanyo, iwacho ni an ka dhodho nyathi. Iwacho ni idhodho nyathi kiwuoch chenro. Erokamano ahinya. Geno mara ni iyudo puonjruok e yo makare kaka onego bed ni idhodho nyathi. Lewis Wuoda Wasiboda, iwacho ni amosni jalony. Penjo en niya, inyalo tim nang'o ka dipo ni min nyathi otho immediately bang' nyuol? Esther biro bedo ka duoko penjo ma kamano. Kata kamano, we wadhi nyime gi ote ma bende aneno. Ote machielo kanyo en mar Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu. Iwacho ni donge ber, mano ni kare, mine odich gi tijegi, chak mar dhiang' koseketi e chupa, nyathi omadha. Mar ariyo, aparo ni mano penjo, ibiro bed kinyisa ni cha mano mar dhiang' bende nyathi nyalo madho kapod otin. Iwacho ni mar ariyo, giywago thundegi ni kidhoth ahinya to lwar, giwinje puonj ma kamano. Erokamano ahinya kuom oro oteni. Chuo bende warwakou. Jackie Nyarmudi, wach moro ma mine wacho ni gionge chak is a total scam. Esther biro bedo ka nyisowa. Iwacho ni kendo ote mari machielo. Indiko gi mathoth abiro temo kar nyalo mara. Geno mara ni Esther iwinjo penjo ma kamagi. Nitiere iwacho ni do we have specific meals makelo chak? Esther osetwake mano nikech iwacho ni iseneno ka lactating mothers penjo online chiemo makelo chak. Hapa ni wani bedo kinwonegi. Exclusive breastfeeding for 2 years consecutively be nyalo konyo komo nyuol koso mago mana wach kata ka ikomo nyuol to idhodho nyathi maber to ok yudi. Aparo ni mar mondo mi kik wabug penjo mathoth, wamake mana gi kanyo gi ote makamago, wabiro bedo kwasomogi. Mana kicha nyalo chako duoko, minyalo duoko. Kachako gi duoko, mokwongo, janyuol penjo ni samoro miyo odhi konyore, to nyathi miyo otho, to nyathi odong'. Koro nyathi kodong' to wapuonjo joma caregivers, wapuonjo gi kaka onego gitim. Nikech ing'e ni sano ok inyal nyise ni otim exclusive breastfeeding. Koro nitie gima iluongo ni exclusive replacement feeding. Koro nyaka upenje ni ang'o mudhi tiyogo. Koro gin ema ginyisi ni wadhi tiyo gi ma kama, jomoko biro nyisi ni odhi tiyo gi chak moro mar mkebe cha. Kaka onego wati godo. Koro inyise ni ka en mar mkebe, mkebe beche tek. Nikech inyalo yudo ni ka en mkebe en 1800. Koro ibo penje ni to nyathi onego ti gi mkebe achiel mondo omed medo kilo at least a week onyalo tiyo kata 2 kata 3. Alafu sani kaka iluongo ni cost of living odhi malo. Koro ibo yudo ni en expensive kuome. Koro wapuonjo gi kaka onego oti gi chag, oti gi ma giwacho ni gidhi tiyo godo mondo gimi nyathi nikech exclusive replacement en ni ka giwacho ni en mar mkebe cha dweche 6 onge ni chieng' mibo chak miye ni miye nyuka. En mana manuwacho ni uchako godo cha from dweche 6. Kech ok onego miye gimoro amora. Kech kata kimiye nyuka cha ok dhi konye. Ng'ato openjo ni cha dhiang'. Cha dhiang' ok onego mi nyathi. Kech mano nyathi mar jahigni adi mok onego bed ni imiyo cha dhiang'? Under 6 months. Nang'o kamomiyo? Nikech nitie enzyme matimo digestion. Kech ing'e ni chak mar miyo en easy to digest. Kech en gimoro amora alafu bo yom e bonde nyathi. Koro yudo ni biro bet easily digested. Cha dhiang' en mar nyaroya. En makonyo nyaroya, okonyo nyathi matin. Nyaroya. To lakini bang' dweche 6 nyathi nyalo mi cha. Bang' dweche 6 inyalo chak miyi cha dhiang'. Koro wapuonjo kaka onego miye. Nikech mano yudo ka enzymes cha ma digest chiemo mane bonde nyathi cha osechako bedo. Koro giwacho ni kosechopo dweche 6 kibo chako miye chiemo mar dweche 7 kadhi mbele. Koro chako puonj chiemo mage monego imiye. To magi duto te en geno mara ni mine kadhi e clinic tipuonjo gi duto te. Nyaka puonjgi. Nikech samoro miyo onge chak kuom adiera onge chak. Ang'e ni nitiere Jackie Nyarmuri nawacho ni mano scam. Nyiso ka mano scam adiera. Nikech ang'e ni nitie mine mawacho ni en to onge chak, to onge chak. Mine nigi chak. Ayie gi Nyamudi, mano scam. Mine nigi chak. Nikech ka chak nochako wuok, tini kisiko ni ionge chak. En about the mental brain. Koro sa asaya miketo nyathi, nyaka obro yudo chag cha. Koro kok ichiem maber, chak ok bi biro. Koro wach nitiere chiemo ka. Eh. Koro gichiem maber. Eh. To chiemo maber en ang'o? Nitiere groups mek chiemo. Nitie carbohydrates makelo teko e del, wan gi protein majing'o del, to wan gi vitamins. Ing'e ni samoro onagi nyalo bedo ni kia ni kar proteins ka to gin chiemo Ero. mage. Inyalo miyogi example. donge? Carbohydrates gin kaka kuon, chapat, mchele, nyoyo, mago te gin carbohydrates. Nyuka ne iye kanyo. To protein gini, wan gi rech, wan gi ring'o, wan gi oganda, aina mek oganda ni kanyo, wan gi gweno, mago protein. Alafu wan gi vegetables, alode. Inya kawo osuga, kata ka en dek, kata ka en bo, mago gin alode, cabbage gini mago alode. Aya, nitiere bende fruits. Ichamo kata maembe, rabolo, mago be nyaka ucham. Koro gine kichako nawacho ni nyaka ing'i ng'ama miyo, nyaka ing'e ni chiemo ma kama kama, kachamo kama to chak biro mang'eny. Nikech gima miyo chamo ema nyathi chamo. Eh. To ne yawa kaka wan gini mwahero chips soda, mago kony. Mago kony, nikech mago snacks michamo. To bende ang'e ni piny bende olony nyaka tinde nitiere cookies, biskude moko iwinjo ni lactation cookies, mago bende nyalo konyo. Ma kaka gidhi gimedo, nitiere gima iluongo, gimedo other, nikech ngano. Ngano kelo ga chak. Eh. Koro chal ka supplements ema gimedo e iye. Ngano chal ka, ngano medo ga chak. Ma mine madhoth ochamo mandas, gicham chapat kwa wingi. Ichamo kata ka en chapat, lakini make sure ni nitie alode iye. Eh, make sure ni samoro kata kata chamo chapat, to ijachamo gi kata ka gi dengu, nyaka ing'e ni nitie nyaka bed gi kata ka alot moro ni e iye. Balanced meal. Alafu machielo be nikech idhodho, koro onego ibi chiemo kaka wach ni jaodi chiemo. Eh, samoro jaodi chiemo gokinyi omadho breakfast, lunch gi supper. To in koro in be idhi chiemo kidieny 4 kata 5. Nikech nitie gi nyathi midhodho, koro nitie chiemo mar dendi be ma mondo kik ibed malnourished. Nikech again, iyudo miyo odhodho nyathi tiyudo kilo mare ni piny. Donge iwacho ga ni samoro myth moro ni eating for two no ok en adier. Onego bed ni chiemo chiemo moromo. Ichiemo kech ing'e ni eat for two. Ok in kendi. En adier, eat for two. Kech ing'e ni dendi be nyaka ti. Nyathi be nyaka yud nutrients ka. Koro kokichiem idhi bet kilo ni dhi dok piny tibet malnourished. Kisebet malnourished cha nyiso ni nyathi cha ok dhi yudo chak monego oyudi mondo chak obed kodongo maber. Koro iyudo ka miyo kinde odhi piny kendo wachako wamiye supplements. Wan Nikech ang'e ni owuon. thoth mine Esther kuom wacho adier, mine kosekonyore en ong'iyo ni koro denda adwa chalo nade, adwa bedo nade, bende abiro bedo kaduoko del mana ntiere godo kana pod anyako kapok nayudo nyathi. Ing'e ni mano e thor wach ma samoro mine nyalo luor kata mana chiemo. Del biro dok. Adier. Del biro dok. Dok obi dok immediately. Kaka ni ma ni keto ni raba alafu igolo hewa e iye. Del biro dok. To mak mana ka idhodho nyathi kaka onego owinjre. To biro dok, samoro biro dok kata kapok ochopo kata dweche 6. Moko dok onyuol ni bang' dweche 3 del osechako dok. Moko bo bet nyaka gimoro higa 1. Del luwore Del luwore ng'ato ka ng'ato. ng'ato ka ng'ato. Bende en adier ni kidhodho nyathi bende dendi bende koro idhero dendi bende dok chien. Nikech jomoko bende wacho ga ni bende breastfeeding it helps in losing weight. En adier? Breastfeeding konyo miyo achiel ne awacho ni konyo miyo kaka family planning. Nikech sama odhodho nyathi cha iyudo nitie miyo konyo child, sorry, konyo child spacing. Koro iyudo ni en kaka en njia achiel mar prevent obed mayach kendo. Iyudo machielo iyudo ka mon sama odhodho nyathi cha remone mar dwe cha pok ochako biro. Koro ng'ato nyalo biro penjore ni nyaka nachak dhodho nyathi pok aneno remba mar dwe. Nitie mon ma mine ma ok ne nikech pod odhodho nyathi. Koro nyalo biro moro biro nikech idhodho nyathi en one way of family planning. Mapenji dhodho nyathini kata mana kidhodhe for how long? Nikech nitie mine ma dhodho nyithindo kata mana nyaka higni 5. Nyathi onego bed ni idhodho kuom thuolo mane? Exclusively en 0 to 6. 6. Jomoko nyalo dhodho nyaka 2 years. Eh. To ber ber ma recommended age mar weyo dhoth en karang'o nikech nitie nyithindo moko mantie kata mana e nursery nyathi wuok e skul biro dhoth Onge kendo si- ringo ne min gi. Eh, nikech ong'e ni to king'iyo nyithindo abilago tuo ok nya make e yo Aoyayi, donge? aoyayi. Nikech min gi kata kanosetimo exclusive breastfeeding pod imiye cha mar min gi cha chiemo moko be imiye koro iyudo ka kech breast milk nawacho ni en gi antibodies makonyo preventing illnesses. Kichwo nyathi moko alafu okonyo gimiluongo ni o prevent obesity gi diabetes. Machielo be sami dhodho nyathi cha okonyo gi brain development gi cognitive. Koro iyudo ka IQ ma nyathi cha cha ni malo. Nikech iyudo ka nyathi nok odhodhi ema iwinjo ka nyathi seche moko wacho ni kidhi skul itero nyathi go nyathi timo ang'o nyathini in ema ni imes gi nyathi katin. Koro in igoye ni ok owinj wach ichako yanye. To nyathino onego idhodhe kapod otin nikech dhi konyo pache cha bedo ma motegno. Erokamano ahinya ma mine koro wawach ni gin thuolo kidwa dhodho nyathini kata nyaka klas to in idhodh adhodha tek ni intiere gi chak. Erokamano ahinya. Asomi ne ote nikech dakika ringo mapiyo. Na nitiere ote moro kinyalo ketna mar Jackie Nyarmudi. Nitiere ote ma bende nondiko mang'eny ma bende dapok watieko some. Ero kinyalo nene e yamo kanyo. Iwacho ni do we have specific meals makelo chak ma Nesta noselosi? Exclusive breastfeeding for 2 years consecutively be nyalo komo nyuol koso mago mana wach? Aparo ni mano isewacho ni nyalo komo nyuol. And then kata ok komo nyuol to idhodho nyathi maber to ok iyud ich. Aparo ni mano ni kare. Be nitiere mine moko ma bende samoro nigi ich, nigi dhodho nyathi to bende osebedo mapek. Mano duto te ibiro bedo kinyisowa. Indiko ote moro nyathi ma chak mar thuno ok rom yet pok ochopo weaning stage to min gi be ok nyal afford formulas ikonyo nade? Remember mae nyathi monyuol gi appetite chuth. Mano ibiro bedo kilose. Kasto ote mari mogik Jackie iwacho ni I have a friend who is breastfeeding to thunde konchiel nyathi otamre dhodho. Then dho nyathi opudhre opudhre to rachar. What can be the cause? Wamaka maka oteno gi kanyo iduoknwa gi kanyo. Kachako penjo ni en ni chiemo mage monego ocham. To ne wasewuoye chiemo monego miyo ocham. Ochako penjo ni nitie family breastfeeding konyo Family planning, komo family nyuol. Konyo. Mano to konyo. Machielo chako penjo ni en gi osiepne ma ka dhodho nyathi, nyathi okuno side achiel. To dhodho achiel. Nyathi ohero samoro kata mana maracham. Ok odwa ma korka chich. Chich ok odwa. Nyithindo nitie nyithindo nitie ji abilano. Obiro nyisi kech nawacho ni miyo in iwuon sa asaya mihero ga ni imiyo nyathi koracham. Sasa In emipuonje. In emipuonje. Koro kisepuonje ni imiyega mana koracham koracham. Kikole korachich koni ochako ywak. Nikech ing'e ni koro yudo ni chak ma koni koro koracham bedo mang'eny molo korachich. Nikech korachich okero ga miye. Koro mi nyathi kuno. Jackie bende nopenjo wach moro ka nikech nitiere mine mantiere gi chathuno. En mana ni Nyasaye bende ogwedhe gi nyathi man gi appetite. Chathuno ok rome. Samoro bende iwacho ga ni nyithindo ma chuo bende dhoth ga ahinya maloyo nyiri. Bende ibiro bedo kinyisowa. Nyathi ma chathuno ok rom itime nade? Chathuno romo nyathi. Romo. E gino ne owacho ni kwachako nyathi kinyuolo iye nyaka gimoro iluongo ni 180 ml mar chak. Koro rome. In iwuon ing'e ni nyithindo kaka omedo dongo cha e kaka omedo ng'eyo gik moko. Koro samoro uchiemo tineno ka nyathi ng'iyo kama. Ok onyiso ni odwaro. Oneno kalaska gik mabero wang'e. Koro oneno gik mabero wang'e cha. Koro in iparo ni nyathini dwaro chiemo. Ok odwa chiemo. Gik muchamo ka, gik kaka mamoro wang'. Oneno samoro oketo kuon, kuon en rachar. Oneno rech opuonjore owuon, ma ang'o? Ok nyis ni ogombo. Ok onyis ni ogombo. To bende nitiere kaka nikech nitie kaka nyithindo matindo samoro respond ka gidenya. Kia ni gitimore nade mar mondo mi wa avoid overfeeding the small babies. Koro miyo nyaka ng'e nitie types of cry. Samo kowinjo kodenyo, nitie kaka obiro ywak. Tiboneno kosiko ng'ama odhoge to timo lwete kama. Okelo dhoge lwet gimoro amora olagore kuomi. Mano nyiso nyathi odenyo. Nyaka ing'e ni nyathina ni kodenyo to timoga nang'o. Nitie ywak moko oda ywak oda mondo onindi. Koro nyaka ing'e types of cry. Ywak opogore. Ywak opogore. Nitie moro ma aol nikech ing'e ni ka nyathi ochako ywak miyo ng'e ni sa sama nyathi ywak osegolo thuno. Hapana. Oneno ni nyathi odenyo. Nyathi ok odenyo. Samoro dwa mondo iting'e ool gi nindo. To wach moro mantiere ni samoro kata mana ka nyathi ok okwayo nikech nitie nyithindo moko mamuol. Samoro kok okwayo to awinjo ga ni nitiere kaka onego bed ni imiyo nyathi after 2 hours. Imiyo nyathi chiemo. So breastfeeding on demand. Ok onego ni koro nikech ni nyuol, nyathini pod nindo mang'eny. Nikech ing'e ni kosenyuole, en pod owe ni en e bund ich. Nikech bund iye cha nonindoga. Koro owenega ni pod en e bund ich. Koro miyo nyaka ng'e ni bang' saa 2 ama 1 hour 30 minutes ama 2 hours, nyaka odhi okaw nyathi. To kik ichiewe ni chung' malo idhodhi. Dhi adhiya tikawe mos kama oninde cha, kaka iting'e, tikete. The moment mikete thundi kama, kik ichiewe kata, odhi yawo dhoge kende. Kiketo aketa thundi kamae, oseyawo. Ochako mana dhoth. Obodho adhodha motieki, mikawe ikete e goki, Mobap. mobap, to chak idwoke mana kama To oninde dong' nitie mayom nyithindo cha. moko mok bap easily. Ere kaka nyathi nyalo haso e yo makare? Nyaka irabe back. To ma bende aparo ni en ting' ne joma chuo bende. Aparo ni gin bende wariwgi e twak. Koro e gino nowacho ni komiye leave cha, nikech leave cha en e constitution mar Kenya. Leave no ok en mar dhi gi osiepe. Ok en ni dhi, koro dhi, jomoko wacho ni gidhi go, gidhi miel kamoro ama odhi limbe. Ok en mar limbe. En mar konyo miyo e ot. Koro samoro kosetieko, nikech ing'e ni ka ng'ato okonyore, nitie seche ma seche moko gotieno un unindo en koko ochiew. Nyathi da ywak, nya chande, samoro dwaro ni okonye kata gi chiemo kech kech nitie. Ok obocho ni kech onge. Kisekonyori kech nitie. Jomoko inyo ka wacho ni ka miyo nyathi thuno to iwinjo ka wira wira. Ka wira wira bo biro nikech ok ichiem malong'o. Koro miyo iwinjo ka wira wira cha. To jomoko ma winjo kaka dhodho nyathi to thuno lit. Nitiere kata mana iwacho ni veins, rer, ler. Ler ng'ato winjo ka lit. Mago ang'o makelo? Thuno, kaka nawacho, positioning and attachment of the child. Koro, kibet ka idhi gi mwalo, nyaka niwinj lit moro e dendi. Kimiyo omako mana nipple cha kende, nyaka be an iwinj lit ko odhoth. Koro onego kaka ikete kaka nawawacho mokwongo cha, kikete maber ok an iwinj lit cha. Erokamano ahinya. Ote machielo ma bende pok iduoko ka Jackie Nyar Mudina penjo ni to pudhruok ka nyathi dhoge opudhore ang'o makelo? Koro mouth iluongo ni mouth rash ama mouth ulcers. Samoro gik moko pudre e dhoge. To koro anyise ni ka nyathi dhoge opudhre to nodhoth to pod otin, onego itere e lak, odhi one laktar. Koro kosedhi e laktar, bro ng'iyo to nitie yedhe ka boluore. Samoro opudhore kech miyo kaka omiyoga nyathi thuno. To ok ywe nikech cha thuno ni bende awinjo ni bende samoro nyalo kelo rashes e dho nyathi. Akia ka en adier. Iyweyo dho thuno nang'o kech mano to en chak ma nyathi cha. Awacho ni ka nyathi osedhoth, dong' nitie kata mana kaka chak mokirore manie dhoge. Mago bende nyalo kelo infections kaka mag pudhruok gi. Infection matin to lakini infection obiro ga gi luwore kaka miyo ne nitie. Koro ka en samoro ni en opudhore to golo gik moko e iye, onego ter nyathi one laktar. Aparo ni mano ni kare. To wach mar chuo dhoth ahinya kata mana nyithindo machuo dhoth ahinya maloyo nyithindo manyiri. Nyithindo te dhoth luwore gi nyathi Kik miyo wach ni an an gi nyathi machuo, ing'e ni nyithindo machuo dhoth ahinya. Mano ok en adier. Luwore gi miyo, gi nyathi owuon. Nikech nyithindo kata mana nyithindo manyiri be dhoth makare, donge? Aya, wadong' gi dakika 7. We asoma ne ote moko ma bende odonjo. Kaka inyalo ketna moko kuom ote, abiro bedo kasomo gi mana mapiyo piyo kar nyalo mara. Esther bende erokamano ahinya, itemo duoko gi kar nyalo mari. Naneno ote moro, mano mar Salfrey Ong'adi. Iwacho ni mon moko kia dhodho nyithindo. Wadhi anene e ote machielo. To emomiyo ni Salfrey in kae. En geno mara ni nying Salfrey en mar ng'at ma dichuo. En geno mara ni iwinjo mar mondo mi samoro intiere gi nyathi matin, mondo idhi konye min nyathi nikech ting' en mar jonyuol 2. Ote machielo ma bende anyalo bedo kasomo kanyo. Mama Joy, iwacho ni iwuok Umoja. Iwacho ni in chagi tin to nyathi Idhodho nyaka 6 months anto samoro onge kata to toywak aywaka atim nang'o niwach ni en stress gi chiemo koro ing'i kata mana kaka inyalo chiemo e yo makare stress bende we keso bende obed e yo makare kodhodho nyathi donge kopogore gi mano ka nitiere ote machielo manyalo somo mapiyo piyo janeno moro iwacho ni ka min nyathi onge chak nyathi onego mi chak mane ang'e ni nitiere ga formulas manego bed ni nyathi miyo bende formulas ma kama apani pek mantiere en pimo nikech nyathi ok mi amiya formula ni nitiere kamano kinyalo mana puonjowa wach formula ni kwatieko Formula en expensive. Koro kiwacho ni da nyiewe, to kidhi onyalo nyisi ni dhi ng'i bei. Nikech ing'e ni kiwacho ni da riwo, kiriwo chak, nyathi ok dhi yudo benefits ka. Mano awacho ni ma nyathi dhi yudo e dende cha. Be miyo be ok dhi yudo benefits ka. Koro formula en expensive. Breast milk en very cheap, less costly economically. Alafu kaka sani piny be nitiere. Ka ng'ato kech ka week nyathi nyaka ti gi tins 3. Mano ka tin achiel en 1850. To onego ti gi tin 3. Mano nyiso ni dhi Mano e juma? E juma achiel. Kaka onego chiem. Koro mano nyiso ni week ka week nyaka igol 3500 gini kadhi mbele. Gi kaka sani nengo ngima Kaka tek. sani nengo ngima be tek. Koro ema wa advocate ni kik imiye gimoro amora. Miye breast milk nikech kok inya afford bo miyo chak bochako miye nyuka gini to nyathini iluongo ni malnutrition bochako donjo kuom nyathi nikech iye cha ok nyal digest chak moro amora mopogore gi mar min gi. Erokamano ahinya Esther. Sa ong'adowa wachni mogik en geno mara ni nyakwar Mgejwang' yudo puonj ma koni kod kocha. Wachni mogik koluwore gi thor wach mwantiere godo. Better workplace for a healthier nation. Mano e theme. Yes. Kida mondo wabed gi healthier nation, nyaka ilos ne ji better workplace. Nyaka imi machielo be nyaka wabed gi iluongo ni crèche kata breastfeeding booths kaka mon mauso barabara ka kaka hawkers ama mon ma mama mboga gini Oketnegi e chiro. Oketnegi kama onego gidhi gidhodh nyathi. En geno mara ni sirikande mag gwenge winjo okenge ma kamagi nikech nyaka gibed go kech ka miyo nyaka gibed gi kamoro ma gidhi dhodho nyathi to we nyathi. Nikech To bende samoro nitiere gi kuonde miloge. Donge? Gimoro amora ni kanyo. Koro breastfeeding booths ka dhi konyo miyo ka. Koro kotimo tije cha kata ka en jauso e chiro, ong'e ni nyi onge ng'ama owe gi nyathi dala. Nitie kama odhi we nyathi. Koro ouso to dok ong'iyo nyathine kama nokete cha. Koro kech ka kidwa mondo miyo oti maber, nyaka obed mentally obed kik obed gi paro mang'eny. Nikech ing'e ni miyo gi nyathino ok inyal pogogi. Erokamano ahinya. En mana ni watieko to nok inyiswa ni nyathini ma jaber no nyinge ng'a. Nyathino waluonge nang'o? Nyathini iluonge ni Toto. Koso amiye nying? We amiye nying mar Salma. Erokamano ahinya. Mano baby Salma. Koko wanyakoro Gajwangi kanyo bed makelo wa e giko mar twak okinyi ma kawuono geno mara ni iyudo puonj. Ka in ng'ama wuoro, en geno mara ni iwinjo puonj ma kama mar mondo mi ikony min nyathini kata mana jaodi mintiere godo e ot. Yore mano kaka onyalo dhodho nyathi e yo makare. Miyo mana neno okinyi ma kawuono geno mara ni puonj ma kawuono iyudo e yo makare. Ponono ni nokichako kodwa puonj ma kama, par ni clip ma kama ibiro bedo kiyudo e mbui wa mar Facebook, ibiro bedo kiyudo e mbui mar YouTube. Inyalo dhi mar mondo mi ichak ane kama nwachako, mar mondo mi okel lokruok e ngimani. Dakika en 27 tok sa 2 mar okinyi. Yiena mar mondo mi akaw yueyo matin, adhi amodh pi, bang' mano aduogo gi banjo. Kawuono wantiere ka gi jathum mosechopo, en thumb ohangla kata benga, obiro bedo konyisowa e yo makare. Nyinga Sharon Ong'awo. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tichne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche lakteche molony to gileroni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Omera nyo nao kama gowi maduong' ok iluw. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation, iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore, onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Herana winje dwonda nina. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani yapinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Godhambo chieng' ring'o idwa riembo chot tedne obuolo. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike Wuonu nyaka siem ni tima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hudhowa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende mondo ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Gima niloyo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula kendo ipako gi ilo. The home to stay Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Ben kaka luo kae. Cha beach nyakura magajwang sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Machiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo Kolo Instrumental kaber ni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the Entertainer. Kaka pile nyakora mogenjo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakora mugeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Tanoje ote ka ingia neno kathoth nyikoro mugajuang omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Acting like they want the best for me. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Amasala wuod Okinyo emoso tis wuod Alewo tis kume maken. One Studio. Eka fireboy ema yiengare mose kasuku rap ramogo gi. Anyono golo mina loyi. Anyono numo mina loyi. Atogo numa wusi wuoche. Atogo numa wude nyango dhiambo. Adego gi numa wude nyango dhiambo. Adego gi numa wude nyango dhiambo. Awero nyaku nyaga gwambo. Aloso gi wendo nya Josia. Aluongo wendo nyaga gwambo. Nyathi alega luonge numa. To di nya Josia luonge numa na. Akinyi makore luonge ngolo. An akinyi makore luonge numa na. Nyago dhise ma ywene numa. Nyago oke ma ywene ngolo. Adwa ni winyi ma okwa. Adwa ni winyi ma nyalego siaya. Adwa ni winyi ma nyanyo siaya. Osiepna. Hey! Aje fudrun osiepna ni. Mino chieng' amol mos. Aloso gi wendo nyaga gwambo. Aloso gi wendo nyago babane. To wan waherore gi nyalego siaya. To wan waherore gi nyaga gwambo. To wan wagenore gi akinyi. To wan wagenore gi akinyi nani. Ohera tahera dundo manyako. Ohera tahera dundo manyako. Ogena tagena kinyani. Ming'eni kiluonga tawinjo kamoro osiepna. Kaka iwuotho mora nyangima. Kaka iwuotho moro osiepna ni. Kaka ochweyo moro mina loyi. Kaka ochweyo moro mina loyi. Chuna kawuono ayweni ngolo. Chuna kawuono ayweni numana. Nyanjo siani. Ekayole kanyo. Eko sao. Mane Elisha. Elisha wuod Alego Siaya. E jo Siaya gi. Timu nade? Mose Jafud Runda osiepna jagorni. Gol aluf aluf. Yomino chieng'. E wuod Anyango osiep. Mose Riziki manyako. Chieng' yo. Ei Mose wiki. Wiko nyaka wik. Wik. Kibira. Mino chieng' ma e ndalo. Kamina loyi ma e ndalo. Awero wendo matero dala. Amoso Oginga wuod Odera. E jokobat aoron mos, aoron mos. Ambaye, e mano pikni masuoche te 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 te. Aoron mos. Mose nigi jafuel ni kolwa. Minu chieng' anyono nuono. Minu royo nyono wuono. To wan ne wawinjore gi Nyalego Siaya. To ne wawinjore gi Nyagagwambo. To ne wawinjore gi Nyagagwambo. Ichieng' atere dala wasimuoche. Ichieng' atere dala wauriri. Ichieng' atere koro Migori Suna. Mondo ochopo penye mama wa nyinge. Mondo ochopo penye mama wa nyinge. Ochako penye baba wa nyinge. Ochako penye baba wa nyinge. Ochako penye owetena nyinge. Ipondo kanye Nyalego Siaya. Ipondo kanye Nyagagwambo. Ipondo kanye Nyagobama. Koro akwayo Atundo Nyang'emo. Adwa ni ichopo dalawa. Adwa ni ichopo dala par Kanyamoro. Ichopo ipenje baba wa nyinge. Ichak ipenje mama wa nyinge. Kitimo kamano Nyalego Siaya. Kitimo kamano Nyanyo Siaya. Asingora biro ka baba dala. Asingora biro ka baba dala. Achopo penje mama unyinge. Achopo penje mama unyinge. Achaka penje baba unyinge. Achaka penje baba unyinge. Osiepna ma. Mano miel mane, mano miel mane. Kamanya korunga jonka moro moro mintiere. Awuoro director ma kawuono to mano kaka oketa gi miel. Machiegni chenro mano mar ng'e jothumbewa. Okinyi ma kawuono wantiere ka gi Ndogo Junior, kose Ndogo? Ndogo Junior. Ndogo Junior. Yes. Mano kinyalo mana nyisowa Ndogo Junior en ng'a? Ndogo Junior en jathum mar ohangla. Yeah. Yeah, Wuod kanye? An awuod Migori County. Awuok kumoro ni Uriri. Yeah, ja Uriri. Ang'e ni ma en yango mari mar ariyo. Nwabedo kodi cho higa mokalo. Yeah, Donge? yeah. Nyaka sani lokruoge mage manyien mobiro? Lokruok obiro mang'eny sana. Nyaka nwarom noyudo ka ne pok awach ni ne pok agolo kata video. Koro sani gima biro nyiso johera maga maduong' sana ni kiny an gi launching maduong'. Aha. Ya, kendo agolo video maler kabisa, ariyo motegno official te gi audio moko e wigi kanyo ma kiny a launch kiny Kataro B Center. Ya. Mano ni kanye Buore ka? Buore Nairobi ka. Mana kia dono kalo Umoja tichopo ka B Center kanyo. Luongore. Album ni manyien nitiere gi thumbe di? Album na manyien nigi thumbe 5. Ya. Koro en mana ohangla kende migoyo, donge? Koso? Ing'e niya, kata awach ni ng'ato nyalo chako gi richo to tieko gi ber. Ng'ato nyalo chako go ohangla, lakini chieng' moro ka koro awinjo ka adhi e gospel tawer malo tawarra to. Yeah. Ing'e ni motelo kane wachako chenro mar Rupenya, wadwa Cleophas Oluoch nowacho ni tinde ipakori. Pakri onena. Cleophas nowacho ni tinde nitie kaka ipakori mok iluongri kata mana ni Ndogo Junior. Pakruok ma tinde apakarago, tinde iluonga ni Mdogo Wao. To Mdogo Wao no pod en the same gi Ndogo Junior. Onge pogruok. Mdogo Wao ni to nowuok kanye kendo? Mdogo Wao ni fans emomiya. Yeah. Aya, koro nyaka warom ga jwang'e chenro ni mari mana ka pile. Iyudo wa achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook. Poneno ni nitiere ote ne Ndogo Junior. Iore okinyi ma kawuono. Chuny banjo chieng' tich abich. Wajacho ni waloso mana matis to wawuoyo ka apoya. Ang'e ni nitiere thumbe mopogore opogore ma bende wasebedo kwatugo. Mokwongo, mano telo ni iluongo nang'o? Mano iluongo ni Akinyi Nyasiaya. Akinyi Mano e Nyasiaya. thuma mokwongo. Aya, sani koro dong'o wa oketnwa thum moro ni ndoto yangu. Bang' mano kendo achaka bi gi ote ma jopiny wero donge. Ndoto. Koso Oh, intiere sawa, gi sawa. intiere iyanya nang'o Yeah. ndoto yangu be nintiere godo. Ah, iyanya nang'o. Wakete iyanya nang'o. Yeah. Director kinyalo mana yudo thum mano mar iyanya nang'o. Mano kiwani iseketonwa wan waketi. Kok mano kinyalo mana ketnwa thum moro amora mar mondo mi watwage. Okay. Aya. We ndoto ne mwadhi godo lek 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 otera nyombo. Lek Yeah. oteri nyombo. Yeah. Aya, sawa. Mano mwa- Hiyo tu, yeah. Lek otera Ena ena nyombo. mano, yeah. Sawa, kara watim wawer mar lek otera nyombo. Sawa, sawa. Bang'e aduogi thor weche mopogore opogore donge. Okay. Aya, ketnwa thumno. Sauti ni ya Ndogo Junior. Ni wan gi Jeff Nyatanga. Amos Irene Mercedes Nyanya Kach Nyage Engineer. Utawala Studio. Tumuwero nyasuba. Tumuwero nyasuba. Tigo dosa yuende ngoha. Ato jugo sachiwa. Tigo chenga nyono. Ato jugo sachiwa. Omena lohia gongolo. Tumuwero nyasuba. Tigo dosa yuende ngoha. Arob nyawanda. Mano wako gwanyo. Tumuwero nyasuba. Tigo soga yuende ngolo kama mami. Tumuwero nyasuba. Nyagi eli mama yuende nduma. Eli toto yakwaya. Asiko kapariga. Tiyo soba dweni winyima. Asiko kapariga. Tiyo soba dweni winyima. Akefa ben wumi huri suna. Manenya. Adwene sungi kusipo bet. Tiyo soba winyima. Adwene sungi kusipo reho. Tiyo soba winyima. Mama. Tiyo soba. Au chuto kaskas. Wodi soba nis. Tiyo soba. Adhiambo humble mama. Adhiambo humble mama. Adhiambo humble mama. Achido ja pesa. Mayura loyi mama. Mayuru tieno mama. Mayuru chienga mama. Edwin manager baba. Mayuru dano mama. Ichope dali mose mama. Nyaka kiremba dweni mama. Ichope dali mose baba. Nyowaga baba luongi dala. Esibuoche. Ichope dala mama. Nyathi Yosuva tige bahayo. Felix Munyaboro. Baba minyema. Ichope dala mama. Nyathi Yosuva tigi uriri dala. Anya nyimo nyuongo. E wang'o nyango. Lek moro chana mama. Kawuono chuna go ne mbaka ne. Lek moro chana mama. Kawuono chuna mona go ne mbaka. Jana leko lek moro mama. Nyathi Yosuba na biro dala. Ajax Japan ludhe dongo. Miya ludhe moko baba. Jana leko lek moro mama. Nyathi Yosuba na biro dala. Oru. Nyocha leko lek moro mama. Nyathi Yosuba na biro kaoche. Jogi romo naga. Kendo girwaka kaka oche. Ekoru. Jogi romo naga. Kendo nologna kaka E ka gweno donjo. Kevo wuoda wendo, e nyathi gi silip manyako. Ni jogi romo naga, mina loyi nagoyo tae, e awuoro lek. Ni jogi ne romo naga, sigalagala ne gore mina loyi, e jodongo ne wan go, e nyaka kwereni. Koso lek ni wuonda mama, nyathi josuba, osiparo ma. Kosolekini wuonda mama, nyathi josuba kigona mbaka. Ayambo kayambo, imose josies. Alekoni kono mama u, ni maishwara. Ah? E imose, alga Emily, kachiel kod Emma. Alekoni kono mama u, ni maishwara. Ogwino gavana, choka. Alekoni kono baba u, ni maishwara. E imose, ogena koko. Alekoni kono weteni, ni doge chwara. E migori suna. Ah. Alekoni kono weteni, ni doge chwara. Tija kababa wuod Alekoni kona nyuolaru, ni maishwara. Amanga kwach wuod wich dala mose kalus. Koso lekni wuonda, amimo Kisumo. Koso pacha wuonda, imose sisi nyara jeni. Koso pacha wuonda, koso pacha wuonda, koso lekni wuonda. Sudubuti kona mama, sudubuti kona mama, sudubuti pimna mama, mose adi wuod Obama. Ringi pimna mama, beki beki, akiwa yosova wendo. Aero mama. Eh! Loko ngolo mena lohi, bego chieng' aweyo Belinda Auma Okech, Nyakasaga, Mose Brandi Toto Rabanya. Loko ngolo meno chieng', wuona weyo mago, e Kisumo, e waduogo, Yasuba wendo, oh. Utawala Studio. Koni wendo, Nyasuba wendo, Koni wendo, Akoni wendo, Koni wendo, Nyasuba wendo, wendo uriri, Nyasuba wendo, wendo migori, Akoni wendo, Nyasuba wendo, wendo dalawa, Nyasuba wendo, wendo uriri, wendo dala, wendo dala, kawuono wendo, kawuono in wendo, kawuono in wendo, wendo mama wa, kawuono in wendo, wendo baba wa. Mano manya kor mgajwang' nasesingoni kani ma chuny banjo ohangla kamili. Koko manya kor mgajwang' aneno ka moko kuomu bende oro ote mathoth thothu ochwalo ote yud ote mathoth Ndogo Junior kowuok kuom johera magi kokalo e mbui magwa mopogore opogore. Aneno kanyo Facebook, YouTube, Citizen Digital. Fans onyanore ka. Kokamano anyalo mana somo moko kuom weche mabende moko kuom gi ondiko. Victor mar Siaya wacho ni amosi nyathino pango wer. Erokamano ahinya. Irene Nyasuba in bende wacho ni tuned in from Kayole Junction. Mos mang'eny ne Ndogo Akawo Junior. mos. Bende Wycliffe Wire wacho ni watching Ba Amer kodi Kinya. Wachimo Ba Amer. Wacho ni ne en Ba Amer koso? Kiuloj Kataro. Kiulonj Kataro. Bi Koro en Center. geno mara ni winjo. Kiulonj Kataro Bi Center Wycliffe. Thothgi wacho ni kiny giyuori. Gidhi Asante. bedo wendi kilaunch album ni. Dang' ago erokamano kendo tiket osewuok tiket 20 kidwaro to dhi adhi e page Facebook Mari. search Slim Nyarawendo yud tiket. Ya yud tiket kanyo sani. Ticket pesa di? Tiket en 600 kende but wagolo 20 kendo idhi kanyo ti page Slim Nyarawendo indiko kanyo mana ni An supporter mar Ndogo Junior adwaro ticket. Ibo miyi. Imiyi nono. Imiyi nono. Aya, koro ringuru. Nang' meno kiketo kata mana e mbui mari. Koso Slim Nyarwanda ni? Asaketo, asaketo. Iseketo? Yeah, Koro ji asaketo. 20. Ji 20. Ma iluongo manyalo donjo Mano kacha ma Slim nono. ochung'na. Oh, ma Slim ochung' Eh, alafu an owuon achung' ne dhano 5. Dhano 5. Yeah. Aya, dhano 5 ma bende dwaro otiko ma kamano nyiswa. Kata mana wamege yamo kadonge. Slim koro mochung' ni kacha. Koro dhano 5 ma bende. Diwacho ni en yo Kayole? En Bicenta. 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 Bicenta ni kanye? Bicenta ni but Umoja. Umoja. Mok But yo Mama Kayole. Lucy Kibaki. Oh, Eh. sawa. Koro en geno mara ni iwinjo wach ma kamano. Koro nitiere ote moko ka. Ji penjo ni album ni manyien ni nitiere gi jothumbe mamoko ma bende tudri godo. Jothumbe aluongo. An kanyo ga Miso Thwango, an kanyo go Thicho Jasuba, an gi Denzi, wuod Nyakochieng', an gi Raf wuod Alego, an ga Poli Jasuba. Jogo ng'eny, an gi Koro ji mago mang'eny. miluongo mar mondo mi oyuore e nyasani. To koro migolo godo wer samoro e album ni manyien. Ah, ah, Kolabo. Kolabo ok atimo. Kolabo podi. Ah, ok atimo. Digomb timo kolabo gi ng'a? Kolabo abo Koso timo but misetimo podi, godo? podi. Podi. Podi ok agombi, abo timo. Pod ok igombi? Podi. Aha. Yeah. Aya, koro mana kamano. Koro nyakwar Mgajwang' ote mamoko nikech aneno ka saa 3 oseromo onego bed ni wakawo yueyo mar mondo mi mbaka orom ochaki. Aneno kaka ote mar lai magwa mag ote machuok. Ndogo Junior nowuok kuom Ndogo Jaraha kose? Mano penjo mipenjo gi ba kowuok Nairobi. Hapana. Mago ji ariyo mopogore. Ah, Ndogo Ndogo Junior gi Ndogo Jaraha opogore. Jogo Opogore. pok nokoromo kata. Kata pok oromo. To bende ing'eyo Ndogo Jaraha ni? Ndogo Jaraha nang'eyo. Kata mano tho nadhi nyaka e liende. Yeah. Okay, sawa sawa. Hi, Gotea Junior Ndogo. He's en Ndogo Junior, ok Junior Ndogo, donge. His songs are just wow. Wacho ni Naserian from Narok. Sharon bende mosna Ndogo Junior. Penje ni ogocho kanye. Koro kopogre gi kiny nitie kumichako igoche nikech ang'e ni odira lach. Kawuono. Kawuono wayueyo, kiny wadonje launching, alafu wachako tich next week. Uchako tich next week. Koro joherana duto te ofollow ya mana e Facebook kanyo. Kumoro amora iluonga ni Ndogo Junior, TikTok, YouTube. And the YouTube subscribe, like, share. Mano e support maduong' sana. Dibed ni thum ni ema full time. Itimo full time. Yeah, an thum e tija matimo, onge tich moro amora. Ing'eni jothum niga gi managers, producers, in pok awinjo ga kata mana kiluongo meki. Koso you are your own manager to bende in e producer mari. Okay, sani koka adwa chako process mar manager. Nyocha pod aonge go. Yeah. Mar manyo, manyalo tayi kata mana e thumbegi donge? Yeah. Bang' mano bende nitiere kata mana ote moko ka bende wuok ka mosnwa jagweng'wa no wamor kode. Glenn Sounds wacho ni mosna mdogo wao, nyisnago ni ticket adwaro kuom otiko 20. Ayudo gi nang'o yawa. Koro yor yudo ticket bende kaka Asalero negi. inyiewo, iselero Asalero negi negi, donge? yeah. Calvin Ochieng, wuoyi matin no, mano jadalawa Ndogo Junior. Amor. Nitiere Larix Mado, Sharon mosna Ndogo, thum mit sana. Kiny wadonjo bi launch. Anto nyaka kiny wadonjo e bi center. Unlocked from Dandora. Erokamano ahinya. Arwako. Chok Gladys, wacho ni adwaro ticket achiel. Donge isenyisogi ni Chok idhi? Gladys, amiye ticket, ang'e kuma adhi yude. Ing'eye? Yeah, ang'eye. Sawa, chok Gladys ero in jahawi. Osechiwni ticket kanyo. Peter Gideon, ahero jothuru, awinjo maber kan Dar es Salaam. Nyinga Jubilee Makolare Jakagwa. Erokamano ahinya. Ote mane ma intiere godo ne fans gi samoro ang'o mitedo e tok tent kacha? Johera maga, fans duto te, nyaka jomok fans ga, an akwayonu ngima maduong'. To gima duong' manyisou ni kiny, sa 6 e wang'e mar otieno, dhi e YouTube, idhi yudo video 2 maler, ga audio moko kanyo maler, subscribe, share, like, supporter. Kiny agolo thumbe manyien. Asabudho kapok agolo thum sana, but jopiny, jo fans ga nyocha dhawna bwana gol thum go awacho ni nyocha an e drawing board, but koro sani asabiro. Igolo thum, migolo nyaka video. Nyaka donge? video 2. Nikech TV dwaro Ok en en tich visual. mayom, yeah. Ok en tich mayom. Ok Dwaro en bende tich mayom. omenda, Odwaro donge? bedo gi pesa mang'eny, alafu odwaro be bedo mos. To en ang'o midwa golo ne jopiny? Idwa puonjo jopiny about ang'o? Koro an gi geno ni kiny abo moro ji. To mafans kabisa. gi nyalo siri nade? Mafans ga kidwa sira to mana e YouTube kanyo. Inyalo dhi ti subscribe. Yeah. Sani in gi Ifollow. subscribers adi? Pod an mabor. Koka an gi 1600. 1600. Yeah. Lakini ang'e ni YouTube osechako bayo gimoro matin. Kata kamano gimed siri, donge? Yeah. Koko mana nyakwar Mgajwang' adwaro mar mondo mi watiek chenro ma kama. Ndogo Junior, ote mari mogik ne johera magi gin ang'o kapok wayango thum ma bende idwaro wero sani? Ote mara mogik, onge gima dawachi. An akwayo ne mana fans ga ngima maduong'. Yeah. Koro nitiere thum moro mar iyanya nang'o to kawinjo akapela mondi kasto bas wadonjo e chuny banjo donge? Okay. Gonwa akapela matin mar iyanya nang'o. Iyanya nang'o yuro mera. Iyanya nang'o nyathi maber. Iyanya nang'o yuro chieng'a marwa ni. Aya DJ oketnwa thum. Ndogo Junior ndani ya Barikiwa shamba lao. Woduriri. Woduriri. Nyakware maga. Wakarano mirano. Slim Nyaramendo nyaka Nyakwala wapi oga omisha de. Yanya nango yuro mera. Yanya nango yuro mera. Ichaya nango yuro chieng marwane. Yanya nango yuro lohi marwane. Yanya nango nyathi maber. Jotuki sema go nango yuro chieng. Jotuki sema go nango yuro lohi ne. Isiki yanya nathini yuro mera. Isiki yanya nigi mawero onge mama. Evan Simba Wumigori. Ilamo na rumo nango yuro lohi ne. Ine kide. Ilamo na rumo nango yuro chieng ano. Ing'iew na jokuoge nango yuro mera. Idonjo ne kech era mino chieng. Idonjo na kech labo mina loiwa. Idhi na ka polis ne kech labo. Ane miwuotho na ne kech ero mina loiwa. Ywago ngimana jakwaya. Rob Nyawanda. Ywago ngimana wuora nyango ne. Ywago hero mina lohi. Ywago hero mino chieng' nyado. Kano kihera no kikona kona. Kano kihera no kikona kona. Waga jare muso na omondi soya. Kana piny no kinyisa nyisa. Kano kihera ni luonga ni dad nang'o ma. Kano kihera ni luonga ni bebe nang'o ma. Kana onge pesa ni hera nang'o. Ka oda ne rach ni ni hera nang'o. Francis wuod Suna. Ka rwakruok na ne rach ni ni hera nang'o. Kana rach ni ni luonga ni bebe nang'o yuoro mera. A Jeff Nyagombe. Chaya nang'o. Makwayo osiepna. Tis wuod Alego. Awinjo uba. Woduriri. Woduriri. Nyakware maga. Wakarano mirano. Imoso na Nyasuba nyar min Rose. Aneno mateko mino chien. Awinjo malit min aloyi baba. Be chieng' ane maber mino chien. Be chieng' ane maber wuod Anyango Odhiambo. Be chieng' ane maber gi thumane. Be chieng' akwana alufu alufu min aloyi. Be chieng' ipanga tich mino chien. Be chieng' ipanga tich wuod Anyango Odhiambo. Be chieng' agoye thum okinyi godhiambo. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakora magajwang sukus kamwati memana kama. Kite mana ngoma wake nyinga en Papa Vic wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the entertainer. Kaka pile nyakoro mogenyo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike wuonu nyaka siem tima. Gima owacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati ma rang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita, Roman tile gi siling 621 kuom mita, stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pis achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe wi tado kido mag light gauge steel trusses ma nengone sani waketo maromre koda bap tado mag timba mag gedo. Funde duto nyalo limo bedewa ma Manjit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 0722 63 83 83 mondo okelni nono maonge chudo kuom seche 72. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' ma en tielo mokwongo mar chenro mar Mbaka Oromo. Mana kaka pile wakoni ni chenro mar Mbaka Oromo wakawo thuolo mondo mi wago ane mbaka gi. Magi sigana machiegni kodi kendo kawuono tielo mokwongo wakawo thuolo mondo mi wakoni ni mage ma waikoni, mago madhi bedo kata kaloso weche manyien, mago mag migago ka gi kacha odiochieng' makano chieng' tich abich wan gi ang'ichwelo kod mano mar oimore. Machiegni bed koda nyaka giko kakoni gigi mwaluwo ni e kor gwenge mowuok e counties wa makaluo gi moko bende mawuok e pinje maoko. Machiegni chenro. Nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo ka nyakwar mokew nyaka Chisango oyawore. Jonyalenda duto un inside. Untie iye kae. Wakonu achiel kachiel weche mantiere kama wamiyo pek odiochieng'ni ma kawuono. Magi e weche mwaikonu nyakwar Ramogi Jwang' ka odiochieng' ma kawuono. Ma en ng'ur ka otenore kod wechego mag udi kata omenda mag udi. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang' wach mantiere kendo mano nyaka sani riwruok mag okinde pacho kae mano Law Society of Kenya bende koro nyaka sani osechwalo ng'ur margi e doho. Ng'ur margi en mar neno ni gigo motimore achiel kachiel en mar neno ni gigi duto chopo e yo machalo madhi e yo makare mano kama gintiere kar kae mana ka koro nyaka sani ng'ur mochwal e doho en makwedo keto e tim chik mar omenda to ahinya kotenore kod wechego mag omenda mag udi ging'ere kata kaka housing levy. Nyakwar Ramogi Jwang' ng'ur ma kamano chwal kod okinde mago mag LSK kendo odiochieng' ma kawuono mane wach mosechopo e doho kendo mano bende wamedo luwoni kacha achiel kachiel ibed kod ng'eyo ni gin weche mage madhi bedo kanyo kabiro ni achiel kachiel okinyi ma kawuono kata weche manyien mwadhi bedo go kacha e chenro mano mar migago odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' wadwa mana mondo mi wakoni ni gin mage ma waikoni kendo madhi bedo kacha ka wamiyo pek odiochieng' ma kawuono. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' ma jatend jotije e kar jot ma jatend piny Kenya Felix Koskei kendo odiochieng' ma kawuono igeno ni dhi chopo kacha e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono ripot machoponwa en ni odhi bedo kanyo ka entiere sikul, sikul modhi bedo kata kolimo nyakwar Ramogi Jwang' kaluwore kod jofwambo magwa mantiere e kaunti mano ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Odhi bedo kotimo limbe kata ka en limbe mar goyo erokamano e sikulno miluongo ni AIC Ruma Secondary School mantiere Rarieda e sub county mano ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Maling'ling' bende mantiere ka ma wayudo motelo ne chenro ma kamano iwacho odiochieng' ma kawuono odhi bedo kacha kod jatend migawo mochung' ne wechego mago mag somo Ezekiel Machogu kaachiel koda ka jowetegi ariyo mano mochung' ne weche mag tudruok Eliud Owalo kod jatend migawo machielo Moses Kuria mochung' ne wechego mag bero chenro mag ohala kod dongruok mag kembe. Odiochieng' makano ka wayudo gi achiel kachiel ang' wakelnigi e wechewa manyien mago mag migago kaachiel koda ka weche mathoth ma pod nitiere kar kanyo. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' ma en romo mag jopuonje mago mamine mago mantiere county mantiere piny Kenya to ahinya odiochieng' ma kawuono gibedo kanyo ka twak ma gintiere godo mapek ahinya kawuono en mano ma iwacho ni en romo mar bero chenro mag lony manyasani mane sekta mano romb KEWOTA mane kaunti ma Kisumu. Ma riwruok mag jopuonj mamine mantiere kacha gidhi romo kawuono ka gintiere e kaunti ma Kisumu, gidhi romo kacha Tom Mboya kawuono. Ma en chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo ka wantiere kodi ka achiel kachiel. Bed kod ng'eyo ne magi mwaluwoni mana ka intiere e Ramogi TV kar kae. Warang'ane kamachielo ni gin gik mage ma waluwo odiochieng'ni mano ka wantiere kar ka. Aya, ka koro nitie jok moko mathoth ahinya madhi bedo kachopo e od bura odiochieng'ni ma kawuono. Gichopo e nyim komiti moyiedhi madhi bedo kacha karango weche mag teko kaachiel koda ka mwandu mopogore opogore. To ahinya mano en nono nengo sitima. Nono nengo sitima ema bedo kata ka watwak odiochieng' ma kawuono, kendo ma dhi bedo kacha ka oting'o jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda mano Njuguna Ndung'u, kaachiel koda ka Attorney General ma pacho kae, Auditor General ma pacho ka, kata janon buge mag piny owacho bende dhi bedo kar kanyo, kaachiel koda ka jata tije maduong' mano mar duolno mar Warma. Wadhi bedo kata kod jo KPLC mano kambino mano mar Kenya Power, jogo magayo nengo mag mauta pacho kae mano mar EPRA, kaachiel koda ka KenGen, jogo makelo teko sitima, kaachiel koda ka REREC dhi bedo kar kacha kod Kentraco. Odiochieng' ma kawuono idhi bedo kacha e nyim od bura kata komiti moyiedhi ma ochung' ne rango wechegi mag teko, ka gibedo kacha ka girango niere kaka inyalo duok piny nengo mar sitima, gik mage monego bed ni iluwo. Mano wabedo kacha ka ang' wakelo ni achiel kachiel ang' giwuok e magawa moro mantiere bwo Nairobi kar kae, mondo mi koromo kanyo saa 4 wakoni gigo matimore achiel kachiel. Kamachielo bende nyakwara Ramogi Ajwang' warango mondo mi wakoni weche mamoko mapod nitiere kar kae. Odiochieng' ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang', wach mantiere bende ma nyaka sani wasebedo kacha ka waluwo e yo makare, nonro tok ng'anyo. Nonro tok ng'anyo nyakwara Ramogi Ajwang', ma biro kaachiel kod riwruoge mopogore opogore moting'o kacha Amnesty International, moting'o riwruoge mag okinde mano LSK, kaachiel koda ka Kenya Medical Association mano KMA, ma bende odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha ka twak kod ute fwambo mopogore opogore. Thor wach ma gibedo go kacha ka gitimo, ginono weche manotimore tok ng'anyo, to ahinya e counties ariyogi, e county ma Kisumu kod county ma Kisii. Gima gibedo ka gitwak e odiochieng' ma kawuono, gida chako nonro, kata mana miwacho ni preliminary investigations, kata nonro ma wiye machako mokwongo. Ka koro gitemo rango ni obila notiyo gi teko mang'eny adieri e ng'anyo, mano korka obila. Bende gidatimo nonro kotenore kod kethruok mag mwandu, kuo mag mwandu mano timore e kinde mane ng'anyo mano bag kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne obagi e counties ariyogo kaachiel koda e counties mamoko. Odiochieng' ma kawuono pek mar wach giketo kanye? E county ma Kisumu kod county ma Kisii. Odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kacha ka gitwak kod ute fwambo saa 5:30 mano mar onyango. Kik idhi mabor nimar mane ma wakelo ni ka achiel kachiel mondo ibed kod ng'eyo ni kanyo gitime e yo machalo nade. Wantiere kar kae podi. Wadhi ane county ma Mombasa. Mineno ka en jadolo ma coach mano Paul Mackenzie. Koro Paul Mackenzie nyakwara Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono en kaachiel koda ka okinde meke gidhi bedo kacha ka giduoko penjo ma osebed kacha ka ipenjo kod jogo ma odonjonegi ma gin nyabedo kanyo mago gin sirkal ma bende koro gidwa ni mondo mi otwegi kata omed geng'negi e tesend obila kuom thuolo maromo ndalo 47 mabiro. Bura ma kamano bende ang' wakaw ni achiel kachiel ka Mackenzie koro ni e doho. Kochopo e doho tiende nang'o? Odhi winjo gigo kaachiel koda ka duoko, to ng'eto mar jayal buche dhi bedo mana kacha kaachiel koda jogo duto mantiere kar kanyo achiel kodgi. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche gi thoth ahinya. Kamano ema kelowa e giko e chenro ni mano mara chal mar fwambo. Kiny ma kawuono ne wakoni ni twak chalo nade. Ma e twak montiere godo odiochieng' ma kawuono, welo osechopo. Ka e twak mwadarango kawuono, chal mar piny Kenya, ka warange kendo wakete tarubin, ni chal mar piny Kenya e tong wang' rowere, to chalo nade? Odiochieng' ma kawuono wadabedo kae kod rawere, mwadhi bedo go kaachiel kachiel, mondo mi watwagi e wi weche motenore kod jo Kenya. In kaka rawera, bende pachi osebed kaka ichoko kotenore kod weche gi duto? Wadabedo kae ka warango gi achiel kachiel mondo mi wabede kod ng'eyo ni nyaka sani okenge mage ma osetim to rowere bende pachgi nitiere kar kacha. Kawuono watwak kodgi achiel kachiel. Malo kanyo ang' wabedo kanyo kod Andreas Otieno ma en apisa e riwruogno mano mong'ere kanyo kaka Emerging Leaders Foundation Africa. En kodwa ka achiel kachiel e studio. Wadatwak kode en bende kachiel koda ka jalony e weche mag omenda kata jachiw paro e weche mag omenda ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Mano ka wantiere kode kar ka, mano ka wantiere kanyo kod Veronica Okola, wadhi bedo kode achiel kachiel e studio kar kae. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' wan kae kod Ochieng' Karan. Ochieng' Karan tudre kod achiel kachiel, ojanon weche mag siasa ka wantiere county mano ma Kisumu. Wadhi bedo kode mano Ochieng Karan. Kamachielo Michelle Miriam ma bende en jatend jopuonjre e mbalarianyno mano mar JKUAT bende wadhi bedo go ka achiel kachiel entiere e studio ka. En twak mabiro mana bang' chal mar fwambo mwakelo ni sani. Kamachielo wan gi Kerry Francis Ochieng ma bende en japuonjre mano e sikulno mano mar NITA ma bende ang' okonywa ang' okonwa ni en kaka rawera kaka japuonjre en oneno ni Kenya ochomo kanye. Wadabedo gi paro mopogore opogore okinyi ma kawuono kaeto bang'e Belinda Auma Oluoch ma bende en kar kanyo mano en jatelo mane board no kata en board member wawacho kanyo ni right, right here right now mane mondi kar kanyo nene kacha ondike ni ero en RHRN wan kode ka en be achiel kachiel mano Belinda Auma Oluoch wabedo kode twak okinyi ma kawuono nyakora Ramogi Jwang' in bende kama intiere kacha in rawera chal mar wach en mane odiochieng' ma kawuono ket mana ka nimar wabiro kuomi kanyo e counties mopogore opogore bende ang' wabiro mondo warang'ane gigo matimore e county ma Homa Bay nitie gik mathoth matimore e odiochieng' ma kawuono to ka une chal mar fwambo e mbaka oromo ka watieko miyo manokwalo nyathi e county ma Homa Bay to oyudore e county ma Migori oduoke bura mano ka gintiere kar kanyo kotenore kod wechegi mago mag kuo mag nyathi mano motenore kata mano makego kacha e county ma Migori. Ang' oduogo gi mathoth nakelo nchal mar fwambo e mbaka oromo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro mokiewo nyakach sango. Oriti masani aduogo kod twak twak mwantiere godo welo ntiere kocha koro ang' aduogo aduoga kacha mondo mi ne welo kaachiel koda ka jogo duto madhi nyime ang' wabi kodgi achiel kachiel. Oriti masani mbaka oromo koro rumo gi sani. Anyinga Cleophas Oluoch adonjo e twak. E Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyar Kokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owacho no Biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakora mugeji wangu chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingia neno kathoth ni koro Mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, sa 4 otieno. Acting like they want the best for me. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Chiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Luonga ni Kolo Kolo instrumental kaber ni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the entertainer. Kaka pile nyakora mugejo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa adek mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa aboro mana e Ramogi TV. Tabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bend and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakoro mugeji wangu chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ineno ka thoth nyikwa Ramogi Ajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Machiegni nyakora Mogejwang' dakika osekalo 40 mano tok saa 3 seche mag Afrika ma Ugwe. Lendo ni biro ni achiel kachiel kawuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel koda kaka machielo madhi biro kata ka biro ni kawuok e kaunti ma Kisumu. Chenro en mar Mbaka Oromo. Wasebedo ka kod twak are chieng' wuok tich nyaka kawuono chieng' tich abich. Twak ma wabedo kata ka wanono weche mag siasa mopogore opogore. To jal mwasebedo kata ka waweyo oko kata pok wawinjo duonde en rawera. Odiochieng' ma kawuono wayudo thuolo mar twak kod rowere mowuok e konde duto mag piny Kenya, to ahinya bende magwa ma onagi. Kawuono wantiere kae kod twak mar Mbaka Oromo ka wapenjo rowere ni chal mar piny Kenya e tong wang'gi to chalo nade. Machiegni chenro, an nyinga Cleophas Oluoch. Mana kamano nyakwar Mgajwang', kaka pile thor weche mopogore opogore ma wantiere godo bende ni thuolo mar riwori kodwa. Iriwori kodwa kokalo e ote machuok. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mar Facebook, YouTube, iyudri kodwa achiel kachiel. Mano Ramogi TV, tudri koda nyinga Sharon Ong'aw. Nyakwar Mogejwang', bang' ng'eyo ni gigi mwada twak e odiochieng' ma kawuono gin mage. Kawuono wantiere ka kod yawuot Luo kaachiel koda kanyi onagi mwada twak go kaachiel kachiel. Gin rowere, wada penjogi ni gin to gineno ni piny Kenya ochomo kanye. Mano e gimomiyo kawuono wantiere kae kod welo. Kanyalo neno gi mana achiel kachiel, wantiere kae kod welo. Iwacho ni giduto gin e lony mopogore opogore, mantiere e sikul mawacho weche mopogore opogore. Kata kamano arwako duto ni machiegni e Ramogi TV chenro mar Mbaka Oromo odiochieng'ni ma kawuono. To koro mana iwacho ni ok duchak loso uduto mana kama untiere ka, mana achiel kachiel. Ang' warwakou mana e chenro mondo mi umose nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untiere. To bende ok en mana e studio ma Nairobi kende ka Sharon mantiere kod wendo. Mano adier. Wan kata e kaunti ma Kisumu ang' yudo thuolo mondo ikonwa wendo mantie e kaunti ma Kisumu to bende en wendo machalo nade. Studio ma Nairobi ka wantiere kae kod wendo ma wantiere kaachiel kachiel. Sharon, inyalo mana konwa welo ma koro wantie go kaachiel kachiel. Ang'e ni Andrea Otieno ma bende apisa ma tiyo e riwruok kanyo ma mok ma sirkal nyalo konowa nyinge to kae to bende okonwa lony mare mentie. Mana kamano nyakwar Mgajwang'. Bende Cleophas, gima kik wawil, kawuono bende wang'iyo two-third gender rule ka. Kik bed sewa ni koro onge joma mine kata mana nyithindo ma nyidendi ni gin ka. Kok kamano wachak kodi Andrea, inyiswa pakre matin. Ing'e ni joluo bende nyaka wapakre. Mana matin, chaka chaka. Mokwongo adwa wacho ne Cleophas ni migawo matiyo ni ok en mar sirkal. Ok en mar sirkal, en non-government organization. Koro nyinga Andre Otieno, an awuod Ugenya sie. Minwa, wuonwa, kwarwa, mago jo Ugenya duto. Jo Siaya iwacho ni wanyuomore kendwa. Atiyo gi migawo miluongo ni Emerging Leaders Foundation Africa. En mana migawo ma temo tayo nyithiwa mondo gibed jotelo mabeyo e ngima ma mbele. Machiegni kendi bed thuolo. Kopogore gi Andreas nyakwar Mgajwang', bende antiere ka gi nyadende mong'ere kaka Veronica Okola. Veronica, thuolo en mari. Oh, Veronica en. Koso we wadhi kama, ing'e ni nyinge pod gwenyowa nikech aneno ka pod ong'eny. Ma Belinda, Belinda Uma, donge? Belinda kawe gi kanyo. Karawe kuom nyinga, iluonga ni Belinda Auma Oluoch. Anyasa kwa Bondo. Kamoro ni alor Ndori. Tari drama tin ni Kamnara. Kidhi kanyo penjo ni Kogeng'a, Kogeng'a kanyo wuonwa kworo ne Kogeng'a, wuonwa e Oluoch. Koro atiyo kuonde mopogre opogre to ogudu marwako kawuono en ogudu mar rawere. Koro arawa kaka asewacho arawa rawere, yes. In rawera. Yes, I'm a youth. Wadwa wuoyo, wadwa twak. Machiegni ahinya e twak. Kopogore koda Veronica, ka kopogore gi Belinda nyakwar Mgajwang', antiere ka gi Veronica, donge? Yeah. In bende koro thuolo en mari. Erokamano kuom miya thuolo. Nyinga en Veronica, an nyar Kanyikela, Ndhiwa, Homa Bay, ok Kanyikela ma Bondo, Siaya. Kanyikela nitiere jo Kanyikela mantiere South. Koro an aya Kanyikela South, an nyar Okola. Koro nyinga en Veronica Okola. Atiyo gi National Bank. Yeah. Koro kawuono ogudu marwako en mar jalony e weche omenda. Kaka ja youth kendo. Erokamano ahinya. Bende kopogore gi Veronica, nitiere Kerry Francis. Aneno kiseikori ratego. Mana kinyalo nyiso nyingi gweng' miaye. Kata mana kapo ni oneno pod isomo. Erokamano mang'eny. Iluonga ni Kerry Francis Ochieng'. An awuok Kabuoch, Kabuoch Kobita, mani Homa Bay. Anyakwar ng'ama iluongo ni Backseat. Backseat gi nyobulo. Gidenda ni wiye duong' mabe ayiego. Ago erokamano mang'eny kuom rwakowa ka. Wada wuoyo, wada loso. Dhi bedo twak mamit ahinya. Erokamano ahinya. Iwacho ni wiye duong'. Nyakoro Mkajua mogik mwantiere godo e studio e kaunti ma Nairobi wantiere gi Miriam, Michelle Miriam. Imbe inyalo fulonwa nyingi bang'e Cleophas biro bedo ka nyisowa ni wantiere gi ng'a e kaunti mano ma Kisumu. Miriam, papin mari. Erokamano Sharon. Koro next time Cleo onego ibed ambassador. Koro an machiegni iluonga ni ambassador Michelle Achieng' Miriam. Awuok Siaya lakini anya Kisumu motegno. Jokondele a represent u kawuono. Koro an asomo JKUAT to achung' ne rowere go be an achung' ne health care and accommodation tiende ni maslahi te kaka ji nindo, ji chiemo, subtal en kuma. To I expect the best. Yes. Ing'e ni nyaka onyiswa ni ambassador no to medre nang'o donge? Obiro bedo konyisowa. Kata mana mapiyo piyo. Ambassador achung' ne mine a represent Kenya oko kocha. Nitie organization moro iluongo ni Women, Friend, Women Peace World Organization. Koro an e ambassador ma chung' ne rowere koni. Ber ahinya. Aya, Sharon, winjo jok mantiere godo, wan gi ji mane e lony mopogore opogore, wan gi apisas matiyo kata e migepe mok gin mag sirkal, kaachiel koda jogo matiyo e riwruoge mopogore opogore. En mor marwa mar bedo kodu odiochieng' ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Kamachielo wantiere gi wendo machielo e kaunti ma Kisumu, inyalo nene mana bathi kanyo. Mano Ochieng' Karan. Ochieng' Karan en jalony ang' okonwa mana gi an koro ok adwa wacho ni oh nakia ni gimoro nawe oko nakia ni samoro in okil kamaloka to koro bok awacho to koro binono siasa to bende samoro kare ja ohala. Ochieng' Karan oyawre Kisumu chiwo yo machalo nade? Kaw thuolo ni mondo ikone oganda ni Ochieng' Karan to en ng'a to ja kanye machiegni. Erokamano Cleophas. Gi nyinga iluonga ni Karan Ochieng', awuod Siaya. Awuod Siaya lakini adak gi Kisumu. An gi tich matimo to ajanon siasa. Mano e gima atimo. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni warwaki e twak in bende odiochieng'ni ma kawuono kama wadago mbaka kaka rawere wadapenjore kacha ni ere kaka ineno piny Kenya ni piny Kenya to koro dhi e yo machalo nade. Mano e kama wadachako godo odiochieng' ma kawuono mana bang' winjo ni piny Kenya to chomo kanye. Wakaw thuolo ni mondo mi warwak nyakwara Ramogi Ojwang' kama ne wakonie ni inyalo tudri kodwa achiel kachiel. Sharon osekoni kacha e mbui mekwa te wantiere kar kacha. Miwa pachi kotenore kod twak wan go kawuono kaeto bende wamiyi thuolo mondo mi igo iore pachi e chenro SMS line oyaw en 2 3 6 0 0 ka ikonwa ni iyudowa e yo machalo nade. Penjo ni dhi dhi ne uduto kama untie. Juma watieko odiochieng' ma kawuono. Nitie gik mathoth ahinya mosebedo kaka timore e piny Kenya. Un kaka rowere, ang'o mosebedo kacha ka omori, ang'o mok osebedo ka omori koso in mana tie? Achako kodi Andreas Otieno. Ikonwa akona ni to juma ni mangima are chieng' wuok tich mochopo kawuono kata gik mosetimore kinde mokalo. Mane ma iwinjo ni ok osebedo ka omori kata mosebedo kacha ka omori mokalo? Andrea. Ahero ga natieko gi gima ber koro wachak gi gik ma pok otimore maber. Gik ma pok otimore maber en ni sirikal nyaka sani oseloko pache kendo gikonwa ni wach mar housing levy cha kane gichako ne en ni en gi en solro ma inyalo kidware inya sole to kok idwa to bende ok inya sole. Mano e kaka ne gichake. To bang'e ne gichako giloke ma koro sani en osuru. Koro ng'ato ang'ata mondiki mayudo osara nyaka ging'ad pesano kuomi to gino dhi hinyowa mang'eny. Gimosemora en ni nyaka sani koro ne oyaw Open University of Kenya ma sani kaka ineno rawere mang'eny wan jok miwacho ni we are tech savvy. Koro wanya tiyo gi simu, wanya tiyo gi laptop tidhi sikul timedori nikech idwa ni mondo wamedre somo. Ng'ato ang'ata man kod dream maduong' idwa ni ibedo ng'ama medore. Koro odhi miyo odhi yawo ne rawere matindo mondo otem medore e yore mag somo. Mano e gima nomora. Marachni. Marachna nachako go ni jogi oloko wach mar housing levy cha. Koro kendo ok en solro ni in ema iamua iwacho ni kata idware kata ok idware. Koro sani en osuru to idhi ng'adwa to pesa mwachamo bende tin. Andreas nawe kata mana nawe kata ni dhi wacho ni koro ochul ochal ka gima fai ogowa. Dwe ni idwa ng'ade nyadiriyo. Iduoke chien nyaka e dwe mar 7. Ma mano to wadhi winjo matek. Erokamano ahinya. Aya, kamachielo pod wantie gi Belinda ang'e ni Sharon kawe okang' machielo kanyo kodhi nyime kod Veronica Okola kod joma nitiere okang' mamalo kar kanyo jodito. Kana aluongi ni wiye duong'. Kata kamano awacho kama kamano. Belinda, momori gi moko mori e juma mantie kaka kata ma e kinde mokalo motelo ne juma. Kian gimoko mora ni wan gi bipartisan talks to onge rawera moro amora mokaw madhi chung'nwa. Kendo king'iyo ng'anyo manotimre, rowerni ema nohinyre. Nikech nitie moko ma nyaka sani pod nitie osiptende Rasia Kisumo. Ng'ama wuoyo kuom gi onge. Nyocha ji oywak wik mokalo, ne gin gi musuma, wacho orumo aruma kamano. Koro mano gima lit ahinya nikech mano gima lich ahinya nikech wan ema joma hinyre ahinya kuom ng'anyogi. To sani koro gik moko sama koro ji dhi e jikon tedo weche, wan rowere wan owewa. Koro mano e gima ok omora ahinya e wigni kendo gik mokalo cha. To be asebedo kawuoyo e Facebook page na ni it is not right. Seche ma gidwaro gik mabeyo beyo to gin kendgi. To sama koro idwaro joma ting'o sufriechni gi joma ringo kamoro to wan ema ibiro omwa. Koro mano gima lit ahinya. To gima mora bende, ma en month mar 8 to wan gi chieng' rowere tarik 12 ma next week Jumamos. To wase kaka riwruoge matiyo gi rowerni, wasebedo gi mikutano mawacho wechewa. Ka nyoro ne wan gi president mar K-Youth to nyisowa ni nitie yore ma rowerni nyalo donje ohala ma gitim ma ok onego bed ni gitegemea kukua employed. Koro mano e gima berna kendo alando ne ji ahinya tarik 12 dwe mar 8 wan gi chieng'wa. Wawuoguru, wawachuru wechewa to abro winjo. Hapa ni mana kar dhoge kanyo kapok wadhi kata mana ir Veronica. Iwacho ni wach lalruok en wach ma bende ok osebedo komore ahinya jumani. To king'iyo kata mana kaka jokanyo ma bende noyier Kenya Kwanza noseyiero mage 5, Azimio mage 5. Bende yiero mag jotelogo bende omori? Wachno ok adonje mang'eny. Nikech kaka ang'iye asewache niya, onge youth manitie kanyo. Side mar Kenya Kwanza gi side mar Azimio. To kaka ne giyierore kaka joditogo? Mago kigin ging'eyo kisheria mag Azimio gi mag Kenya Kwanza. Ok adonje mang'eny nikech jogo ng'eyo. Ging'ere gi gin. Gima lit ahinya ni Azimio kata nigi youth madongo dongo. Rachel Tabitha ni kacha, dak ne gikawe kata Tabi gikete e mesa kanyo mondo owache wechewa kaka mine, kata kaka rowere. E gigi duto Sharon, ang'eyo ni Belinda bende ang' waduogo ma achiel kuom gigo bende mabedo kacha ka wamulo e kinde ma mabiro. Ang'eyo ni waduto ang' wayud thuolo mar chiwo paro kotenore kod twak ma igeno kanyo dhi chako kacha juma manyien. Gin gik mage madhi bedo kacha ka warango. To mago e jotelo mane oyier mondo mi ochop kacha. Donge rowere bende gin jogo mabedo represented. Koro ka gintiere kar kacha to jatendi MP mari donge odhi kacha e loyi. Iparo ni jaod bura mantiere kacha, wan jaod bura ma Malindi, Amina Mnyazi, achiel kuom jogo mantiere kar kacha. Iparo ni jotelo gi owegi oko? Cleophas kik wawuondre. Gima an akale kaka rawere gi gima in ikale opogore. Onge kaka ng'ato ma en above 35 years iwuoyo wachna kaka rawere. Wan gi jogo molony e weche rowere kaka I repeat, Rachel Tabitha, nyako matin, silwal jaber ndi, 25 years, ong'e wechewa. Dak ne gigwele ni kata bi abia mondo ibed, kata kok iwuo, waneni anena. Ok anene rawere moro amora moket kanyo. Koro wechego gima lit, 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 lit ahinya nikech sa risasi to wan ema ihinyowa. To sa bede e okombe ma koro ji osetedo wach ma koro gik moko mit mida chamie, wan ok luongwa. Machal ni ka ji dhi chiemo, no? Yes. Erokamano ahinya Belinda. Kopogore gi Belinda bende wawinje duond rawera manyako Veronica, thuolo en mari. Maber gima rach ni e jumani. Okay, gima rach na e jumani en wach Finance Act. En ni gimomiyo ichak ng'adwa immediately. De girito gichako ng'adowa from August 1st. Koro tiende ni ka nyocha iseyudo salary ni, tidhi ng'adi diriyo. Matiende ni salary ni ma August dhi hinyore sana. Koro samoro be kichuli pesa matin, ikia kaka idhi survive, kasto be gik ming'ado medore. Koro wachno ok omora ahinya. Halafu gimomora en Open University. Kata in as much as ninyalo access education from home, gi dala gi kamoro amora ma intie, obiro gi other benefits kaka wifi. Koro sani wang'iyo wifi nyalo chopo dala gi kuonde ma jocha wifi onge. Koro aparo ni mano is a big step. Ahinya nya mar wifi no wang'e ni jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok osebedo ka yawo wifis mag mbui e chirni mopogore opogore. Wach mantiere ni bende gitiyo, jok manie chirni onyisa ponono ni gitiyo. Johero nowacho ni mekgi ok ti. Akia kama noter Bondo. Nyasakwa wan kodi. Kidok dala. Kata sani ang'e ni en gi oro ote, ang' Ogo ikonwa. Goga simu bang' ka gisetiyo. Ipenja ni bende mano yawuocha tiyo nikech gigi duto mana kaka owache en mar neno ni weche mag somo kod mag timo ohala kata e mbui bende ochopo e yo makare. Mana kamano, bang' Veronica, koro wantiere ka gi Kerry Francis. Aya, maber nigi marach ni thuon. Momora mang'eny e gigni en ni achiel kuomwa nyikwar Ramogi oduogo. Ma Kutino mane obedo band, at least koro Omanyalo onego bed ni nitie ng'at madwa miye competition e pawno. Koro owe yueyo. Kok okasore mondo oti matek to nitie ng'at moro madhi achiel kuomwa madhi miye competition ma stiff. Mano momora. Moko omora e higni to en wach Finance Act ni ma ji te osewuoye. Miyo nabedo piny kaneno TV taneno ka ng'at michulo siling 50,000 biro dhi ot gi siling 39,000. Koro dhiera ni siling 11,000 ni te ing'ada nang'o? Koro kachulo ng'ato siling 11,000 to tich motiyo na onge. Achule nang'o? Achule nikech otimo nang'o? Pesa ni onego an mawinjo mitne. Onego an kaka ng'at matiyo ni pesa ni onego bed ni awinjo mit pesa nani. Koro ng'ato ng'ade ang'ada siling 11,000 te dichiel ni ogero na ot. An kia nanya wacho ni an gi lowo thurwa, anya dhi ke simba na moro mar lowo, anya kawo lum kumoro athach e wiye, to an gi oda. Ng'a onyiso ng'ani ni an adwa ot. Erokamano. Erokamano ahinya. Bende kopogre gi Karan, kopogre gi Francis, mano Kerry. Bende Michelle wawinje pachi kapok wadhi kaunti ma Kisumu, donge? Anya chako gi gima ok omora zaidi. Housing levy ni chwanya sana. Kaka an rowere mantie skul podi. Wach moro ni dhi ng'adi pesa, salary midiriyo ni, Koro ok obet gima compulsory, ok ni kidwaro. Koro an apenjra ni government ni, an ok adwa ni Ruto ni ogerna ot, ok en compulsory. Kia nang'o koro ochuno nyaka salary na ong'adna pesa. Koro an mano e gima chwanya sana gi anya support wach moro ni bipartisan talk ni. Wach moro ni ok gi include youths e talk ni wang'o iya ma sana. Kaka wacho ni Rachel Tabitha, kata sani Rachel Tabitha ni JKUAT wan gi event moro modhi. De bed ni ginyalo introduce one kaka rowere at least wawuoye matin. Giwinj pachwa de konyo Kenya sana. Alafu gimomora sana en Stoch Open University ni kaka student leader en gima dhi konyowa te. Wi-Fi kaka wach ni dhi chopo dala, at least nyithindo moko mantie dala kanyo yudo kaka ginya tiyo gi simu, yani en gima dhi konyo sana. Koro wach Wi-Fi ni, koro nyithindo madwa tiyo gi simu gidhi e chiro koso nang'o? Yani mano be en wach moro, nikech ne yawe chiro. Ang'eyo ni sirikal dhi timo gimoro. I believe kamano. Kata ka gidhi wuondowa, lakini nitie 2% ma gidhi timo. Sharon, ni gimoro makare mar yudo paro mopogore opogore. Nitie jogo masiro chenro mopogore opogore mag sirkal, nitie jogo bende ma ok mor gi moko mosebedo kacha ka timore, to gima wadarango maduong' ni rowere iketo e chenro gi e yo machalo nade. Mano e kinde mwantie sani. Ang'e ni wadhi ane kaunti ma Kisumu mondo mi ang' wayud ane kacha wendo machielo bende mano Karan. Ochieng' Karan mondo mi okonwa ni juma obedo mabor. Erokamano wachopo chieng' tich abich. Mage mobedo kanyo ka omore kata ka moko bende ok obedo kata ka omori. Ginyalo bedo mane? Ikia e kaunti ma Kisumu, jasiaya modak e kaunti ma Kisumu. Misewinjo kata momori kata ma ok dhini e yo makare. Alwora mari kama intie kod piny Kenya bende. Karan, machiegni. Erokamano. An ada chako gi gima ok omora. Gima ok omora mokwongo en ni ojende ok okete bipartisan talk. Twak madhi bet e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Mar ariyo, pod ka wawuoyo e bipartisan talk, nitie wach gender equality. Kirango Azimio oketo mana mama achiel. Kirango Kenya Kwanza, I think giketo mama achiel ama ariyo. Koro ka warango in terms of gender equality, jo Kenya Kwanza kod jo Azimio ok orango mano. To kirango kuom weche ma jo Kenya Kwanza okelo e mesa, giwuoyo kuom weche gender equality, 2/3 gender rule. Koro ka giwuoyo about 2/3 gender rule, to kuom joma gikelo e mesa mondo gitwak e weche ma gidwa twakego, to 2/3 gender rule no ok apply. Ineno ka kanyo gisechako on the wrong foot. Gimomora e wigni anyalo wacho en wach mar mbolea. ma president ker nowacho ne giduoko bei piny mar mbolea. Ting'eyo ka wang'iyo Kenya kae, joma ng'eny timo tij pur. Koro ka mbolea oduok piny to mano dhi konyo e wach pur. Koro mano e gima omora. Erokamano. Erokamano ahinya Ochieng' Karan. Kama intie kar kanyo achaka kodi kanyo podi mondo mi ang' aduogi e studio kar kae. Kama ibete iwacho kanyo mano twak mar abedo ka mokwongo iwacho ni rowere pok oketgi e twagni kama gintiere. Mano twak mano mar Azimio kod Kenya Kwanza. Rowere kama opogore opogore monego bed ni gintiere. En ni sirkal nyalo bedo ni ok winji paro mag ojende. Koso nyalo bedo ka wacho ni ojende paro magi nyalo kelo malong'o e twak ong'e. Pachi en mane manyalo miyo ni kweth ariyogi owe oko ojende? Wacho ni ojende ok nyal kelo paro maber, mano to miriambo. Ojende ma wan go gin ojende riek, gin ojende mosomo. Kidwaro ojende mosomo nitie. Kenya Kwanza nigi ojende mosomo mong'eyo gima nyalo wacho kokelgi e mesa. Azimio be nigi ojende. Koro ok wanyal wacho ni ojende onge paro maber manyalo kelo. Gima wanyalo wacho en mana ni jogi ok dwa winjo ojende. Ok gidwa winjo ojende, gin mana gi notion moro ni gin ema ging'eyo gima gidhi twake. To ka ging'eyo gima gidhi twake to gidhi twak about gik moko machando jo Kenya. Ojende be gin jo Kenya. Kokidwa keto ojende go kanyo, idwa wuoyo about gik machandowa nade to wan waonge e mesano. Koro an gi pacha aneno ni both sides, jo Azimio kod jo Kenya Kwanza, gi disregard mano ojende. Ok ni ojende onge gima ginyalo discuss kokelgi e mesa kanyo. Mana kamano bende ang'e ni Karan bende kata mana kapok wawuok e kaunti ma Kisumu noloso kotenre kod 2/3 gender rule. Oneno ka gima duond buche samoro nokoriwo joma mine mathoth. In inene nade nikech Azimio naneno ka oketo 100 mano Amina Mnyazi. To duond bura kata mana kweth mar Kenya Kwanza noketo 2. Wantiere kanyo gi woman rep mano ma Bungoma kanyakla kod governor mano ma Embu. In ineno ni ket mine adi e twak ma kamano nikech kweth ka kweth nagolo ji 5 5. Mano penjo mari Karan. Openjo nang'o? Mana kinyalo winja mos ahinya kuom ng'ikruok mar duol ma bende nobedo. Mana kar dhogi kanyo ni penjo motelo ni nang'o momiyo ni duond buchegi nokong'iyo ahinya ahinya weche mag 2/3 gender rule ni. To penjo mara en ni in samoro kaluwore gi pachi kaka rawera nidwaro ni mine oket kata mana adi nikech kweth mar Azimio waginena gi yiero 100. Kweth mar Kenya Kwanza nitiere gi mine 2. Kane ber to jo Azimio doketo mine 2 kaka jo Kenya Kwanza be oketo mine 2. Koro wabed gi ka chuo nitie 6 to wabed gi mine 4. To either way kata ne giketo mon 6 gi chuo 4 onge shida koka ka jo Azimio oketo mon 3 gi chuo 2 shida onge nikech ka wang'iyo gini gibe ginyalo mana twak e weche ma midhi twake kanyo. Koro mano e gima natemo wacho. Erokamano ahinya. Cleophas nyalo mana kawe gi kanyo. Wawinjo bende pach rowera ma bende wantiere godo e kaunti ma Nairobi. Aya, kaunti ma Nairobi ka wantie gi rowere. Ang'e ni thuolo ka wayudo kama twak e weche gi duto gima bedo ka warango chal mar piny Kenya e tong wang'i kaka rawera. Twak ema dano mul kacha mokwongo. Kowacho ni rowere gi gigo duto mane gidwaro ok ochopo e yo makare. Berlina nowacho kanyo ni ka kochopo kinde ma igo ji gi tear gas gi risasi, rowere ema ni kanyo. Sama ji twak wadosi gionge mesa, jodito ema nie mesa kacha, rowere onge e komni. Rowere dwa ni oketgi kanye, to bende ginyalo bedo ni gisetimo matek mondo mi oketgi kacha. Kunya bedo ni gionge kod mbi e duond buche ma gintiere godo. Keto rowere e paro mopogore opogore ma sirkal keto sani. Bende uparo ni adieri osechopo e yo makare. To ma en paro ma bende wadhi kawo. Kumoro amora mintiere kanyo, ka in gi thuolo mar wacho gimoro, ang' idonj adonja e twak. Mondo mi kik walor nikech gimoro midani mondo wadhi go nyime ka wan kodi achiel kachiel. Kendo gima medo, ang' watim atima e yo moro ma ochanore e yo makare. Koro sani, wadhi ane Ndhiwa, donge? Ndhiwa. Ndhiwa kanyo ka wacho to ni Veronica. Veronica moko kata chako kode, kosa chako kode. Francis, in kama intiere kar kanyo. Ang'e ni iwacho wach mag weche mag tuke mano mar Maka Otieno. Kata kamano weche keto rowere kata jogi matindo e twak. Mano mar kweth ariyo mag Kenya Kwanza kod mano mar Azimio. Kaachiel koda ka weche duto manotimore ma koro kelo twak machalo kama, weche mag ng'anyo. Diwache ang'o? An kanyo to pacha nopogore matin. Katemo dok chien matin, nitie weche moko mane inyisowa ka wan e skul ni whatever ma wuonu nya neno ka obedo e bwo nam piny, ok inyal neno kata iidho wi on top of the mountain. Koro wanyalo gombo kaka rowere mondo wabed e twak kendo mondo wawach pachwa kaka waneno kaka kuma piny ochomo kata gima wadwaro mondo otimre e piny ka nikech mokwongo wan waonge tije, wan ema be wan e slums ku, wan mabe wan e nderni, wan mabe wan e maandamano seche te. Koro wanyalo gombo ni mondo wabed e twak sama jo Kenya Kwanza gi jo Azimio dhi wuoyo, lakini kaluwore gi chal mar piny, nitie kuma rowere podi ok wanyal loso. Nyaka wawene ma jotendwa manosetelo gi mondo gikonywa loso mondo wayud kumoro ma wanyalo wacho ni soft landing. Emomiyo iyudo ka onyuoli konyuoli kamomewo to mewo ni yot, to konyuoli kamodhier mondo imew nyaka in miti matek mondo imew kendi. Koro onego an kipacha ni onego wawene jotelo gi migosi mag jo Azimio gini gi jo Kenya Kwanza gini gi ginyagre nikech kuom wacho adieri omiwa jatend piny ma ong'e pango wach. Wach to ong'e pango tich to tin ndi, lakini wach kama to ong'e pango. Dhoge wer mamit ndi. Dong samoro jomoko nyalo wacho ni samoro kinde podi, dibed ni kinde podi nikech bende wang'e ni pok girwako kata mana higa achiel e apis. Kinde podi, lakini ing'e ni mano e gima wacho ni chiwo promises mok inyal timo. Nowacho ni koketo muma piny to bech mogo dhi dhi piny. To magi gik mapok waneno kotimore. Muma noket piny ne. Koro magi gik ma rowere gi onego waket aketa wegwa mos mondo wami jotendwa gi thuolo gilosnwa soft landing mondo wan wa take over from there. Mano e pacha. Ichalo ng'ama ohero weche mag Okoth Jarapogi. Cleophas bende warit, singo en gowi. Bende singo machielo ma bende nochiwo jumani, bech sukari dhi lwar e kinde thuolo mar jumbe ariyo Jumbe ariyo mabiro. mabiro. Dong wariti. Warito. Aya, nyakoro moge jwang'. Weche thoth ahinya to wacho ni onego bed ni wakawe kanyo kaka wantie. Kata kamano, ikono ka ni kinde ochopo moro mondo mi wakaw yueyo masani. E yueyo ma wakawo sani, mano tiende ni yueyo mabiro sani oseromo kanyo dakika 7 tok saa 4 mano mar okinyi ma kawuono. Ka waduogo, wadwa wawinj ane weche maliekore bende e counties wa mopogore opogore. Ang'e ni wadhi e county ma Homa Bay mondo wawinj ane mathoth matimore sani ka jafwambo marwa Wale Abich nitiere kanyo. To sani wakaw yueyo ma sani. Ka waduogo, to twak dhi nyime. Kete mana e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chalo. Anyalo timoni gima rach. Be hera gi biro tony nyaka giko? Choti Sardani, saa 2 gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Nyakwara Mogejwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogenyo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Hawataweza kukupenda vile ninavyokupenda. Nitashindwa na cha kusema, na wakisema ni mapema. Hi guys, sisi ni Wanavokali. Na ukitaka kupata wimbo wetu hawataweza kama sikiza toni yako ni rahisi. Bonyeza star 487 star 67 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Nyakoro Mgajwangi wacho ni kambaka mit bende sa bende riwore kodwa matek ka dakika na par tok sa 4 mar okinyi. Machiegni okang' mar ariyo, twak ma bende wantiere godo e studio okinyi ma kawuono waloso gi rowere. Gin bende wawinje pachgi kaluwore gi kama piny Kenya ochomo. Kinde ka kinde e chenro mar mbaka oromo. Bende wajathoro miyi weche matimore e counties magwa mopogore opogore. Nyawadok Cleophas Oluoch nokelo ni chal mar fwambo e county ma Homa Bay. Mane wach ma bende wadwaro kawo. Ka odiochieng' ma kawuono nyakora Mgajwang' miyo mane itudo kanyo kod kuo mar nyathi ma bende wachre kacha ne wuok e pinyno mar Tanzania. Nobiro tiyo mana kacha odiochieng' achiel mane onindo kar kanyo to ero weche nodhi kamano mano no kanyo kane ondhiye kacha e county ma Migori. Mano e county ma Migori kanyo kendo koro sani ne ondhiye kendo okwach kich mane county ma Migori koro nochwale nyaka e county ma Homa Bay kama ne wach ma kamano otimore. Koro sani wadano atudo achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere e county ma Homa mantie county ma Homa Bay Ali Abich mondo mi okonwa ne mathoth matimore e county ma Homa Bay. Ali Abich oyawre nyaka sani ka untiere e doho gin weche mage mantiere kanyo to maling'ling gin mage mosetim osechop achich no kanyo to weche chalo nade e county ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Cleophas Oluoch oyawre kaka inyalo neno wan achiel kachiel e doho ma Homa Bay kaendi mana kaka iwacho no endo chieng' tich ariyo juma ni endi miyo moro ma wuok e piny Tanzania mane ochako tich mane kuom tache mane ondike tich e kar dak ma Sangwe e boma ma Homa Bay kaendi ne okawo nyathi ma ja higa achiel mane owuok godo Homa Bay kaendi kendo owuok achiel kachiel kochimo piny Tanzania kendo obila mag okwach kich mantiere e kaunti ma Migori ne omake ka okalo tong' Kenya gi tong' mar Kenya kochomo piny ma Tanzania kendo nomake kachiel kachiel kendo otere nyaka e tesend obila ma Migori kama odiochieng' manyoro ne obila ma okwach kich okele achiel kachiel e tesend obila ma Homa Bay kaendi kama ne ochwale e tesend obila ma Homa Bay kaendi mane oninde kendo nyaka sani endi miyo no osekel e sel man, kata e sel mantiere e doho ma Homa Bay ka kendo thuolo moro amora koa sani ibiro chwale e doho ma Homa Bay ka mondo odonjre kod ketho mar kwalo nyathi ma wuoyi ma ja higa achiel manotimore e boma ma Homa Bay kaendi chieng' tich ariyo juma ni endi. Gi sani gima anyalo wacho en ni miyo no sani nitie e sel mar doho ma Homa Bay ka kendo ikruok dhi nyime mondo mi ochwale e doho kaendi kendo wabiro winjo to en ketho mane ma idhi donjne godo kendo en thuolo mokwongo michwale e doho ka ibiro miye thuolo mar yie kata tamore ketho ma idonjone godo e doho ma Homa Bay kaendi kuom kwalo nyathi ma ja higa achiel kendo nyaka sani endi odonjo e doho kaendi kendo wabiro medo dhi kwadhi e doho ma Homa Bay ka mondo wang'e ni to gin ketho mage ma idhi donjne godo bang' kane oseyude kod ketho kendo kaka inyalo neno e picha achiel kachiel en ni miyo no endo kendo sani itere e doho ma Homa Bay kaendi kendo e picha mantie no endo Cleophas en ni osegole e sel kendo itere e doho kaendi kama idhi donjne kod ketho mar kwalo nyathi ma ja higa achiel mano omake go gi obila ma okwach kich mowuok e piny mawuok e kaunti ma Migori kendo odiochieng' manyoro ne oduoge e doho e tesend obila ma Homa Bay kaendi kendo nyaka sani ineno ka osedonjo e doho kendo pod wago tach e doho ma Homa Bay kaendi mondo wang'e ni to en ketho mane midhi donjne godo bang' kane obila ma okwach kich e kaunti ma Migori omake gi nyathino endo kendo nyathino sani koro ne oseduoki ne wegi. Aneno ka jonyuol nyathino ni kaendi kaachiel kod nyathi endo kendo wadonjo e doho ma kaendi mondo wawinj ni to odhi tamore yie ketho idonjone godo bang' kwalo nyathi ma ja higa achiel mane oyude godo kochomo godo piny Tanzania. Cleophas Oluoch. Nyakora Mgejwang' mano report mabiro kanyo achiel kachiel wachalo ka gima wawito Ali Abich kanyo kano loso kodwa kata kamano miyo mane okwalo nyathi bende koro chop kacha e dono mano ma Homa Bay. Wamedo mana dhi nyime kode mondo mi ang' wayud ane mathoth matimore kar kanyo to nyaka sani miyo mawachore kanyo ne wuok kacha e pinyno mar Tanzania notiyo kacha mana kuom ndalo achiel to be nyathino noseriwre kod jogi kaka winjo kanyo report mokel achiel kachiel kanyo kod nyawadwa Ali Abich kowuok kacha e county ma Homa Bay. Erokamano ahinya Ali, ang'e ni maber ang' waduogo kacha e doho ma Homa Bay mondo mathoth wamed mana yudo. Sanda koro waduogo mondo wadhi nyime kod twak. Sharon. Mana kuma nyakwar Mgajuwang' apar ni bende ote mimedo oro wabiro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi thor wach ma kama. Nwachopo ka nwadhi ir Veronica. Veronica wach ma bende ne nitiere ka nwaloso kotenore kod lalruok. Gimomiyo ni rowere nokoriw mane weche mag lalruok e kind Kenya Kwanza gi Azimio. Bende Kalonzo Musyoka nosegolo milome mar mondo mi twak ma kamano ochak chieng' wuok tich mokolewo. Donge? Mar wuok tich wacho kanyo moko lewo kendo Kenya Kwanza ne giwacho ni gin giyiere kod gino ma Kenya Kwanza osewacho koro gimiyo luor weche ma Kenya Kwanza osewacho kacha to koro penjo maduong' rowere un ema usewacho ka ni ero uonge kanyo e twak gida bedo e twak mondo lokruoge mage mondo obi weche mage mag rowere maonge e points 5 mag Kenya Kwanza gi moko 5 kata 6 mago mag Azimio. Veronica. Koro kipacha, pacha opogore matin gi kaka jandhiwa wadwa ni noloso motelo. Aparo ni kaka an nyako, kada bedo min ot kata kada bedo miyo, takwongo ang'iyo kaka mama odak, kaka otimo gigene. I learn from my mother and the elders. Koro the same applies to iwacho ni wan e jotelo makiny. Ok anyal bedo jatelo makiny kok otiega, ok ang'iyo kaka jok motelo mbele na tiyo, kaka gitimo gigegigo. To maendi ageno ni chakore gi ka gi include gik moko duto ma gitimo. Kaka gi include wa ka gitimo campaigns, kidwaro joma rwako t-shirts wan ema wantiere, jok ma idho lori ka wantiere. Ang'o miyo fruits kowuok to wan koro waonge? Gionge, waonge mesa. Iwacho ga ni kionge, you either be on the menu or you are on the table. Koro wan Koro always wan uonge wan e menu. menu. Wan e menu ichamo wa. Ji tiyo gi weche mag youth mondo gilos go their own agenda. Aparo ni king'iyo to sirikal nitiere gi paro maber mar developing the youth, including them in their plans. Lakini kochopo e implementation, akia gima timore ga. Kata king'iyo constitution iyudo ka youth nitiere weche mabeyo beyo moket ma kata king'iyo wacho ni enyewe kaendi jogi endi kata king'iyo government mar Kenya Kwanza kaka king'iyo gik mane giwacho ni gidhi timo ne rowere king'iyo tinya wacho ni kae maparo ni jogi endi kawa serious lakini koro kochopo kama koro gi implement policies mane giketo e manifestos gi akia gima timore ga akia ni jachien makowaga gi kanyo. To par ni e duto te ma bende timore Cleophas bende wang'e ni rowere mako kwan atamalo mathoth mago mag oganda ma pacho kaendi. Diere mag kisera mar ombulu iwacho ni itiyo kodu. Bang'e ka koro gik moko osechopo e mesa, koro uonge. Michelle bende wawinje pache. Kamano. Amba agombo pingo jandhiwa chal ni jandhiwa nomiyo 1000. Kenya Kwanza ne chiwo 1000 nomiyi. Koro iwachoga ni onge kaka daktari nyalo miya yath ne tuo ng'ato. Onge kaka inya temo ni uda loso wechewa to ok include wa. Ibiro ng'eyo nade shida ma wan wakadhe kaka rowere. Koro kas Kenya Kwanza plus Azimio nyalo temo mondo gi include youth e bipartisan talks gi at least gidhi yudo ni shida mane wa, kaka wan rowere wa face. To mana ni wacho ni ati what the father can see on top of a mountain even you can't see when sitting mano ok ket oko sani. Did wasebet gi bipartisan talks didi mang'eny chakre sirikal manokadho cha to onge gima youths osebedo included. Teargas wan migoyowa seche ma igoyowa to jogo gin safe koro onego wabed included. Wach moro ni wan out of the table, out of the menu no a. Odiochieng' ma kawuono kaka ambassador samoro imbe dapenje gin kapo nono ni odiochieng' ma kawuono kata mana kweth achiel nokawi wach kata mana ni Kenya Kwanza kata mana Azimio wach mane ma dinde ipedhe mesa kaka Michelle? Inclusion of youths mokwongo. Include wa mondo wawinj ni wadwa nade. To koro en ang'o munyalo wacho koro koseketi? Koseketi koro. Ero koro nitiere iye kanyo. Anya wacho gik mang'eny. Gik mang'eny. Ah, wacha ariyo kende. Odwaro tich. Peace. Mokwongo en peace. Kaka sani neno kaka gima notimre strike ma last time go, ji nok ohinyore sana. Tiyudo ni gik momono ji hinyre en ni onge peace, onge riwruok. Ineno? Koro an anya go for peace. Yes. Aya, erokamano ahinya Sharon. Michelle owuoyo to wacho ni strike. Ok okoni iluonge ni Demos. Demos. Oh, demos. Kata kamano ni kare giduto gitimo mana gigo ma okete e chik e chik kendo gima onego bed ni gitimo. Andrea, pachi nitie gik mathoth ahinya motimore kar ka motelo ne bedo ni migawo ma intiere sani kama nitiere ne odeal kod ne en Global Peace Foundation. Sani bende gigo momedo mana nyayo. Nyalo bedo ni en ang'o komiyi thuolo kaka rawera mondo mi ibed e twagni. En ang'o ma inyalo chwalo kopogore gi paro ma Azimio osechwalo kod mano ma Kenya Kwanza? Adwa ni achak gi siasa kaka siasa chalo, sana sana siasa ma riwo yudhe bende. Rowere gima pok ging'eyo ni siasa en ohala mar jasiasa. Kendo jasiasa tiyo gi pesa mang'eny mondo ong'e kaka ji go kura. Kanyocha ne pok wadhi e yiero, ne nitie nonro moro manotim mane wayudo ni rawere mang'eny ok go kura, rawere mang'eny onge kata gi kura. Koro jodongo gi osefwenyo ni wan waonge kura, ok wago kura kar ng'enywano. Koro ji wacho ni wang'eny, to e ng'enywano ok wanyal ng'enywano ok nyal pogo ng'at ma koro ang' wayiero mondo odhi obed kacha. Emomiyo ineno ka koro sama ji odonje twak, to ging'e maber ni rowere ok gin jok motegno ahinya e weche mag yiero. Siasa migoyo mar ni ji dwa norom, ji otudre mondo ji obed e bipartisan, en mana tugo ma josiasa timo mondo interest gi obed represented. Namba ariyo, gitemo mondo gibed relevant, nikech siasa en ni out of sight, out of mind. Koro gidwaro mondo gibed kod twak mang'eny maketogi mondo jofwambo gi keyo wuoye wigi, wuoye gigo ma gitimo. Gima anyalo kwayo kopo ni koro de kawa ni an rawera, oketa koro e mesa kacha abet gi Kalonzo gini, an gi Chungwa gini, koro wawuoyo. Tije onge, mana adieri. An ayie gi Rigi ji kanyocha koni rawere ni tich onge, ok adwa wuondou. Tich nyaka imany kendi. Tich iloso kendi. Kata mana kuonde mwatiye mondikwagi, ka ok in ng'at manyalo paro beyond the organization, tibiro yudo ni ng'ato bobiro man gi paro moko manyien monyalo medo kanyo ma ibiro goli oko. Koro rowere be nyaka penjre, en ang'o manyien ma wanyalo timo mondo wabed jok ma nyalo yudo pesawa. Tabu ma koro wan go ni pesawa ma be watemo manyo matin no, rowere matin matemo manyo pesgigo. Kendo ichako sirikal kendo chako duogo e pesa gi ni idwa ni sirikal dwa ni opogre mana kod pesa gi gi diere. Mano osuru. Mano osuru. Idwa ni ong'ad osuru ma kata iyudo mana siling 20,000, 20,000 no kendo sirikal dwa ni kata 5 moro ichak igwenyrigo ma imiye. Koro iyudo ka bedo matek ni jok matindo. Koro tax kanyo to jotend piny dinong'i ahinya nikech wan jok ma rowere samoro ing'e ni pok wabet e industry mar employment mang'eny. Koro iyudo ka wachamo pesa matin to pesa no be sirikal chako laro kodwa. Ting'eni Cleophas e kinde ma bende koro seyo nitiere ne sirikal ni ok samoro ok giriwo rowere kata mana e lalruok mopogore opogore. Nitiere nonro ma bende nwaledho e gazet kaendi. Gima Generation Z paro. Dibed ni emomiyo ni samoro ok riwgi e twak nikech Generation Z gi ok gidich kata mana gi weche motenore kod kaka piny ringo. Gin ging'iyo ni warwakre nang'o. Moko kuom okenge ma bende nani kacha. To gin ema ibo yudo kanyo thothgi ka kinde mag ng'anyo bende owuok. Gin e jok mahero wuok oko, gintiere oko kacha mang'eny. To gin ema chak igogi. Koso gin e jok mang'anyo e mbui. Bedo wan gi joma opogore opogore. Ojendo nyalo bedo nitie jok mawuok oko mang'anyo migoyo, mirodho gik mopogore opogore. Nitie jok mobet abeta kacha mok da wuok oko mondo mi olosi. Kaka wuon wantiere kodu ka. Nitie jogo mane dwa biro to giwacho ni ooyo, wan dholuo nyalo mana winjo wacho ok onya wacho. Ero pod wantiere kar ka. Gigi duto kochopo kare. Ni ero koro twagi duto ochopo kar kanyo gigo machiegni kod rowere. Gino ma bende ne wawacho kanyo ni nyaka bende wamulo odiochieng' ma kawuono. Mabo wang'e ni welo matieko kawuono. Ang' omiwa pacho. Nok mag tije. Lokruok e sekta mar somo. Iwacho ni lokruok mag sekta mar somo en mondo okel ane skills. Ma ng'ato nyalo bedo go kacha ka kowuok oko e skul to nyalo mako gimoro achiel ariyo adek mondo mi otim. Ang'e ni ang' wadhi e kaunti ma Kisumu to kapok adhi adwa nawinji Belinda. Itiyo kanyo kod rowere mathoth e counties mopogore opogore. Kama ibete nitiere oganda mawacho ni tich onge, tich nitie, tich ma wayudo ni sirkal bende Wacho nade nyaka wakaw gimoro kawuok ka kuom jalo moyudo tich kani. Somo ma wasomo kod tije ma oganda timo. Nyalo bedo ni rawere mathoth somo gik moko ma gikia kata ni ka en ang'o misomo to tich mane mantiere kar ka. Cleopas ka aneno isomo pacha nikech gima adwa wacho en placement mar KUCCPS. Nyithindo nyocha otimo penj to nyithindo mang'eny nokalo. Iyudo ka nyathi oyudo A to luonge TVET. Mano it's something very unfair. Ok awach ni dhi TVET en gima rach. Nyathi ne dwa somo bedo daktari. To in sama iluonge ma placement notim gi CS, okete moro naneno TVET akia kata nyinge ok adwa wacho. Mano gima lit nikech an kinde manasomo ok nawacho. Eka natieko skul e University ma Nairobi kendo ibo sidha ogudu December. To nasomo siasa to nasomo community development. To aneno ka sasa kanyo ok dhi koda maber nikech an adhi ka community kae donje koda ahinya. Koro gima nasomo e skul ok ane ka adhi kete ahinya nikech skundewa ok gin e yo maber nikech ok wasom skills. Wasomo mana buge, wasomo theory. Nitie buge manyalo ng'isi nyaka page, akina John Klaus, Janju, anyalo ng'isi nyaka the exact pages. Nikech noketa ni mondo akram, ni mondo kik ayud soup, ayud kata A, potol obed maler. En nasomo ne potol. Lakini ok nasomo ni mondo an gino chieng' moro obi okonya. Nikech kang'iyo minwa cha, an ema nyalo konye. Kokoro somo an nasomo ni mondo ayud gimoro maber, ma kata kadhi ayud first class, minwa nowach ni mano nyara, nyara no bo somo. To gima nadwaro timo adier en community development, to ok na major. Nikech kidhi nyiso ng'ato ni isomo ang'o, asomo sociology, idhi ng'iyi ka ng'ama kia gimoro amora, idhi waste mana time. Kendo university kocha, waluonge ni bachelor of anything. Mano bachelor of arts. Nikech piny ka kineno oko ka, nitie gik moko momiyi kipaumbele. Kitimo law, kitimo daktari, weuru ang'isie kawuono. An antie gi osiepena moko manotimo lawyer gi daktari. Kendo gin ema giyudo kaka ni mondo akonygi e weche nikech they are depressed. Mentally ok giwinj makare nikech gik moko ok gin kaka idwaro. Koro placement ni ok odhi koda maber ahinya kabisa kabisa nikech ok ne ging'iyo nitie gik monego bed ni ging'iyo. Kinde moko mane minwa gidhi somo ne gidhi ga training moro matin eka gidhi e university. Kuom training no inya timo skills, inya suko, inya chwecho. Koro kidhi e university itimo giming'eyo. Sani goli agola irusi e mbalariany, in ikia intie atia, help boriti. Lokruoge mikelo e migawo mar somo, mana kapok adhi kuma machielo mana koni Sharon gimomiyo adwa dhi ire. Lokruoge mikelo e migawo mar somo ni, isirogi nikech kae waneno ka koro paro machon cha oduogo kendo iyudo kanyo ka isoyo gimoro machalo mitiyo kod lweti e kinde ma koro intiere e mbalariany kata e kinde ma intiere mano senior secondary. Kuom chieng' mokwongo we ayie gi sirikal gi wach skills no. Nikech nasomo kata ka ok opare ahinya lakini gitemo. Gitemo loko njia ya masomo. Gitemo. An mana penjo mapiyo kata mana kapok wadhi e rawera moro. Belinda, nikech ang'e ni sa bende ringo mapiyo. To nitiere thor weche mopogore opogore ma bende pok wamulo. Noyierni kos koso niyiero kendi? Ada fundo ng'ama noyierona kos ka. Ang'e nowinja, ang'e nonena. An kanoluonga ni a qualify yudo grade madhi university, osiepna moro iluongo ni Bush, John Evra, nokawa to puonja kaka apply KUCCPS. En entie University of Nairobi, nosomo electrical. To nyaka sani pod oonge tich. Mano ng'ama osomo electrical ma alikuwa na second class upper division. Nyaka sani pod oonge tich. Koro naneno ni ng'ani osomo dadhi kanabet nadwaro ga dhi university ma Nairobi, nadwaro ne ber nandi. Koro nokawa bondiko na nyaka KUCCPS bo aoro. Koro wan warito ga arita. Kanobiro jothurwa nadhi adhiya nikech koro minwa ne mor, arambe nosetim. Ok dakone ni mondo koro achak atim skills. Nikech danyiso minwa ni mama, an ok adwa dhi university, tera kamoro adhi asuki. Oh, mama nok doyie. Dala kocha be nyinge bende nitiere, nyara nitiere university. Nyara ni e mbalariany, to ok en e mbalariany moro amora, en e mbalariany ma Nairobi. Kinde moko dawa ne nyiso ji ni nyakwarano osomo e skul Gorengo. Koro weche gi ainago gik moko mang'eny ma jonyuol onego ng'i, sirikal onego ng'i nikech skills gima ber ahinya. Skills, I have leadership skills sani an go. Mano ok asomo e university, mano na Achaka mana tiegra kasewuok kenda. Masana nyo chung' ka ba wuo. Oh, wawa mabor. Ruoth mondo mi duong'. Agena ni duogo mondo idhi e county ma Kisumu ir Karan. Kata kamano, wan gi rawera machielo ma kama intiere kacha, nyabedo ni en TVET. Kendo kama intiere kama isomo e skul NITA kacha. Course ma itimo kaachiel koda ka gik mineno ka nitiere oko. Bende in gi geno ni kiwuok e skul, idhi yudo thuolo mag tije kaluwore gi gima itimo. Inya kono nyakwara mondo ijwang' tich ma itimo, mano kata tich, course ma itimo kod gino ma itimo mana bathe. Bo dakika achiel, wadwa ringo wadhi Kisumu. Francis. Okay, an nasomo NITA, to gimomiyo nadhi NITA nikech wuonwa nochuna gi dhi kuno. Babwa nitie gima ohero, babu ohero gedo. Wuonwa ohero gedo to ohero gedo sana. Koro engineering ni nochuna go sana. Monyisa ni Franco, in nyaka isom gedo. In nyaka isom gedo, in e nyathina mokwongo. Koro mano e kaka nayudora NITA. Koro gima nahero gi passion na to an nahero acting. Ema natimo e tin na. Ma shows moko nadhi e National Theatre timo. Lakini koro nikech wuonwa nosewacho to en momiyi chiemo. Nyaka To en emochulo nitim fee. kamano. En mochulo fee be. Nyaka ne tim atima mano. Koro ema nochunowa ma koro waolore NITA kuchocho. Ma koro itemo atema kar nyalo ni mondo ibed interested gi gini. Lakini deep down in you lakini ok idwa gini. Ochuni achuna. Bende iparo ni tich boyudre kitieko. Okay, janyuolna kane ora kuno nonyisa ni an gosiepena mang'eyo. Ing'e ni Kenya sani ochopo kuma karatas mikelo no. No. Ng'ami ng'eyo. Connection is important than papers. Koro mano e gimomiyo. Ebra ni kapo nono ni dino ok en NITA, dini timo course mane? Mari mane idwaro. An aparo ni dabedo journalist. Journalism ema datimo. Dong thuolo pod nitie. Thuolo pod nitie. Thuolo pod Iwacho ka intiere NITA kata kiluwo aluwa koni, nitiere college kacha maduong' ahinya machiwo wechego mag fwambo kod keyo. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya Karan. In bende wawinje pachi. Ang'e ni wasesumo paro kotenore kod okenge mopogore opogore. Wawinj pachi kapok wadhi e thor wach machielo. An ka wawuoyo about unemployment, adwaro ni government kapok wawuoyo kuom ojende loso tije, nyaka wawuo ni be government nyalo loso lwasi maber mar ojende loso tijeno. Ing'e ni ok wanyal wuoyo ni ojende loso tije to government ok oloso lwasi maber, sirkal ok oloso lwasi maber ma vijana nyalo loso go tije. Mar ariyo, government nowacho ni dhi loso employment opportunities ne vijana. To ineno ka jalup jatend Kenya ma Rigathi Gachagua dhi e graduation JKUAT to wacho ni onyiso joma graduate ni gionge tije, to magi joma ne kane campaign less than a year ago nowacho ni dhi loso ne ji tije. Koro ineno ka kata kapok wawacho ni vijana loso tije, gin ne gisewacho ni gidhi loso employment opportunities. Gichak kuom gi kanyo. Ka gisechako gi kanyo, then waneno ni to lwasi be ber ma vijana be nyalo loso go their employment opportunities. Koro it's contingent on government. Government nyaka koro be los lwasi maber ma ojende nyalo loso go ken biashara, to ojende nyalo chako biashara nikech lwasi mar timo biashara ber. Kirango Finance Act magikalo ni, Finance Act ni is scaring away investors. Koro ka investors ema bedo scared away, to an mano jana ma korka chaka ni abo nyalo nadi ka ng'ato man gi millions ema ringo, an adhi chako biashara kure. Koro en ni sirikal nyaka los lwasi ma ji nyalo chako go employment, ken ni ok ginyal loso employment opportunities ne ji. Erokamano. Erokamano ahinya Karan, wawinjo pachi e yo makare. Cleophas, ne gwenwa ka yo mar ariyo. Yweyo mar ariyo nyakora Ramogi Jwang' bende warwaki pod e chenro. Wawinjo kanyo paro ka wantiere ka kod Belinda Oluoch, Andreas Otieno kaachiel koda ka Michelle, kaachiel koda ka Kerry Francis Ochieng, Veronica Okola kaachiel koda ka Ochieng Karan e studio ma Kisumu. Watwa kodgi achiel kachiel nyakora Ramogi Jwang' obed kod ng'eyo ni gin gik mage. Chal mar piny Kenya e tong wang' rawera kama entiere kacha. En ang'o ma chiegni kodi? Weche gi mag kos pok waloro. Waduogo ka bang' yweyo mondo mi wawinj ane ni chal mar somo to koro en mane. Somo mondo mi oganda yud tich. Wakaw yweyo masani ka waduogo twak dhi nyime kete mana ka. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Tsavo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Kuom Gajwang' machiegni okang' machielo. Ma en okang' mogik ma bende wadhiro ni thor wach ma bende wantiere godo. Kiny ma kawuono wantiere gi rowere mopogore opogore e studio. Rowere ma bende gintiere gi lony mopogore opogore. Nwapenji ni ponono ni in rawera ineno oko kacha be nyalo bedo kichwalonwa ote. Nichwalo ote e lai magwa machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube bende nichwalo ote magi. Cleophas gima nyisi ni ote ng'eny. Rowere neno chenro ma kama, rowere nitiere gi paro malew mopogore opogore. Rosie kanyalo ketonwa ote moko mar mondo mi wasom. Wawinjo ni nene ni rowere manenowa oko kacha. To giwacho ang'o? Soma tisom machielo, donge? Aya, wadhi kodgi. Nitiere rupiny mbaka oromo, an Sharon kawuok Umoja Nairobi. An kaka rawera. Gima ber na ni ng'anyo koro ochungi kendo ji bende e twak. Kendo ji dhi bedo e twak. Obed twak mamulo ngima rowere matindo. Kik obed twak ma ok mul ngima jo Kenya. Owacho ni mosna Cleophas kod welo. Aya, welo kaw. Aya, amba kaw ote. Aya, Queen wacho ni Ramogi TV ineno maler kabisa. An Queen kaneno kowuok Oruba Migori. Sharon wakia ni piny Kenya koro chomo kanye nikech ka koro rowere ka manyo ratichgi to polis ema koro nego rowere. Wadwaro mondo rowere mondo mi ratichgi. Aya, erokamano ahinya Queen kuom ote mari. Ote machielo mana mapiyo piyo kapok wadhi e kaunti machielo. Mary kiwuok Kisumo iwacho ni an gima ok omora e jumani en mama moro mana dwaro uso nyathine e nengo mar siling 20,000. Only to gimomora en ni bang' jumbe 2 skari dhi dok chien. Kik bed ni en singo kendo. Aya, to singo gin mana gowi ma ochopo kar kanyo. Wayane kumachielo wacho mano Dolce Faniente. Dolce Faniente. Ero, mago nyinge mani Facebook donge? Mage nying rowere matindo. Aya, wadhi kod ng'wech ng'wech mondo wakaw kumachielo. Wacho ni tong wang' ok onego bed ni iuso. Aya, ok ni uso euros maromo 35. Owacho ni gimarach ni giwacho ni loka koni be itime. I confirm that's not true and there's no such a thing as taking people's most private data in Europe. Erokamano. Mano bende wan wawinje upach rowere donge mano Worldcoin. Kiwacho ni weche mag nok mag tije gi thuolo mopogore opogore mantiere kar kacha miyo giwuok oko imenyo mana tong wang'i tir timiye siling 7,000. Gibiro bedo ka ginyisowa samoro gin bende osetemogi. Kaka Andreas oling. Ochalo ng'ama Koko mano wasom gi mapiyo piyo ote ma bende odong' kanyo nitiere nying rowere tek en mana ni nitiere watanawacho ni mako gumbe. Giwacho ni piny morumo jogi tiyo kod chala mar kech e ywayo joma tindo ma kech kayo. Sirkal uso oganda mage ne pinje malamo jochiende. Jotendwa boling' aling'a. Aya, kaporo mogedwa paro gi pod nitie ka ng'ina wakawo ote mogik mar Kennedy Delis mawacho ni wan kaka rowere geno wa pok olal. Kenya owuon wacho ni Kenya owuon to ok jiw dak marwa. Mano paro mantie kar kanyo. Biashara ang'e ni moko pod nitie, ang'e nitie nyaka jok ma oro ote ka nitiere e YouTube mar Ramogi TV, ang' wakaw gi achiel kachiel. To sani jodak e kaunti ma Migori nochiwo pachgi motelo ne chenro ma kawuono. Kendo kamae kaka ne giloso kod Ramogi TV kotenore kod twak. An korka kora aneno ni ojende kata youths ok osebedga ka iriwo e weche machalo kata mag twak ma osebedo ga kadhi nyime Kenya ka. Kenya ka iwinjo mana ka vijende inyiso mana ni vijende un leaders ma kiny, you are the leaders of tomorrow. To kogik seche ma koro ket kata mana ring'o ewi mesa midwa yang', onge ng'ama paro vijende. The type of leadership mantiere Kenya ka, youths are nowhere to be seen. Iyudo ma ka ng'at mane oseretire ma jahigni 89 mane ng'ama ichako igwelo ni noketi e sector ni, jahigni 95 mane ng'ama ochako oket ni in e sector ni. To youths to ywak. Koro youths ok obedo involved e gik ma jotelo timo, jotelo ma Kenya ka. Kenya kaeri osebedo kumoro ma ok anyal wacho ni ber, ok en gima morowa nikech waneno ka sirikal okawo side ma ok ter Kenya maber haswa jo youth. The employment state mar Kenya ka, Kenya ka osedong' mana niya ka employment opportunity oyudore en mana ni ng'ato tho. Youth ema gin unemployed. Koro ka youth en unemployed, ngima odhi malo, mondo ibed kata innovative mondo ichak kata giri moro en gima tek nikech pesa te en mana hand to mouth. Onge pesa moro amora manyalo dong' mondo itim godo gimoro ma extra. Nyakwar Mgajwang' mago pach rowere mopogore opogore ma bende nyawadwa George Juma noloso godo motelo e kaunti mano ma Migori. Ang'e ni wantiere gi counties mopogore opogore ma bende pok watwak godo. Nyawadwa Millicent Adhiambo nitiere kaunti mano ma Kisumo. En bende obiro bedo kwa manye. Onyiso pach rowere e kaunti ma Kisumo to gin mage Cleophas. Aya, kamano bende ka wamanyo rowere kamoro amora ma gintie. Mana kama ne wantiere sani, nok mag tije. Mano achiel kuom gigo mosebedo kata kamako chuny oganda ahinya e weche mopogore opogore. Antiere ka kod welo podi, ang'e ni ne wadhi e kaunti ma Kisumu, waduogo kuma opogore opogore mondo wayud paro kotenore kod nok mag tije. Veronica Okola, kama intiere, nyalo bedo ni ineno oganda maonge kod tije, nok mag tije mantiere. Bende iparo ni sirkal oseketo mise motegno mar neno ni tije oneno kata tije oyudore ne rowere kama gintie masani? Weche mag Worldcoin nwawinjo gi ka nochung' chenro kod sirkal, oganda mathoth nowuok konwa ponono ni kalo kanyo ponono ni yudo jok moko bende nok mag tije korka kori nene nene. Okay, aparo ni sirikal temo lakini ok gitime kiwango ma wan kaka jopiny wa expect. Koro king'iyo nok mar tije, aparo ni wan bende wabiro gi expectations. Kata king'iyo university graduation, seche ma ji graduate December most cases, ji mang'eny graduate, ji mang'eny nigi degree, ji mang'eny nigi papers. Koro the job market is very flooded. Koro wan kaka jo youth onego wabed gi skills ma koro kata kidok e education reforms kande anyalo support nikech de an gi skill moro, de an gi gima anyalo timo karito better greener pasture mondo bi. Aparo ni dok waywaga ahinya weche mag tich. Koro alafu gimachielo, agriculture. Agriculture is the largest contributor in employment. I think ni king'iyo according to economic reforms, agriculture contributes 70% mar employment. Koro apani Sirikal onego invest more in agriculture. Kasto sirikal be onego empower youth mondo gitim agriculture, ji odhi e pur, ji owe ng'iyo white collar jobs kende. Nitiere gik mang'eny minyalo timo manyalo miyi ikonyri e seche matek kaka sechegi. Erokamano ahinya. To e kinde ma bende uloso, ng'e ni bende untiere achiel kachiel nikech ote moro modonjo mana mapiyo piyo. Ane antiere mbui mar YouTube ka. Nitiere janeno mong'ere kaka Simon Ahago. Owacho ni rowere owe keto pachgi e tije sirikal. Onego gipuonjore loso tich. Belinda. Osero. Odhi nyime kwacho ni Belinda. Agoni mos. Bush Bush nonjawi. nonjawi. Mano e wach mantie ka. En ogoyo mana mos. Bush nonjawi e wechego mag yiero kos. Kamachielo bende nitie ote mantiere kanyo man e mbui mar YouTube. Wacho ni twak ber. Sirkal onego opar rowere e yore duto ma ginyalo. Sirkal onego opar rowere e yore gi. Ginyalo bedo ni gin mage. Waneno ka ojende wuok oko ahinya thuolo mag tije. Nyalo bedo ni ojende bende mantiere oko ponono ok oikore ni tije. Iwacho ni mwandu nitiere lo. Oganda wa bende wuoni gipuro ponono mondo mi giyude yuto magi ma pile ka pile. Penjo ni akia ni ng'ama nyabedo kae kata kawe achiel kachiel adhir Michelle, nitiere oganda mathoth mantiere oko. Nyabedo ni un gi buok ni ponono wuok oko course ma itimo, ang' ikonwa bende course ma itimo, to bende ka iwuok oko, iwuok oko ka in gi geno ni tich nitie, koso iwuok ichak gigi in iwuon? Wanya chako gi course matimo. Ameja sana ne leadership gi administration. Koro an I believe ni kawuok oko kae, unlikely yudo tich. Nikech Kenya gimodwaro en leaders. To kin administrator yudo tich yot. Koro kaduogo back to employment, nyocha government nochungo wach moro ni Worldcoin. Aneno ni youths mang'eny nowuok ne Worldcoin niwach tich onge. To kidok kumidhi adhiya tiketo wang'i ni timi 7,000. Dak adhi nang'o? Mok irang kata ni nonro Lakini ok nadhi. Nikawo? Ok nadhi. Lakini adhi chon 2021 kocha mane gibiro e school kasto koro iuso. Koro nauso ayudo mi. Ne giuso mana ka samoro manono Ne gibiro e school kasto iketo wang'i ai details timiyi 200. Koro mane Worldcoin oduogo back ni kiuso Mano 200 shillings. 200 shillings. Ma koro ma gimedo. Koro ka giduogo Gimedo tiuso kiuso coins then times 250. Koro iyudo ni kingi 62 times 250 take more 10,000. Koro ka yudo opportunity no kaka an taonge tich tadhi adhiya pango line dak adhi nang'o mondo ayud 7,000. Kaka Simon wacho ni onego many kaka create opportunities. Mane the exact thing. Owacho ni skills. An atimo agriculture high school. To awach ni chakre awuog high school pok awayi puro nyasachiel. Debed ni otera course ma apuro university. I think ni domedo enlighten my skills. Koro rowere biro onego bed ni at least otem manyo skills. Kinya ing'e suko, osiepa dhi suki. King'e timo ang'o dhi tim. Government to onge tich. Gachagua nobiro school nonyiso ni onge tich. Sani gima trend ni JKUAT 3000 graduates manyo tich oko ka. Koro youths mantie oko onego many amanya skills gi ma necessary mondo gitem kaka ginya yudo tich go. Ah, Francis, ting'o badi. Gima anya wacho rowere ka awinjo ka ng'ato kata kijana moro kata rawera moro wacho ni sirikal onego omany kaka miyogi tich tapani ni kuma wadhiye kaka piny onge nikech vijende kende wang'eny ma ineno kaka un kende uji ariyo uromo kwitowa ka ji abiriyo apani ji adi machal kodu kama motimo course motimo dong' ji ng'eny magombo agomba ni an kimiya chance ma Cleophas nigo cha tanya time molo Cleophas donge lakini koro nikech mano ok nyalre afi an pok ondika kamoro be pok nondika lakini adak kenda inya yudo maybe nichulo odi kendi chiemo kiin irwako lepi inyiewo lepi gima anya nyiso rowere an nachako tiyo gi wuonwa mana kuondegi udhi kode kumoro ikonye makna ma to mano kamano kamano iloso tijeni iwuon tich ng'eny oko ka to mana kiloso gi kendi tim ohala tim ohandi chak ohandi mos mos kamano to in kirito sirikal ni To mondo kata omiyi mana tich ohala bende ng'ato biro penjore ni capital omenda michake go dagol kanye adhi akwal koso atim nang'o? Ok, omenda michake go mondo adhi agol kanye idhi ikwal kik ikwal inya manyo tich moro matin marach rach moro ji ting'o kidi an aseting'o kidi ting'o kidi inyisi ni ting' kidi 150 e okinyi nyaka godhiambo to ng'ano oyanyi oyanyi gi mini to kidi gi nyaka iting' ka godhiambo romo tichuli 450 450 ni mae fare maduoki ot mae pesa ni michamo giko wiki in gi 1800 iwinjo mano e pesa ni miyudo e wik 1800 bang' kisegolo pesa michamo gi pesa mitiyogo transport 8,800 ni ki invest into something you are somewhere moloyo ni an arito ni sirikal biro miya tich mano to wabo rito mwatho kok udwa rito arita sirikal onge tich sirikal onge tich osewache kar kanyo ang'e nang'o wadhi e kaunti ma Kisumu ang'e nang'o wadhi e kaunti ma Kisumu bang'e to iting'o badi iting'o badi ka intiere kar kanyo. Belinda, gino minya bedo kimedo kar ka oganda manyo tije kendo gidwaro thuolo mopogore opogore mag tije bende ikruok nitie makare in ka koro irito mondo i-graduate e kinde mabiro mbele ka isewuok oko paro gimineno ka nitiere oko sani gi gima neno ka nitiere e sikul chal ka gima gipogore koso? Kinde mane nitie school nawe ni an connected ahinya. Nang'eyo ji mang'eny nikech I chaired Women Student Welfare Association. Mano riwruok mar nyithindo manyiri e University ma Nairobi. Koro mane watimo tije matindo tindo go eko nang'eyo ni ang'eyo ji mang'eny nyalo konya. Mana awuok e school nadong' kenda ng'at achiel. Kendo onego bed ni adog back to the drawing board ang'e niya adhi timo gini nang'o. Nikech itieko school ji ong'e ni expectations ni high. Kila ng'ato temo ng'e ni nyako cha eko tieko school entie university ma Nairobi onego odhi oyud tich. Koro depression be nyalo biro kanyo iye kanyo. Gima anyalo nyiso rowere niya, tije to wang'e ni onge. But nitie gik moko minyalo timo manyalo kendo miyi kaka inyalo survive. Nikech one, ka in rawera ochuno nyaka ibed unique. Kila ng'ato in itimo atimo community development, atimo sociology. Ere gimoro kendo ma an go manyalo miyo kaka adhi manyo tich to ng'ato wacho ni Belinda nigi ma to Cleophas onge ma. Nikech kisetimo atima giri no achiel kende nyaka ibed gi gimoko minyalo yude malo. Certificate degree ero iting'o e lweti kama. Ewi degree ni no in gang'o? School kuro nitimo gang'o? Nitie clubs mani head, nitie gik manitimo ga e school. Koro kidhi manyo tich gi kamoro, iyudo ka in itieko school, in gi degrees nikech an atimo gik mang'eny. An gimoro amora ayudo online atimo. Gimoro amora manya ndiko manyalo trainer, a train to nyaka gimiya certificate. Nikech kama inena ni an trained mediator. Atimo 6 months ne en 4 ne en nono. To youth masani ok dwa tich matek. Mano e shida ma wantie go. Yudhewa ok dwa tich matek. Gin gidwa ni kibet to ingoro angora wang'i kama 7,000 osedonjo. Mago gik ma ji dwaro neno. Mago gik ma ji dwaro. To pesa mondo igol pesa mondo obed mari ok en gima yot. Ma koro pesa ni olokre ni ok en ma Cleophas ni en mara. Nitie gik mang'eny. To emomiyo youth mang'eny donjo e depression. Iwuok gi expectations, ok idwa tiyo, idwa bet abeta. Bet ok rach. Kendo Muma wacho ni ji obed ywe. Ka Nyasaye notiyo 6 days ywe. Lakini wan wadwa yweyo ahinya. Wadwa bet abeta e ot ni tich tich ok domanyi. Bende Tich ok nitiere ga ngero ma bende wacho ga ni pesa mitiyone matek inyalo ng'e kaka itiyo godo. Kidhi ngoro wang'i kacha to miyi inyalo yudo kata mana ni pesano na gichamo godo chips town morumo. Donge? Ng'ama ogo tiyo be kik chiem. An be nangoro wang'a. In be nomiyi? An be nangoro, ok nangoro wang'a sani. Nangoro wang'a last year. Jogo ne biro e school, klabu University of Nairobi ka. To ingoro wang'i timiyi. Asebedo ka trade. Trading ok idonjo ni hwa ni donje ni donje. Ing'iyo ni kaketo pesa ni endi. Bro miya gimoro. Trading ok rach. Ok rach, ok dwach gino rach. Ko design mobire ma koro dwa madhi ngoro wang' kama to weyo ema koro shida nikech ka ne wangoro ok nangoro wang'wa last year. Ngoro wang' no ochako nyiso mana kendo higani. Koro kitimo penjo ni nang'o wangoro wengewa gi gino gino wasebedo mana kwa timo to ok nangoro wengewa. To ji ok dwa duoki. Koro kiriek an kama tiling' thi sani kendo ok ausi. Koindago unusura usa gi magugo. Uru ma gi chiemo na us ka. Currency osechopo malo. Ngoro wang' ok rach. Ingoro wang'i nang'o? In ok rach kata mana data mikawo ka in kata mana Ming'eyo gige kama gi gidhiye. GPS, kipande, nambani. Bing'eyo kata kuma gidhiye. Minwa winja to odhi kun. Kata simbi no iketo ga lweti kama. Iketo ga Ikawo nena. nyaka fingerprint. Kata simbi no sami yawe don iketo fingerprint ni. GPS. Gigo ni kanye. Sami dhi e airport cha don ingoro ga wang'i king'i. Gigo idhi ga kanye. Koro gigo de wang'e ang'eya. De wang'e ang'eya yo. De gi larawa maber. To dwa ng'eyo. Erokamano ahinya. Cleophas, twak mit, lakini wacho ni gik moko mit ka rumo. Onego bed ni watieko. Koro omakore amaka kama kendo ka wadhi ng'wech. Koro thuolo ma wadhi dok waduogo, waduogo mondo wayud ayuda wach mogik. Ote ne sirkal, ote ne ng'ato ang'ata matiyo kod jogo matindo mondo mi ang' waduogi. Paro ma kamae ang'e ni ang' wachako kode e kaunti ma Kisumu, kama wantie kacha kod Ochieng' Karanga. Ka waduogo, wan kod ute ka. Waduogo mana dakika achiel kanyo to watieko wate wach mogik. Mano ka wantiere kar kae. Chenro mar mako romo mbaka mit ka rumo Sharon. Mbaka mit ka rumo. Aya, Ochieng' Karan, wach mari mogik. Odiochieng' ma kawuono weche walosi gik mathoth ahinya. Keto rowere e mesa mondo mi gilosi. Wach mari mogik nyalo bedo mane? Wach mara mogik en kuom ojende. Ojende Kik wa expect sana much from government kaka ji osewacho kanyo. Nitie gik moko kaka youth fund ma bedo provided gi national government. Ka wawuoyo about capital mar businesses, wanyalo rango such avenues mondo wa apply for such funds. Shida en mana ni kaka shida en mana ni bureaucracies moko kanyo ema government nigo, but ka government nyalo sort out the bureaucracies mantie in imiyo ji pesa kaka youth fund go, then vijende nyalo create employment. Koro nyaka walok, wabed gi loko paro, nikech nitie paro moro ma society oseketonwa ni nyaka iyud white collar job, but koro kuma piny dhiye ni gi kaka Kenya ochung' gi sani, koro nyaka walok pachwa. Wane ni wanyalo timo tije moko ma waneno ni ok chal mok beyo gi, koro chuno nyaka watim gi, nikech iyudo ni nitie joma timo gi to yudo pesa maber, be gidak maber. Koro mano ema nyalo bedo wach manyalo nyiso ojende. To kuom jotendwa, wabunge manoyier, ma dhi ne wabunge onego ting' jopiny. Gin gi tije adek momigi: legislation, representation kod oversight. Iyudo ka mbunge dhi kacha, dhi e parliament, odhi e od bura, en odhi tiyo ne wawach ne coalition moro ama odhi tiyo ne sirkal. Kacha onego bed ni i oversight the government regardless of the side ma intie. Ka nitie gima sirkal timo marach, in ka in ja Kenya Kwanza ama ija kune, nyaka inyis gin kanyo to utimo marach, nikech mano e tiji. Weche moko ni mbunge dwa dhi kacha manyo development, mano ok en jurisdiction mar mbunge. Erokamano. Mano e gima agombo wache kawuono. Cleophas otieke mana ka janon siasa. Otieke kendo wabo manyi. Wacho ni mbunge kik idhi manyo dongruok. Mano ok kare. Erokamano ahinya kuom pachi mano Chieng' Karan kene county ma Kisumu. Kendo e thuolo ni bende waduogo e studio ka mondo mi wayud wach mogik. Sharon. Mana kamano koro kwa wacho wach mogik nikech aneno ka sa ringo. Koro wamigi dakika achiel achiel. Dong Cleophas. Dakika achiel koro ging'ado diere ng'ato ka ng'ato. Koro kimiyo Vero gi Andrea. Moro kochamo mar wadgi to gipoge diere. Aya, achak gi nyandhiwa Veronica. Koro wach mogik an anyalo kwayo sirikal nikech clearly economy wa backbone ne en agriculture. Koro ka sirikal nyalo make ngima japur obed mayot, at least kata king'iyo other countries like Netherlands, ka gipuro gitiyo gi tractors, to tractors tiyo gi diesel ok petrol. Tiyudo ka bech petrol, bech diesel ni piny moloyo mar petrol. Koro kinyalo ng'iyo such areas like giket bech petrol, bech diesel odhi piny mondo jopur jok matiyo gi tinga tinga to gi lori giyud ngima mayot. Subsidized fertilizers, giket cost of production odhi piny. I think ni mano nyalo konyowa e employment to gi reduced cost of living. Joma noko bende biro kanyiso ni nengo mbolea chal nade. Piny owacho nowacho ni oseduoko nengo mbolea kawuok e siling 3,500 nyaka siling 200. 2,500. Aya, bang' Veronica wawinjo Andrea. Koro wadwa kwanyo mana ka ing'e ni luwo line ni kwanyo tong' e line a. Koro wadwa mana yiero ayiera. Andrea. Yes, koro adwa chako kama ni nitie gima wacho ni lok pachi. Kane pok achako tiyo gi Emerging Leaders Foundation, an japuonj to nyithindo mana puonjogo samoro pod gichopo ira gipenja ni gipenja weche moko ariyo adek mag somo kama ginya some gik machalo kamago. Koro achiel mancha nobuoga ne ni nyathi moro no reach out okona ni oluonge Zetech mondo odhi otim journalism, ng'ama bondike gi degree mar Zetech. Nochuna nagone sim mondo akone niya an natimo education English literature, sani a run program. Nochuna ni bang'e adhi amedra to ok sani koro eka nachako adwa namedra mondo ang'e gik mag program psychomanagement. Koro rawere nigi mindset moro ni paro moro ni kanisomo fwambo gi keyo kaka koro Cleophas nyaka ibed mana e Ramogi ka to Cleophas nyalo timo gik mang'eny, Cleophas nyalo dhi kata puonjo. Koro wayauru pachwa kaka rawere, nyaka wang'e ni josiasa ma wasiko waywak nego, josiasa ni ohandgi to nyaka gitim mana ohandgi no. To josiasa ong'eyo kaka pachi chalo to To josiasa biro mana koni gima gima idwa ni mondo iwinj. Sani singo singo barowa. Kendo wawinjo singo piny maru. To singo go ikonwa nikech nitie jomoyie kodgi. To kata rawere manogoyo ne bwana ni ne rawere manoyie gi sirikal mar UDA. Gin ok gine matek samoro, ok giwinj samoro gineno mana ni gimoro amora ma gitimo no ma sirikal timo ber. Koro nyaka wayawuru pachwa mondo wang'e ni gima wan go ang'o manyalo timo mang'eny mo mondo abed go creative. Erokamano ahinya. Cleophas, yiere, wadhi ir ng'a? Ah, wadhi ir Michelle. Michelle, wach mari mogik en bedo mane? Idhi pogo sama kamano kod Francis. Gima nya kuongo nyiso rowere ni lokuru pachu, kasto manyuru skills. Kaka kutemo rito ni sirikal omiu tich, biro bet matek. Koro yaw pachi obed ma broad. Ok maanisha ni gimitimo sani, gimisomo no e gima idhi yudo ne tich. Yaw pachi. Kasto sirikal mokwongo an aonge tich akwayo tich. Mokwongo an aonge tich Donge akwayo ing'e ni tich. kata mana tich kikoa sirikal, sirikal ok en ga mana building, donge? Ok en ga Sirikal mana osewacho ni target gionge. moro. Donge? Iwacho ni Gachagua osebiro osuru mowacho ni wuok oonge go. Udhi utiek mondo. Aya, erokamano ahinya Michelle. Francis, machiegni, wach mari mogik. Ah, mokwongo ago erokamano kendo kuom thuoloni. Mar ariyo, rowere wayaw pachwa, wau bedo gi paro mo ni sirikal dhi miyowa tich cha. Tije ng'eny oko ka, gik mwanya timo. Kata ng'at mauso chae e ndara cha, ogero flode kamoro to chachere ema ouso. Koro kata in be inya ma uso chae, wiyi kik kuodi. Erokamano. Erokamano, wach malong'o ahinya, wich kik kuodi. Wich kik Yaw kuodi. pachi, wawinjo kanyo kowuok kuom Andrea, Vero, kaachiel koda ka Michelle kod Francis. Belinda, wan kuomi. Kanyo koro ka watieko, Kenya ochomo kanye? Wach mari mogik ka wantiere kar kanyo e tong wang' kaka rawere. Kenya ochomo kanye? Kwang'iyo gazet mar The Star wacho ni asilimia 72 mag jo Kenya onge yie gi sirikal ni. To an bende adhi mana bet kodgi kanyo. Nang'o? King'iyo statistics, rowere mang'eny nitie osiptende bang' ng'anyo. Sirikal utimo ang'o? Sirikal ukonyogi nade? Skul nyathi cha mane ja form 4 cha orumo kamano. Nikech gi bullet 16 odhi chako somo nade? Koa kanyo onya tumia wheelchair, ok odhi bet kaka an rawere manyalo chung' kendo manyalo neno. En gi upungufu moro. Koro sirikal kubet piny kuparo weche bipartisan talk, pareuru rowere manohinyre bang' ng'anyo. Mana kamano. Aya, agonu erokamano uduto mana kaka untiere kar kae Michelle, Belinda, Francis, Kerry, Andrea Otieno, Veronica Okola. Erokamano ahinya kaachiel koda ka Ochieng' Karan kuom yudo thuolo mar biro ka mondo wago mbaka kaka rowere kendo wawinj ane paro ma opogore opogore. Chenro ma kama Sharon ma ok e chakruok kendo ma e giko. Wacho ni kinde mabiro pod wadhi manyo pach ojende kamoro amora ma untiere kwagonu simu mondo mi uduogi uduogi. Ka un gi ojana moro kama entiere kacha, umiwa uru namba gi. Tich abich ka tich abich wantiere ka mondo Nyaka wago makia mbaka machalo dholuo go. kama. Wapuonj gi Wapuonj gi dholuo. dholuo ka nikech mano e ting'wa bende kaka Ramogi mondo mi ka Michelle oseng'eyo koro kodok Siaya koso Kisumu kama entiere odok kacha kong'eyo weche gi duto kamano Sharon. To wach moro mantie ka Geoffrey wacho ka ni I'd waited for this interesting voices of rowere mbaka oromo oroma. Neno moro nyaka jonenwa kamoro amora ma gintiere ka ochopo kar ka. Puoch gi pak ne un duto. Sharon, do koro ochopo kama koro watieki. Aya, koro ochopo kama watieko to kawuono bende en Members Day, kawuono chieng' tich abich manyiso ni kiny Cleophas waonge tich. Mano chieng' tich ngeso gi chieng' Jumapil. An sani bang' ma yo ochimo kanye? Mana Nyanza. Kokonya koronga jong wagonie erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Ang'e ni twak na mit. An ka dine en hero mara, dine ok watieke. Kata kamano chenro ma bende wantiere godo nyaka dhi nyime. E lo jogo eko ma bende natayo okinyi ma kawuono, ibed godira makare. Warad kendo chieng' wuok tich, mano juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'awo. Amba Ndapakra, Anyaka Njira, Karachuonyo, Homa Bay County. Aya, nyakoro moke jwang' gigo duto ma itimo odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' moro kendo chieng' wuok tich. Nyasaye mondo oriti nikech samoro inyalo nyiero gik mathoth ahinya kiparo ni mitni kendo nikech laki tar ka pe. Nikech bende ok ing'eyo ni moko chalo ga ondelo molokore mirni. Gima nyaka ing'e ni moko bende nitiere matek. Kendo ka intiere kama tek, kwa kony kamoro amora ma intiere. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokew nyaka Chisango. Amosou duto ubed godo chieng' makare. Warom chieng' wuok tich, watim nonro mag weche mag tuke. Weekend ni, World Cup mag jok ma mine dhi nyime, intiere kar kanye. Oriti masani, Nyasaye mondo oriti, med neno chenro mamoko mag Ramogi TV.